Ya pesa na pesa, hakuna mahali serikali inatoa pesa. Pesa inatoka kwa ushuru ambayo kila mwananchi analipa. E seche ma oro medo jimbore thoth counties ma pacho ka, Ruto kwa tend counties mondo oti kanyakla e choko pi kendo kunyo yewni mondo mi oganda obed kod yot e weche mag pur. Nimetangaza ya kwamba tutajenga dam zile kubwa 100 katika taifa letu la Kenya, lakini tutajenga zile ndogo nyingi kwa sababu tunataka kuharvest water at every level. And I agree with your county governor that we should be able to have sand dams and other dams at every level, ndio tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo na vile vile maji ya irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula. Ruto odwoko erokamano ne ute lamo kuom keto maine lamo ne piny Kenya ahinya te yiero mokalo mowacho ni notimore e yor kwe mokalo ka koro okwayo kweth makwedo piny owacho mondo oket maine tiyo ne oganda jo Kenya mana kaka piny owacho bende timo. Wale wote tuliopata sasa nafasi ya kuchaguliwa kutoka MCAs wetu wa kutoka vyama yote, wabunge, magavana, maseneta na mimi na ndugu yangu hapa Rigathi, sisi wote sasa nawaomba tuungane ili tuwafanyie kazi hawa wananchi waliotupatia nafasi ya uongozi. Mana kaka nosinge kinde mokalo, Ruto osingo chiwo omenda midendo ni Hustler Fund chop dwe mar 12 mondo okony jo ohala ma pacho ka, ka bende osingo bero apini ma kaunti ma Kitui kendo bero arita kwe e gwengego. Tayari tumewauliza wale watu wa Fuliza wapunguze ile interest yao na wamekubali, wamepunguza by 50%. Na mtaona hivi karibuni wale watu mlikuwa mmezimiwa simu kwa mambo ya CRB, simu zenu zitafunguliwa. Kowuok e ripot ma kamano wadhi kamachielo e kaunti ma Kisumu yudo kanyo ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya oseyo piny owacho mar William Ruto kuom rem e keto e tim singo mane giketo e kinde kampen. Kotelne kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka, jotelogo mane oyuoro e alam e boma ma Kisumu owacho ni en gimoro malit ni duoko nengo mwandu piny otamo jo Kenya Kwanza kata obedo ni ne gisingo timo mano ndalo manok bang' kawo piny owacho. George Bati nigi ler mathoth. E kinde alam ma Jumapil e kanisa mar Deliverance Kisumu, jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya kotelnegi kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka owuok tung' mosuo kod telo mar Kenya Kwanza kaluwore kod ngima mamedo bedo matek ne jopiny. Gavana ma Siaya James Orengo golo siem ne jo Kenya mondo mi oikre ne ngima matek kokoni piny owacho ma ok nyal jolo jopiny kokalo e duoko piny nengo mag mwandu en piny owacho mathiro oganda. The signs are showing that we are going to have more suffering, where you have a government which does not believe in subsidizing the poor. It does not believe in subsidizing those who cannot have a square meal. I can tell you that that kind of politics and economics will not get us anywhere. E kinde no seneta mar kaunti ma Homa Bay Moses Kajwang' ohum ni e kinde ma kech medo kelo midhiero ne gwenge mopogore opogore pacho ka, jotelo manyicho ogwel e lemo mar tend migepe jochamo nyadhi kendo sungo ne jo Kenya kwan omenda ma gin go. Life has become unbearable for Kenyans. And the question is whether it will be unbearable for 5 years or for 10 years. When you look at the fight against corruption, it has been abandoned. In fact, corruption has become a virtue rather than a vice in this country. We see our brothers in northern Kenya going to bed hungry without food. And when we see our cabinet secretary nominees, they are displaying their wealth, whose origin is questionable. The hustler's agenda has been abandoned. It is time for billionaires now to share the cake, and the hustlers have been kept away. Kodiro kuoyo wang' piny owacho mar William Ruto, jatend Wiper Kalonzo Musyoka okoni piny owacho masani temo mino bad doho kendo gitiyo gomenda e temo duoko piny mbi mar kweth maketo piny owacho tesre konyiso kanisa mondo kik donj e obadhono. When you have the judiciary compromised and you have the parliament compromised or bought, because some of our colleagues unfortunately accept to be bought with money. Imagine Kenyans, we steal from each other, we oppress each other, and we want to assume that tomorrow is going to be business as usual. This country needs deliverance. And now the church, please, let us regain our national conscience. Kalonzo bende onyiso piny owacho ni kik tem mulo commissioners 4 mag IEBC manobalo gi jakom margi Wafula Chebukati e kinde mag lando duoko. Kenyans have now to ask themselves, is it really necessary to go to the polls? Is it really necessary? If you have Venezuelans fixing it from Caracas, is it worth it? These are some of the questions, even as we put together the new team of IEBC. But I must tell you, nobody should dare touch the 4 commissioners who are continuing commissioners, because they showed in their own way their sense of professionalism and they were not afraid. E seche ma jokanyo ma Kenya Kwanza medo keto kenge mag loso piny owacho ma gikoni dewo jopiny, jokanyo mag Azimio la Umoja One Kenya osingo keto tend William Ruto tesre nyaka gine ni oketo e tim singo duto manoketo e kinde kampen. Wawuok e kaunti ma Kisumu kama bende George Bete omiwa ripot ma kamano. Kamachielo yudo kanyo jotelo mag riwruok Azimio la Umoja oseyo sirkal mar Kenya Kwanza magiwacho ni chalo ma oketo tenge jokanyo mamoko e chenro mar manyo jakom manyien mar duol matayo yiero ma pacho ka mano IEBC. Ka otelo kod jaod bura ma Pokot South David Kosing, jotelogo wacho ni chenro mar manyo jakom IEBC nyaka tim e yorno ma uyanga mondo mi jalno ma ibiro mi lemono obed kod nyalo mar bago yiero mar ratiro kod adieri. Jotelogo ne oloso kane gitimo limbe ma ne jood bura ma Ugunja Opiyo Wandayi man Sidindi e kaunti ma Siaya. Jatend piny Kenya bende William Ruto ne osechapo thuolo mar jakom IEBC e oboke mar sirkal. So that we are not preparing the country for anarchy. So we are telling those people who are in reign of power now, think about the country. And the preparation of anarchy might be prepared by sidelining others in terms of recruiting the chair of Electoral Commission. The recruitment of the chairperson of the IEBC is such a serious exercise that must be conducted in a bipartisan manner. It cannot be left to William Ruto alone. Yes, it has to be done in a consultative manner. And Azimio la Umoja Coalition is a serious stakeholder in this country. We want to see the Right Honorable Raila Odinga being involved. The Right Honorable, the Excellency Kalonzo Musyoka being involved. Okay? Honorable Gideon Moi being involved, and Honorable Martha Karua plus Uhuru Kenyatta being involved. Powers just emanating from one corner, judiciary being controlled from one corner, police officers, they can disband any unit and create another one. Parliament can be a phone call away. You can imagine if it was in the old constitution, which country will be having. Nyakoromo Kejwang' moko kuom jood bura mag ODM owuok tung' moso kod josiasa mamoko e piny Luo magiwacho ni diro weche ma ok dhi kare ne ogai margi Raila Odinga bang' yiero mokalo. Giwacho ni Odinga ema pod biro bedo jatendgi ma ok ginyal yie mondo josiasa moko onyise achaya. Ali Abich nigi lerno. Jood bura mag ODM go mane loso e gweng' Mandiru e kinde nyasi mar iko jaduong' Stanley Aloma, wuon jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaloma, okwero josiasa moko e piny Luo magiwacho ni chal ka gima geto bedo gai mar Luo e weche mag siasa kaluwore gi weche ma gisebedo ka gidiro ne ogai mar ODM Raila Odinga. Gikoni ok gibi yie ne josiasa ma kamago mondo oketh nying Odinga kata kelo pogruok e piny Luo. Omiyo chunywa to lit ndi, chunywa to lit ndi, to waweuru chako wuoyo magalagala kaka wawuoyo cha ka Zambia nyoyude bang' ndalo 7. Wato kore kwachopo 4 ni to waywak ka, waywaguru to waywe pi wang'wa. And we shall not apologize also for our political choices. Our political leader remains Raila Amolo. Gimwa winjo ane mwang'eyo. Seneta ma Siaya Oburu Odinga to wacho ni josiasa matemo kelo pogruok e piny Luo dwaro mana margi kendgi kendo chunygi onge weche mag dongruok e piny Luo. Onge ni jok moko nitie miluongo ni jokihiehie. Gin ka ji dhi kata mana lweny. To gin ging'iyo mani tang'o ma an adhi yudo. En en ong'iyo mani kacha nitie ring'o moro midhi ginene kanyo. Midhi chut kanyo. To koneno anena ka lweny kata dwa leng'o wuoyi matin ni i. En koro osedhi oringo. Jowadu ma koro idondrigo ni ng'ane, ni an ng'ane rach, kia ng'ane rach, ng'ane rach. Wadog wakudre uru jodalawa, wakudre uru mondo wane ka koro wadhi. Kendo ang'e ni jotendwa gibiro nyisowa yo maler kama waluwo kwadhiye. To wakudre uru joka nyanam. Ng'euru ni ogendni me Kenya ka oluorowa. Luor ma giluorowago, giluorowa nikech riwruok marwa. Riwruok e teko. Bende gikone gavanas 4 manoyier e counties ma Kaluo mondo otine jopiny e yo makare kod mwandu ma piny owacho oketo e lwetgi nikech loch mar kor gwenge ema sani koro jopiny okete geno margi bang' telo mar piny Kenya pusore e lwetgi. Ni Raila osekonyowa. Gladys Wanga nigi bilion koro sani Homa Bay. Nyong'o nigi billions. Ochilo nigi billions Migori. Orengo nigi billions Kisumu. I mean Siaya. Wadwaro ni governors wa gi wajumbe otim gima iluongo ni value addition gi products ma wan go mondo jowa oyud kama ginyalo resore ka girito mabiro no. Wadwaro niya, rech kik water Thika. Walos processing factory moriwo Migori, Homa Bay gi Kisumu mondo nyithindwa ondiki to jolupo oyud pesa. Remember that a fellow colleague is in the county. We do not want anything, none, other than service delivery. Politics is behind, development is forward. We don't want jokes, correct checks and balances, and we work. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ero osewachore e kaunti ma Homa Bay. Gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga olero ni welo mane otimo e apis gavana ma kaunti ma Homa Bay oluwore gi dwaro mar chik kendo opuodhi gi board ma ochung' ne ndiko jotich e kaunti no. Wanga oloso bang' ka duol makedo kod mibadhi EACC ondikone ka penjo ler mar jotije 11 mane ondike e apise. EACC bende penjo ka duol mandiko jotije kata Public Service Board bende ne opuodho lemogo. Duol mandiko jotije mag kaunti ma Homa Bay bende ne okone Ramogi TV ni lemogo ne gipuodho kapok Wanga ne olandogi. Mana kaka Edwin Okoth koro lero, EACC bende osiemo gavana ma Meru Kawira Mwangaza kuom keto apis jotije mamoko tok chik. EACC ne ondiko ne Wanga ka giwacho ni lemo mane opodo ne jotije 10 e apise kod achiel moro e apis jalupne ne otim e tok chik. Kokalo e gwelo manyocha otimo tarik 11 dwe mar 10, Wanga ne okawo ji 10 e apise mar gavana ma owinjore konye e ng'ado rieko e kidienje mopogore opogore, ka ng'at achiel bende owal mondo obed jang'ad rieko e apis jalup gavana. E barua manyocha ondik ne tend kaunti ma Homa Bay, EACC wacho ni Homa Bay ni kod jong'ad rieko 11 e apis gavana, kama chik to oyie mondo ondik mana 3 kende: jang'ad rieko e weche mag siasa, weche mag chike kod weche mag ochumi. Chik bende oyie ne gavana ndiko jata chenro e apise kata chief of staff, director mag weche mag fwambo kata press service, kod jochiw kony mamoko kaka jariembo, jatedo kod jatij dala kata gardener. Jata tije mar EACC Twali Mbarak koro dwaro ni mondo Wanga ochung welo mare kendo mondo ne ni onge lemo ma ochiw e tok chik. Kata kamano, kane oloso kod Ramogi TV, jata tije mar board mar ndiko jotich mar kaunti no Ruth Alo ne owacho ni welo mane gavana Wanga otimo ne opuodhi e yo makare, kendo kata bang' welo no board ne oluongo romo kendo opuodho ni welo no notime e yo makare. EACC bende ondiko ne gavana ma Meru Kawira Mwangaza kama itude kod gwelo ji mopogore opogore e apise mag kaunti ma ok oluwo chik kendo tiyo marach kod apise mapok otieko e kata dweche 2. Kawira wachore ni ne oketo jotije mag kaunti gi lando ohande mar kambine man kod wang' jowi ma iluongo ni Baite TV, kama jok ma ok otimo kamano to obwogo ni obiro riembe tich. Kawira bende ne owalo jaode Murega Baishu kaka patron mar rowere kaachiel kod lemo mar jambetre mar Hustlers, jaode ma yuore e rome duto mag kaunti kendo chiko jotije mag kaunti no. EACC bende wacho ni Kawira owalo nyiminege 2 kaachiel kuomgi oketo kaka jarit mare, ka bende direkta mare mag weche mag tudruok Hilary Mutuma ne owal e tok chik. Jata tije mar EACC Mbarak koro dwaro ni gavana ma Meru noduok penjogo maitudo kod welo ma otim e tok chik. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. En geno marwa ni gigo duto madhi bedo kacha katimore dhi bedo kata kawo lowo bende achiel kachiel ka gigo duto bende mantiere wadhi bedo ka wakelo ni mana Ramogi TV weche manyien. To Ramogi Jwang'ina mondo mi koro walore gi kanyo ka wagoni erokamano kuom bedo kodwa e weche manyien okinyi ma kawuono mano chako kanyo saa 12 kama ne wakelo ni gigo matimore e kor gwenge matimore e counties wa bende matimore e piny Kenya duto. Moko kuom ote mosebedo kacha kuoro gin mage? Nitiere ote moko kage ma koro nyaka to wakale. Millicent Andaro wacho kanyo ni oyawre uru nyikwa Ramogi, aneno ka wuok Homa Bay town. Anyanga ma Kapiyo, Jagongo Katuma nigi ote moro wacho ni Cleophas Aruma kare, wacho ni Gogo Katuma koni turu piny aneno pile ka pile. Wacho ni Otieno Manyoro, Otieno Manyoro jal moro nokwalo diel mano diend nyuok e abila mar George Adua. Wacho ni Gogo Katuma village koni. Koro wakwayo chiefwa mondo oti kanyakla mano ma Kanyada location mondo otim nonro moro makare. Nonro makare chief ma Kanyada location Kenneth Achieng' mano mar Kanyada location tem timo gimoro jogogo Katuma oyud gigi mana kaka dwarore. Kamano kuom ote mari nyakwaro Racha achiew maber ka nitiere Homa Bay Kanyada. Erokamano po Porina Akinyi bende wacho ni oyawre kendo luwo chenro e yo makare kowuok Kisumu County. Minzoni Akanikalangi erokamano. Christine Tanasha ochiew makare koneno ka en Molem Kisumu. Wakawo yweyo masani ka waduogo nonro mag gazet nitiere kik idhi mabor. Nyinga Cleophas Oluoch. Shampoo ni kod chemical kendo luoko mo duto. Koweyo ka pien wiyi ler, to kitiyo kode mang'eny to nyalo ketho yier wiyi. Baba, mano ofis mar Dhruv. Ok anyal donjo e iye kanyo ka in onge. Jogi nyalo riembe e odni sa asaya. Kar nok ging'uono ne Dhruv, an bende ok ginyal ng'uonona. Kowuok kawuono Bihan ema bo tayo chenro kae. Un udwa miyo Bihan tijno, en obo nyalo nade? Wiu owil ni Bihan nowe skul e klas 3 jothurwa. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mana kamano nyakwara Ramogi Ajwang' oyawre kendo kamoro amora ma intiere kendo machiegni e nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono pod antiere kae kod jafwambo wadwa Cleophas Oluoch. Kodo mana lidho ni moko kuom weche ma bende omi pek e gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard ka mago e gazede ma wathoro lidho ni pile ka pile okinyi mar miyi siso iwuog oko inyiew gazet momori ibed piny isome e yo makare. Cleophas machiegni e nonro mar gazet. Oyawre ahinya Joyce, erokamano. Wada mana none koro mondo mi warangi. To kata kapok wachaki, iwinjo nitie jok makwelo nyaka ei abila. Iwinjo ote modonjo kowuok Gogo Katuma. Ji kwelo nyaka ei abila. Nitie ote moro kae, mano achiel kuom jowinjowa. Anyanga ma Kapiyo, Jagogo Katuma. Owacho ni location moro ni Kanyada. Jal moro ma nyinge George Aduwo nokwalo nyuok, ing'e nyuok? Nyuok to en ang'o ya? Nyuok dong en diel madichuo. Ehe. Eh, maduong' maduong' ma mopong'o apong'a Modongo maber. Eh, Eh. ng'ato okwalo e abila koro otieno ma piny orugo kawuono kendo koro okwayo ruoth margi mano chief margi miluongo kanyo ni Kenneth Achieng' mano ma Kanyada location mondo mi okonygi kuogi pod nitie bende an nyalena kata budho kapok awinjo jokuoge To bigene en wach malit ahinya kaluwore ni nyuok mano pesa. Nyuok nyalo bedo pesa adi kama 5,000 kama kose? Eh, mano e- samoro dhi kata 7,000 5,000 luwore ni nyiewe kanye to en opong' maromo nade ok ok ochal gi moko ma minya yudo 3,000 4,000 macha pesa maduong' ahinya modhi Wantiere kod geno ni ruoth mano ma Kanyada mano e kaunti ma Homa Bay biro winjo ywak mar jopiny kendo chak timo nonro mar mondo mi kuo machal kod mago gitiek mana e kaunti ma Homa Bay nikech nyalo chako mana gi nyuok to kiny kendo idho ngas owinjo nokwal dhok. Kamano. Mano gino ma bende kelo ne jopiny midhiero malit ahinya. To bing'e ni jokuoge kia gima giting'o ka gibiro. Inya bukni ni iwuok oko kanyo sama idhi temo reso nyuok mikwalo e abila kacha to gin mana kuomi. Yo mana ni pap ilal To iwito mana ngima nikech kamano. nyuok. To sani bende ngima tek ma kuo ma kamago onego bed ni itemo duok chien mar mondo mi jopiny bende oyud ofongro. Kata kamano Cleophas, ka wachako nonro mar gazet okinyi ma kawuono, ka wang'iyo gazet mar The Standard kod Daily Nation, moko kuom weche ma bende omi pek e gazetni, ka wang'iyo thuon wach momi pek e gazet mar The Standard okinyi ma kawuono, en kama bende obila gi sani gidwa chako timo nonro kotudore kod jopiny India moko ma bende ne olal. Ka bende giwacho ni nitiere container moro ma giyudo ma bende ne nitiere nitiyo godo kod bad DCI moro ma bende mano ma bende noseruch oko ma bende nitiere kacha kaka ponono ne giwacho ni ne gisande ji e iye kanyo to ginegogi. Ka nyaka sani container ma kamano noyud kod remo mathoth ka bende koro ibiro tergi mar mondo mi otimnegi nonro matut mar yango ni gin remb jomage ma ponono nokale sand malit ahinya e iye kanyo ma ponono owito ngimagi e lwet obila kata e lwet okwach kich ma kamago. En gimoro mamako oganda gi buok kendo bando kwach kich ma pacho kae. Koro wacho kanyo mano ok te kata bang' yudo wach kowuok kuom joyal bucha joyal buche ma pacho ka achiel kuomgi mano Hedwig Ong'udi ma bende koro nochiwo kanyo ni nitie jogi ma koro onego bed ni irango kendo nonro mergi onego bed ni itieko bang' ndalo 5 mabiro. Bende mago en gimoro madhi neno ka timore e yo moro makare nikech penjo maduong' nyaka sani en ni kata kosetim nonro bende nitie ji mathoth molo kata jogi ma kwan gi nitie kata ji 2 manyalo bedo ni ilieko kanyo ni ponono bende kata ka ngimagi nowito ngimagi ne giwito ngimagi e kind e thuolo machalo nade. Mano kaka omiye pek e ite mar 3 kaachiel kod ite mar 4 kod mano bende mar 5. Mano kama sigana go duto nitiere to en gimoro mamako ji gi buok ahinya. Nyaka sani ageno ni biro tim nonro matut ahinya to kendo ponono ka nitiere jogo manitiere bad DCI ma bende noseruch oko mano mar Special Service Unit SSU ka bende nitiere ng'at moro amora ma bende ponono itudo kod sando jogo ma bende ne gisande iye kacha iluonge kod dho ngere ni tocha. Tocha en gimoro malit ahinya Cleophas, seche moko itoyo fuondegi, itoyo kumoro amora mar dendi. Onego bed ni timo nonro matut mar yango ka ponono jogi ne gin nonego bed ni timo negi sand maket kod ma kata obedo ni ponono noyudgi kod ketho to bende en ratiro mar mondo mi gikale sand malit kama e lwet obila kata oyo. Mana kaka isewacho wach ma kamano mi pek e it oboke mar 3 e it oboke mar 4 kae bende pod gin mana wechego ma bende owach ni looking back on the era when forced disappearance killings were rife. Mano ka wantiere gazet mar The Standard okinyi ma kawuono ka bende pod gin mana wechego motudore kod kaka jomoko ng'ato lal, ng'ato koselal apoya nono to gikone koyude tikwanye ma kosetho. Kitemo non to nitie kaka ponono entiere kod hinyruok ma koni kod kocha e dende. En wach malit ahinya. En gimoro bende ma ite mar 4 nyaka Ramogi Ojwang' mano mar The Standard. Nitiere picha moro kanyo kata tipo moketi ka oting' dend nyadendi moro ma bende ringre ne higa mokalo dwe mar 11 bende nokwany ringre mano kaunti ma Baringo nyinge Veronica Kanini. Veronica Kanini ne olal apoya nono kendo iwacho ni ji ne kia kama nodhiye bang' mane idhi yude koike e bur moro mathany thany ma ji penjore ni en ang'o manomiyo oike kama chalo kamano. King'iyo pinyne kacha ipenje ni ati gik mage mosebedo bende katimore. Nitie ranyisi machiwo kacha. Nitiere pichni ji 2 mantiere kar kanyo. Mano Robert Ouko Kaachiel koda JM Kariuki. Magi thoye mane obuogo oganda jo Kenya. Kane en lala lala tiduogo iyudi kata ikwanyi mana bang' thuolo moro bende ma joheragi osebedo ka manyi kendo koro ok giyudi. Ka giyudi giyudo ka gik ma kamagi osedhi. Gimoro nitie mane ji olose ahinya to ahinya jal mane dabedo jatend migawo mag weche mag arita mano ka irango Kithure Kindiki kaachiel koda jal mane ochung'ne bende mageno ni dhi chung'ne wechego mag chike madhi bedo ka konyo piny owacho e weche mag chike mano JB Muturi mano speaker machon en be ogeno dhi bedo attorney general. Gino mantie kacha makoro iwacho kanyo ni judicial service kata kirango weche mag njore kata weche mag crime gi duto ka irango gi ere kaka ibedo kacha mondo mi ng'ato oyud ratiro mare e kinde madwarore ka sani tipo mantiere kar ka kiwacho kanyo ni mane en jaod burano ma Nyandarua JM Kariuki bende ne okwany. Iwacho ni en koro kane okawe kod obila iwacho kanyo ni ng'ama nokwanye ne en mana obila mane okwanye mana kama ne ji nitie kendo koro iwacho ni ringre iduogo ikwanyo mana e bungu ka onegi kendo gima kamano bende iwacho ni mano noyudo mano telo mokalo machon ndalo Jomo Kenyatta kirango gik mamoko bende maduogo timore ma bende koro duogo bedo e lela ni gik mage manotimore e kind jogi onge ng'ama osewuok e lela mowacho ni gigi duto osebedo kaka timore kata telo mar Mwai Kibaki jatend piny Kenya mar adek ringre jok moko osebedo kanyo ka iyudo kendo igolo e aore mopogore opogore mano aora moting'o no kaka ondike ka nitiere aorano ma Athi machielo bende Chania kaachiel koda moko bende ineno ka ringre wuok mana piny machiegni ka waseneno ringre mawuok e aora Mayala mane kaunti ma Siaya. To bende e seche ma bende gigi duto timore Cleophas bende jatend okwach kich machon mano George Kinoti en bosebeda kiseye ka bonono osebedo ka itiyo kode kod josiasa e kinde ma bende par ni maundu makamagi ne timore e kinde loch mare e kinde tende kaka jatend DCI kacha ka bende nyaka sani itemo penj ni ponono nitiyo kode kod josiasa kose ang'o mane timore ka bende moko kuom johera mage to koro wacho ni en gino ma bende ne otimo ponono notemo kedo kod njore ma bende ne nitiere e kind jo Kenya mar mondo mi oket piny Kenya obed kamoro ma ji nyalo dake maonge luoro moro amora. Kata kamano ne waneno ka midhiero ma kamae timore ka bende nyaka sani en bende ang'eyo ni jomoko sieme jomoko seye kata ang'eyo ni nonro matut ibiro tim mar yango kapo nono en bende otudore kod nek ma bende ne timo aoyaye kaluwore ni ng'ato kata komake tisendo obila kacha to po nono bang' thuolo matin tiyudo ka olal tang' ikwanyo mana ringre ne kotho. Kata kamano pod we warit wane kaka nonro ma kamano inyalo tim makare mar yango adiera mar nek ma kamagi. Nitie gik mathoth ma penjore ni bende weche mag nek gi biro kaluwore kod sigana mosebed ka idhiro mano juma mokalo kacha Joyce. Nitiere kidieny moro kanyo mar obila mag okwach kich gino ma osebed kacha ka iseyo ahinya gi joiye kanyo ka giwacho ni jogi ne itiyo kodgi e nek ma aoyaye wacho kata ni gin killer squad kata gin kata special service unit kama ne gin kacha mar okwach kich nitiyo kodgi e yo machalore wacho ni biro margi mano ne oketo oganda obedo kod thoyo oneno ahinya kiwacho ni gin ema nitiyo kodgi giwacho ni judicial killings gi gibedo mana ka giwuok kokalo e lwedo ni wito oko SSU mano chal gi gino mano timore higa mar 2019 mano mar wito oko mano ma iluongo ni flying squad to motelo ne flying squad kacha nitie machielo bende mane koro biro mondo mi okony tieko njore mane timore Ngong to ahinya e bunguno mar Ngong kaachiel koda mana luoro kaunti ma Nairobi mano higano mano losi higa mar 2004 to gino manitiere kar kacha iwacho kacha nitiere serial killers gibedo abeda kumoro to in kokwanyi ikwanyi mana kanyo kata koganda neni to gima girito kendo ema neno ni itho to ng'ato nyalo penjo ng'ama notelo ne Kanga squad ni iluongo ni Kanga squad mago e jok mane rito bunguno ma Ngong kaachiel koda mago mantiere alwora mar Nairobi en Kinoti Kinoti ma koro oduogo bedo ogai mag DCI mar DCI kata jatend DCI ma pacho ka jatend okwach kich en wacho ni onya bedo ng'ama ne nigi ngima maromo 9 ngima 9 bende ipimo ga mana gi paka nochalo paka inegi kawuono to giparo ni ginegi kawuono to ionge to kiny pod ineni nimar George Kinoti mano ni machon jalupne kata jalupne bende kirango kacha Kinoti nose go gi magina nosechiel gi magina maromo nyadi 28 To pod pod ongima e thuologi duto. Mano kane oyudo ka en ema nochung'ne Kanga squad ni. Mano mane nitiere kar kacha kendo macha notere mobedo nyaka life support machine. Mano pe ne en ngima ne nitie kind Akuru gi Asumbi. Iwacho ni kama entiere kar kacha en kama tek machalo machalo nade. Koro en gimoro ma oganda nyaka penjre ahinya ni nonro thoe mosebedo katimore e kinde mokalo bende wadhi yudo tiendgi sani ne gin mag siasa koso ooyo nikech oganda mathoth to osewito ngimagi ringre mosekwany higa mokalo higni mokalo are telo mar Kibaki telo mar Uhuru Kenyatta osechopo nade. Kata kamano wabed kod geno ni nonro matut ibiro tim mar mondo mi oyang adiera mag jogo ma ponono ne otho e yore maling'ling' ma bende pok ofweny nyaka sani. Cleophas, ka wadhi mana mapiyo piyo to oboke mar auchiel mar gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono ka bende nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani e kinde ma bende ne entiere e limbe e gweng'go mag Kitui kata e gweng'go mag Ukambani nowacho ni Kalonzo ne okwedo kata ne odagi lemo ma bende ne odwa podone. Noluongo Kalonzo mar mondo mi obi giti kumoro achiel e sirikal mare to kaluwore kode owacho ni Kalonzo ne onyise ni aa anto sani pod ok adwa bedo e sirikal anto we pod abed e kweth mapingo piny owacho. Ma en tok ka jotelo mopogore opogore ma bende ne oriwore godo mane e gweng'go mag Kitui mano moriwo nyaka Wavinya Ndeti ne temo nyise mar mondo mi kik iwe Kalonzo oko kel Kalonzo machiegni mar mondo mi Kalonzo obed e tiendi uti kode kumoro achiel. Kata kamano Ruto bende wacho ni pok oweyo tenge gweng'go mag Ukambani ka bende nyaka sani wang'eyo ni nitiere jotelo mopogore opogore mawuok e gweng'go mag Ukambani mano moriwo nyaka Alfred Mutua ma bende nyaka sani osepodne lemo kaka jatend migawo ma bende ochung' ne tudruok mag pinje maoko. Mano mana ranyisi ma bende ponono temo nyiso jodak ma Ukambani ni ok oweyogi oko e sirikal mare. En gimoro ma en ote moro mapek ahinya ma bende oro kanyo ni johera meke kaachiel koda jo Kenya mantiere oko kacha nikech koro ka nosechamo muma en jatelo mag jogo manogone ombulu kata jogo manok ogone ombulu. Gima nyaka wapar kaunti ma Kitui ni nogone Raila ombulu kwan mamalo ahinya kirango counties duto Ne mantiere giwuok oko kar rombgi Kamano. giluto ne Raila ombulu. Ne giwuok oko kar rombgi kendo jogi nogoyo ombulu e yo moro mamalo ahinya. Iwacho ni kata ka en en mano wacho ni stronghold no kata kama ne Raila Odinga nitie gi mbi gi kweth mare mar Azimio kaachiel koda Kalonzo Musyoka ma sani odong' kae ka goyo poro mar Azimio kata ka Raila Odinga nitiere e pinyno mar India. Gino manitie limbe mar jatend piny Kenya William Ruto notene kacha kod jalupne Rigathi Gachagua kirango bende gavana ma Kitui ne nitiere mano Julius Malombe. Gino man kanyo en ni dongruoge dhi chopo e yo machalo nade. Kinde mag siasa oserumo kendo kaluwore gi ote mantiere e ite ni mar auchiel nitiere yawo maromo kacha 100 monego bed ni igero ma bende dhi bedo kacha mar rango niere kaka chiemo iloso ka owuok e kaunti no ma Kitui kata alwora mano mar Ukambani manya bedo ni alwora ma kamano. Limbe ma kamano ageno ni dhi kelo gimoro makare to en ratiro mar ng'ato ang'ata bedo e kweth modwaro. Koro kaka Kalonzo nowacho ni ooyo an adwa bet ka mondo aketu tesre. En gi lek mare mar bedo jatend piny Kenya higa e yiero mabiro higa mar 2027 ponono biro bedo e debe en gimoro ma koro onya chako timo wacho ni kisera mare kochako sani. Gima nyaka wapar ni kata yiero morumo ni jogo moyombo nochako goyo siasa chon. Koro nyaka ichak chon kiloso ground mari chon. Iwacho ni siasa ok rum, siasa rumo sani to moro osemana chakore. Kamano. To bende par mano Kitui Central, jaod bura ma Kitui Central, mano Makali Mulu, bende koro okwayo jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi obi ochul weg lope ma bende ponono ne odar kuma bende ne gidake e kinde ma bende ne giweyo lopegi mar mondo mi ogere mana apaya ma Kibwezi Kitui Mwingi Road. Ka bende nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto singo mar tieko gedo makamano. Kata kamano mago mana singo mag dongruok ma bende nyaka sani osingo ne jodak ma Ukambani. Cleophas ito oboke mar 7 ka wadhi mana mapiyo piyo. Nyaka sani ne wang'eyo ni chieng' ngeso chenro mar piedho jotend migepe norumo ayanga ka bende ne waneno ka jotend migepe duto 24 nopiedhgi kacha e od bura kacha kod kamiti ma yande ochuogi ma bende nochuog mar piedho jotend migepe. Nyaka sani koro gino ma bende irito manirito report ma bende od bura biro chwalo kotudore kod piedho kata dayo dho jogo ma yande owal kaka jotend migepe pacho kae. Ka bende nyaka sani report ma kamano igeno ni ibiro chwal odiochieng' makiny. Ka bende nyaka sani wakia ka bende report ma kamano Moko kuomgi gibiro kiro oko jotend migepego kata gibiro yie ni gidhi mbele kod tich margi kaka jotend migepe kata jogo ma bende yande osewalnegi lemo mopogore opogore kaka jotend migepe pacho kae. Ka bende nyaka sani magi weche ma bende jo Kenya nyaka sani okete wang'gi kaluwore ni jotend migepego ma bende luongore ni hustlers waseneno e lela ni gintiere kod bilionde kata omenda modhuro. Haya, mane bilionde mantiere kar kanyo ka jotend migepe kaachiel koda jogo ma bende owale lemo mopogore opogore e sirkal no mar Hustler mano mar William Ruto dhi chalo nade kuom gi ji 22. Report ma kamano ka idhi gol idhi keti. Kata kamano jood bura ma otenore kod kwethno mar Azimio nosechwalo pachgi kotenore kod jogo mane dhi ataro mar chik to ahinya mago pen chike mathur ka mano kirango chapter 6 mano mag katiba magwa mathur ka mawacho oganda onego bed gi bidhruok machalo nade, weche mag integrity wacho ni bed maler e yo machalo nade, jogo mane nigi chilo mar mibadhi bende wadhi neno gi report koso wadhi neno gino ma opogore. Ite mar 7 nyaka romo gi joangi somo kacha tibedo kod ng'eyo ni gik mage mantiere kanyo. Tipo momi pek kanyo en wacho ni Mercy Wanjau mano jagoro mano e migawo e romo mag jotend migepe mano kirango wacho mana cabinet odhi chalo e yo machalo nade ka nitiere kanyo ka okuong'ore kapok ochak da dhoge mano kirango chieng' ngeso. Ka wadhi mbele Cleophas e it oboke mar 8 mar gazetni mar The Standard. Nyaka sani wantiere ni wang'eyo ni nitiere counties, mago counties madirom 20 ma pacho kae. Ma nyaka sani jodak e counties go kech nego. Ka nyaka sani wacho ni e odira 4 kata nonego bed ni koth chwe e odira 4 to nyaka sani ka wang'iyo koth osedeko ma ok ochwe nyading'wen. Mano kwang'iyo seasons ma koth onego bed ni chwe kuom higni 40 mosekalo. Koth ok osebedo ka chwe kaka oseyangi ni onego bed ni ochwe. Gino ma bende nyaka sani kelo pek ahinya ne jodak e counties mamoko. Ka bende nyaka sani iwacho ni milion 2.5 mag gunde 50 mag oduma. E gunde ma bende kaluwore kod kwan ma bende wuok ka KNBS. Magi gunde mag oduma kata milionde mag oduma, milion 2.5 mag oduma ma bende piny Kenya osekelo e pacho kae kowuok e pinje maoko. Mano kochakore dwe mar 4 nyaka dwe mar 6 higani. Maluwore manyiso ni kech kecho jomoko sandore matamra gi nono. Ka bende ka ne wang'iyo kata e lipodewa mag weche manyien ma bende ne wakelo odiochieng' manyoro kaachiel kod odiochieng' ma kawuono, kech kecho ma nyaka jomoko e counties moko chamo olemogo mantiere kod okwiri marach ma ponono nyalo hinyo ngimagi. Kata kamano gikawo okang' mar moko kuom gi rego olemo makamago eka gicham, to kata chenro mar rego gikawo thuolo malach ahinya kapok giyudo gino ma bende gikete ngimagi. Wach malit ahinya kendo sirikal onego ne kaka konyo jogi mar mondo mi otiek chien kech mayande makecho e pacho kae kinde ka kinde. Wanyalo wacho ni wechegi mag kech gin kech ma higa ka higa. Onge higa ma bende piny Kenya osebede ka dhi nyime maonge ywak kaluwore kod kech gi ngaji makecho e counties mamoko. Cleophas. Nyakoromo gi Jwang', en kinde moko ma oganda nitiere kendo oganda penjore ni gigi biro rumo e yo machalo nade. Ite mar 8 kanyo ka irango gino mantiere kanyo en picha moro manyalo omako chuny, olit. Omako chuny ahinya, en gimoro malit. Ma en chiaye kirango kanyo mano rombo ma bende koro osetho titing'e kacha ipenjo ni jogo mane ogeno yudo chiemo kowuok kuomgi kata jogo ma onego bed ni chwalo negi chiemo to koro ni kinde machal jogi dhi e thuolo ma kata ndalo 10 ka ok oyudo kata pi ma ginyalo modho. En gimoro malit ahinya kendo wakia ni sirkal koso gima ne nitie romo moro mabiro dwe manyien Joyce. Romo ni dhi timore e pinyno mar Misri, Egypt. Romo ni en mar rango ni ere kaka inyalo kel chiemo, ere kaka chiemo inyalo losi kata e kindegi ma koro nitiere lokruok mag kor lwasi. Nitie oganda jo Kenya madhi wuok kadhi e rombe ma kamagi. Bende paro makare dhi wuok kuro manyalo konyo counties mondo mi counties duto bende otimre nade, counties oyud kaka ginyalo chiemo kendo kaka ginyalo loso chiembgi giwegi e counties kama giwuok. En gimoro ma wageno ni wabiro yudo duoko kata e kindegi duto, kata ka jatend piny Kenya pod osebedo kanyo ka nigi ote mopogore opogore ni ere kaka oganda medo mana dhi nyime. Cleophas, e it oboke mar 10 kanyo bende nyaka sani duol ma bende ochung' ne penje pacho kae mano NEC nyaka sani koro gichiwo chike mager ma bende gibiro wacho ni gibiro keto piny mar neno ni penj maduong' ma higani mano obed mano mar KCPE kaachiel kod KCSE otim e yo makare maonge kuo moro amora kata gino ma bende idendo kanyo ni cheating. Ka bende owach ni jopuonjre ma bende biro bedo ka timo penj ma kamago onge thuolo moro amora ma bende ibiro mednegi kata extra time ma bende ibiro mednegi e kinde ma bende gibiro timo penjno mar KCPE kaachiel kod KCSE. Ka bende ka wang'iyo kanyo bende wantiere kod kanyo omenda madirom milion 5 ma bende ng'ato ang'ata ma bende ibiro yudi ka timo ketho moro amora kata ka temo kwalo penj. Mano omenda ma bende ibiro goye kanyo miluongo kanyo ni penalty mibiro goye kanyo penalty mar omenda madirom milion 5. Omiyo jopuonjrego ma bende biro timo penjgo mag KCPE kaachiel kod KCSE wanyalo mana jiwo ni ubed kod ikruok makare mar mondo mi kik yudi kikwalo penj. Cleophas, adwa ni wang'i ane machinglo moro mantiere e it oboke mar 16 mar gazetni mar The Standard okinyi ma kawuono. King'iyo machinglo no en machinglo ma bende nyalo miyo ng'ato nyiero king'iye kanyo. Ka wang'iyo pichni ma bende nitiere kanyo, jago ma bende ochung'a malo kanyo mane machinglo ma kamano. Nitiere gichalo jogo manitiere e tugono mar adhong', iluonge ni adhong' kata boxing. Ka bende chalo ni osegoyo ng'at machielo ba ng'at machielo lwar piny. Akia ni ng'ama biro kae, ng'ama biro kae yo machielo nyalo bedo nade. To kia kamae madhi bedo, wacho kae ni ondike kanyo ni Miguna, kama chielo kacha nitie mondik ni media. Koro nitiere jal ma koro onindo piny kawacho ni ma en chenro na. An ema penjo penjo ka. Miguna to kone kacha ni ooyo. Ok dipenja penjo kae to ikona kaka onego aduok penjo mipenja. Mano gimoro malich ahinya mantiere ka. To akia ni en chenro machalo nade. General koro oseduogo. General koro oseduogo. Weche ma kamagi wanyalo neno wan kaka jofwambo kapo nono ni iluonge mar mondo mi ida dhoge to nyalo bedo chenro ma bende iye nyalo bedo matek ahinya kaluwore ni en ng'at ma kipenjo penjo to en ema odwa noduoke kaka odwaro. Kata kamano Cleophas, adwa ni wamule mana mapiyo piyo gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono ni mar samarwa bende dhi mana mapiyo piyo. Gazet mar Daily Nation thuon wach ma bende omi pek kanyo en kaka Kalonzo ne odagi tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto ma nyaka sani wacho ni en noseyie kendo noluongo Kalonzo Musyoka ni giti kumoro achiel. Kata kamano Kalonzo Musyoka nonyise ni aa, anto pod adwa bedo e kweth mapingo piny owacho. Malo kanyo bende wechego mag kech ka bende gweng'go mag Turkana kech pod kecho. Adwa ni wang'i ane wach mantiere it oboke mar 7 kanyo Cleophas, ka bende sani jatenda Azimio la Umoja Raila Odinga sani koro dwaro notim nonro matut kaluwore kod kaka norem mano e yiero mar dwe mar 8 higani. Kata kamano pod owacho ni ne Ruto noyombe kod mana kwan ombulu matin ahinya. Kata kamano ponono chunye pok olendo kaluwore kod loch ma kamano. Mano emomiyo odwaro notim nonro matut mar mondo mi oyangi kaka noloye e yiero no. En gimoro ma iwacho ni biro thuolo machuok bang' tieko yiero mano ma dwe mar 8 mano higani. Kendo koro gima nitiere kacha onyalo bedo ni oganda moko nigi paro ni Odinga ponono oikore mana ne yiero maduong' ma higa 2027 koso ooyo. Ka oganda moko bende osechako ikore mar wacho ni ooyo, wan e oganda manitiere kar ka kendo wan ema wadhi bedo kae ka watayo Kenya kata kwachomo yiero maduong' mabiro. Junet Mohamed bende wacho iteno mar 7 Joyce ni nitiere jogo ma koro laro kombe mopogore opogore e od bura mago mag komiti. To mago tiende nang'o? Wacho ni jogo mantiere kacha mano ok tiende ni gibalo kata gipingo gino ma ogai mar Azimio Raila Odinga bende dwaro ni mondo oganda otim kacha, nikech duond bura bende nitie gi jogo ma gisewacho ni ooyo, jalni ma koro dhi bedo e komiti ma kama. Jal mochopo kacha bende kalaro mondo obed jakanyo. Ng'ato nyalo penjore ni Azimio owuok koso timore nade? Kata kamano adwa ni wadhi e chien kendo nyaka it oboke mar 4 mar gazetni mar Daily Nation okinyi ma kawuono mana mapiyo piyo ka watieko Cleophas. It oboke mar 4 kae bende nyaka sani nitiere ponono chenro kata okenge ma bende idwa ket piny mar mondo mi duond buche mopogore opogore manitiere e riwruok mar Kenya Kwanza oban piendegi kata ojwang' duond buchegi mar mondo mi giduto gilos duond bura achiel ma bende giwacho ni en mano mar United Democratic Alliance. Kata kamano, gwenyruok e paro podi nitiere e wach ma kamae, ka moko kuomgi to wacho ni loso duond bura achiel ponono biro miyo gi gibedo motegno ahinya ahinya to motelo ne yiero mar higa mar 2027. Mana kaka isewacho ni siasa korumo to josiasa gin pod gin mana josiasa, pod gineno mana mbele. Gisechako loso okenge mag locho kende higa mar 2027, kinde ma bende wabiro dhi e yiero moro. Kata kamano, moko kuomgi, ka wang'iyo duond burano mar Moses Kuria, en e duond bura ma nyaka sani wacho ni nosechiwo notice ne jokanyo mage ni gin to gidwa bano piende margi mar mondo mi giriwre kod duond burano mar UDA. Kata kamano bende duond buche mamoko to pok oyiere makare kod wach ma kamae, pod giwacho ni gin to pod girito mar neno kaka chenro ma kamano biro dhi mbele. Par ni nitiere duond burano mano kaka mar ANC mar Musalia Mudavadi, wantiere kanyo kod mano mar Amason Kingi, mano PA, wantiere kanyo kod mano mar Moses Wetangula, mano mar Ford Kenya. Mago jogo ma nyaka sani nosepodnegi lemo, matiende ni koro ok wang'eyo chal mar duond buche margi. Kapo nono gibiro wuoyo duond buchego mar mondo mi gidonje UDA kata oyo, pod warito neno kaka gibiro loso sirikal margi. En gimoro marito Moses Kuria, kata mano bende joge chaka gima onge kacha, kendo dhi dong' mana kacha korere gi duond bura ni mar UDA. To kata kamano, gima nyaka par, Jubilee bende notimore mana kama. Ne wan gi TNA, URP, gi mamoko mathoth ma nyasi notim Kasarani, kendo ne gibiro kanyachiel. Odhi chalo nade? Ponono ka koro ero onywan gi kanyachiel. En gimoro marito winjo ni bende dhi bedo ka odhi medo golo paro mopogore opogore ahinya te juma ma wantie. Cleophas Mita, nitiere wach machielo momako wang'i e gazetni mar Daily Nation ka watieko kinyi ma kawuono, nimar sa osedhi makare, welowa magwa bende aneno kosedonjo kae. Wach momako wang'a gin mana weche tuke. Manchester United medo mana rieny, Arsenal medo mana rieny gi draw. Kata wamedo rieny gi draw, Cleophas, podi wan ema wakuongo e table. Onego udhi nyime gi points moa wang'wen Podi odiochieng' manyoro, wantiere kata ewi kamano mesa. Ne owito gi kacha odiochieng' manyoro, kata kamano warito winjo ni uchomo kama chal nade. Erokamano Joyce. Nyakwa Ramogi Ajwang' gi kanyo machopo godo e giko mar nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi mar mondo mi inyiew. Kaluwore ni ne walidho ni mar miyi siso mar dhi nyiewo gazet momori. Yiena mar mondo mi akaw yueyo matin gi sani, tok yueyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak mokwongo e chenro ni mar ritruok piny. Kik idhi mabor. Machiegni jahera mar chenro mar Penj Laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wiu wil kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak malich din. Kata kamano, hera pod riore kendo medo loth. Aheri ahinya tho. Ka jomamoko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimoni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Wate kae wan anyuola achiel. Thapki. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo obed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere e alwora mari? Ka en gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro ma kama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'awo mana e Ramogi TV. Karanga foto. Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Go give me a done, do it you. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Oyawore nyaka Ramogi Jwang' kendo machiegni wantiere kae chenro mar rupiny okinyi ma kawuono wasetimo nonro mag gazet wasekelo weche manyien koro sani wachako nono weche man kama wacho ni okinyi ma kawuono wadarango chal mar Kenya ka wago tarubin ni counties waduto ok yo machalo nade nyaka sani gik mage mantiere kacha manyalo bedo ni wapuonjore mage bende manyalo bedo ni wasiemo ni mae ok dhi e yo makare kata e yore weche mag siasa gik mage manitiere weche mag uchumi gi dongruok mage bende ma wanyalo bedo ni warango okinyi ma kawuono kochako sani saa 1 nyaka romo saa 2 nyinga Cleophas Oluo chenro en mar rupiny to wantiere kae kod welo kapok akoni ni welo gin jok mage odiochieng' ma kawuono kwaloso e chal mar piny Kenya wada mana rango ni nyaka sani nyakwar Ramogi Ajwang' ni gik mage ma watimo to inyalo yudo e yo machalo nade en odiochieng' ma kawuono jok mane geno ni kawuono en chieng' yueyo ooyo ji dhi tich koro kiwuok kidhi tich kik ipenjri ni inyalo neno Ramogi TV nade ka in kanye ka in e Facebook kacha donj e Facebook many Ramogi TV en achiel man gi tik ma bulu achiel kende iyude kacha tidhi yudowa live okinyi ma kawuono ka iyudo chenro kendo iluwo chenro achiel kachiel kata YouTube bende iyudowa en Ramogi TV okinyi ma kawuono wachako saa 12 nyaka saa 5 mar onyango pod ang' wan kanyo weche manyien bende iyudo mana Ramogi TV kanyo e YouTube jo Citizen Digital App yudwa kacha idhi e kidieny mar live TV tiyudowa kacha achiel kachiel e Ramogi TV diyo Ramogi TV tinenowa kamoro amora ma intiere seche 24 Ndalo 7 mag juma duto wantiere kanyo. Koro kik iwe ma ok ineno chenro. Kik ibed gi excuse moro amora ni ooyo ni ok anyal neno Ramogi TV nikech awuotho dawe. Pod inyalo mana nenowa kendo inyalo yudowa e yo makare. Mondo mi watwak odiochieng' ma kawuono kendo wabed kod ng'eyo ni gik mage matimore nyakwar Ramogi Ajwang'. Antiere ka kod jonon weche mag siasa ma bende wadani walosgo ka warango chal mar piny Kenya machiegni. Sani nyaka saa 2 mar okinyi. Koro wantiere ka, iwacho ni ladies first. Koro kawuono antiere ka gi dakteche 2, gi dakteche man gi lony mopogore opogore. To mokwongo an gi Daktari Agnes Salome Awuor machiegni. Erokamano ahinya, Cleophas, imiyowaga chance maber ahinya mondo wawuo gi jopiny. Amoso ni Joramogi duto osawore uru. Ichopo imore. Pod wanindo osawore uru. Wamor biro e Ramogi Station. Ichiewo maber? Achiewo maber nyathina. Ber ahinya. Daktari Maxwell Miyawa ma bende wantiere go okinyi ma kawuono. Daktari machiegni. Erokamano Cleophas, kuom miyowa opportunity mondo wawuo gi nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi, amoso uno yawore uru. Aya, oyawore ahinya. Daktari Maxwell kaachiel kod Daktari Agnes ma wan go okinyi, studio okinyi ma kawuono. Gik mathoth osetimore weekend. Wasewinjo gigo ma otimore kanyo ka iwacho ni Kalonzo Musyoka ne warwaki mondo mi ibi ti kodwa to nitamori kiwacho ni dabedo e kweth machielo maketo sirkal tesre. Mago weche mano neno kanyo kowuok kuom jatend piny Kenya mano William Ruto ka nitie gwenge ma Kitui odiochieng' manyoro kano medo mana lombo jodak makacha gi dongruoge mopogore opogore. Kani winjo twak makamano kata ka ripot makamano bende mane olos kanyo kod Lydia Okeyo, ka ripot makamano bende nitiere, to ripot makamano ang' watemo range ni gik mage mane owacho kacha to mage ma onyalo bedo kacha ni wakwanyo e wi gigi duto. To koro kata ka sani ka wanyalo mana winjo kata kane ochopo ne e nyasi mar goyo erokamano mano e kaunti ma Kitui. Nyasi ma kamano mano otimore odiochieng' manyoro notene kod jotelo buora. Jotelo mane ni kacha ne oting'o gavana ma Kitui kaachiel kod jal ma koro ogwel e lemono mar migawo mag tudruok mag pinje maoko mano Alfred Mutua, gavana machon ma Machakos kaachiel koda governors mamoko. Gavana ma Machakos bende ne nitiere kacha Wavinya Ndeti. Sigana ma kama olos kod Lydia Okeyo. Koro wadani wawinji. Kapok wawinje, kasewinje ang' waduogo mondo wachak twak okinyi ma kawuono kochako kanyo. Onyalo winjo ane kaka ne chenro chalo mano odiochieng' manyoro. E limbe mare mokwongo kaka jatend piny Kenya mar abich e kaunti ma Kitui, jatend piny Kenya William Ruto oriwore e nyasi mar lamo gi jodak e kaunti ma Kitui. William Ruto jiwo achiel ma jotelo gero piny Kenya ka bende olieko sundo jatend Wiper Kalonzo Musyoka mondo mi oti kode e piny owacho mare. Niliwaambia wakati nilikuwa hapa, kama mnakumbuka, niliwaambia Mungu akinijalia nifanye niunde serikali, nitatafuta ndugu yangu Steven nimshirikishe katika kuendesha hiyo serikali. Si namna hiyo? Na mimi nataka nimjue. Mimi mwenyewe nimemtafuta huyo Steven, nimeketi chini na yeye, nikamwambia ndio hii serikali tuende pamoja. Ruto kwa oganda jo Kenya mondo ochul osuru kaka achiel kuom yore mag gero uchumi ma pacho ka, ka bende okwayo jood bura mondo mi obi osir paro mobiro tere od bura, paro mogeto godo bero ngima jo Kenya. Lakini mimi nataka niwaulize nyinyi wa Kenya, mnisaidie tu kitu moja, kila mtu alipe ushuru. Kila mtu tu alipe tax. Kwa sababu hii kazi yote haiwezi kufanyika bila ya pesa. Na pesa, hakuna mahali serikali inatoa pesa. Pesa inatoka kwa ushuru ambayo kila mwananchi analipa. Eseche maoro medo jimbore thoth counties ma pacho ka. Ruto kwa attend counties mondo ti kanyakla e choko pi kendo kunyo yewni mondo mi oganda obed kod yot e weche mag pur. Nimetangaza ya kwamba tutajenga dam zile kubwa 100 katika taifa letu la Kenya. Lakini tutajenga zile ndogo nyingi kwa sababu tunataka ku harvest water at every level. And I agree with your county governor that we should be able to have sand dams and other dams at every level ndio tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji ya matumizi nyumbani maji ya mifugo na vile vile maji ya irrigation ndio tuweze kuzalisha chakula. Ruto odwoko erokamano ne ute lamo kuom keto maine lamo ne piny Kenya. Ahinya to e yiero mokalo mowacho ni notimore e yor kwe mokalo ka koro okwayo kweth makwedo piny owacho mondo oket maine tiyo ne oganda jo Kenya mana kaka piny owacho bende timo. Wale wote tuliopata sasa nafasi ya kuchaguliwa kutoka MCA wa kutoka vyama yote, wabunge, magavana, maseneta na mimi na ndugu yangu hapa Rigathi, sisi wote sasa nawaomba tuungane ili tuwafanyie kazi hawa wananchi waliotupatia nafasi ya uongozi. Mana kaka nosinge kinde mokalo, Ruto osingo chiwo omenda midendo ni Hustler Fund chop dwe mar 12 mondo okony jo ohala ma pacho ka, ka bende osingo bero apini ma kaunti ma Kitui kendo bero arita kwe e gwengego. Tayari tumewauliza wale watu wa Fuliza wapunguze ile interest yao na wamekubali, wamepunguza by 50%. Na mtaona hivi karibuni wale watu mlikuwa mmezimiwa simu kwa mambo ya CRB, simu zenu zitafunguliwa. Ero wawacho gi kanyo, winjo gik mowacho kanyo kotenore kod tiyo kanyakla kod Kalonzo e wechegi. Ikaw gi e yo machalo nade? Achak kodi. Cleophas, Kalonzo nitie Azimio. Kaka wabet sani ni, Azimio is opposition. And any government needs a strong opposition mondo put the government, this present government, in checks. Kokamano, nobody will tell the king that the king is naked. Koro, adwa kwayo jopiny ni Ruto is speaking like a politician. To adwa kwayo ni time mar campaign oserumo. Onego concentrate kaka obo gero government ma strong kaka joge botiyo. Kik omul wach mar Kalonzo. Kalonzo entie gi independent mind. Kalonzo ose embrace opposition. Osewacho ni opposition will put the present government in checks. Kokamano, we will be having a one-party system in this country, which was fought for through our second constitution. Ma Kalonzo gire mano propel, mano wuotho janino, gi baba, gi Martha Karua giri, mondo wabed gi a multi-partism in Kenya. We cannot kill the opposition because we want a government which brings in everybody. Agon erokamano Kalonzo kuom tamore. Wach mar ariyo, I really appreciate churches. Lakini adwa wacho, churches should not be used as a place for making political statements. Dahero ni bang' kanisa ka osegwedh Ruto, do wuok oko mondo owuo gi jopiny. The people he was talking to are very few people. Oluongwa kata Uhuru Park, owuo kodwa gik modwa timonwa go duto. Tadwa wacho ni kane ok gigero dams 1000 mbele mar Uhuru, sani kore ka gidwa gere. Thank you very much. E gigo duto, Daktari Maxwell, iwinjo kaka oloso, en chenro moro ma mae jal ma osebedo ka otelo ne duond burano mar Wiper kuom thuolo malach. En ogaye ma duond bura mar Wiper tiyo kod William Ruto kendo kane odagi tich ma kamano. Ne en ranyisi machalo nade nikech wantiere e kinde ma waneno ka duond buche mamoko bano piendegi kendo riwore donjo e Kenya Kwanza. E gazet ma kawuono bende kirango nitiere wach maliekore ni duond buche maloso Kenya Kwanza oban piendegi kendo giriwore gi kanye gi UDA mondo gilos duond bura achiel. Pachi en mane kiwinjo ka jatend piny Kenya noloso? Mokwongo kuom loso mar jatend piny mar Kenya kore gi weche mag siasa kochako riwre gi weche mag chenro mar sirikal mag gero dam gi. Gima anyalo wacho mokwongo en ni kane watindo ndalo kano nwaneno ka gigi timore. Policy mar sirikal ok tim gi gima iluongo ni roadside declaration. Policy mar sirikal ibedo piny tilose kaka chenro maduong' ma ji nyalo neno. Omiyo kuom gik ma jatend piny owacho gi te gin gik mabeyo kabisa. To ok onego iwacho gie e kuonde ma ji odhi goye siasa. Onego bed piny ka en dam projects, Ministry of Water come up with a policy paper. Owach ni odhi timo kama. Kaduogo e yo mar siasa mar luongo Kalonzo, gima jatend piny onego bed ni ong'eyo en ni tiyo kod ng'ato jatelo mar siasa ok en yo mar tayo sirikal. Nikech gima nyaka wang'e Kenya ka ji bedo gi political party, tiyo Kenya Kwanza on the one hand, e Azimio e komachielo. Kidwa ni mondo iwuo gi jatelo moro amora kuma Azimio kata ma Kenya Kwanza, sana sana Azimio nikech magi jotelo madongo moyier, tidhi iwuoyo kode koluwore gi structures mar od burano. Koro emomiyo kanyo. Mar adek, chen dongruok mar piny ok ochuno ni nyaka ibed gi jatend piny maa kama chielo. Mano paro morem mar KANU machon. Mano paro morem kabisa mar KANU machon. Ing'eyo gima timore Kenya wa ka ne ni dhier ng'eny ma ka ng'ato okawo telo to koro ni mondo olami kaka Nyasaye. Gima ji ok ong'eyo en ni e piny kae project mar sirikal en mar sirikal, kata bed ni Kalonzo ni sirikal kata oonge, sirikal onego bed ni timo gima onego bed ni gitimo e Ukambani no. Kalonzo kodonjo to biro konyogi gang'o? Ok gidwar wafuasi. Koro miyo gima anyalo wacho en ni ka dipo ni sirikal nigi chenro moro amora, gitime e yo modimbore adimba. Kik giwach e political forum, to be kik gitigo kuom lombo ji ni koro jopiny jomodhier nyaka koro giluwwa koka wanyalo konyogi. Mano paro morem. En e paro ma kamano aduogi kendo Dr. Agnes kimedo gi mano jotelo manoteno jatend piny Kenya po nono mage moko manyalo bedo ni bedo groomed kata ikogi e yo moro mar kawo kar Kalonzo Musyoka e kinde moro amora mabiro sama neno Alfred Mutua gini kane ni kacha Wavinya Ndeti kaachiel kod Julius Malombe. Mane ma adwa wacho. William Ruto kaka aneno ka wuoyo cha, owuoyo from two sides of the mouth. En gi jotend Wavinya nitie kanyo, ng'ani nitie kanyo. Odwa kon jo Wakamba ni wuodu otamore mondo ati kode. Jogi mantie kae gi dwaro ni mondo ati kodgi. So separate Kalonzo is like putting a leader on a radar at a wrong time. Do dhi kucha mowacho ni an sirikal aseform. Na nyocha miyo wuodu Alice Mutua. Kata Mutua no, the position he is given, he is given to serve Kenya, not to serve Kambas. Positions momi jogi duto cabinet ministry, they are not to serve their people. They are given to serve the government of Kenya. To en ranyisi ni jatend piny oyie kendo obiro kacha mondo mi owach ni omiyou mich moro. Owacho kacha ni atiero jo Akamba ero koro miu kacha ariyo nikech kirango kacha Penina Malonza ni kacha, kirango kumachielo Alfred Mutua e gwenge ma Kaluo wan kata gi Ludo Walo. Kamachielo kirango gwenge ma imbo mar piny Kenya nitie mochung' ne migawo mar thieth, Wafula. Kirango kamachielo bende Ababu Namwamba. Irango kacha Musalia Mudavadi bi koro e gwenge ma imbo masawa mar piny Kenya ka. Jogi duto nitie kuma giwuoke. E aput ma giwuoke kata e dhoot ma giwuoke ka. En tiende nang'o e kinde gi duto kata Mane, tok yiero? I want to clear that. Mane gima ok adwa. I want to adwa wacho clearly. Anybody mochu obedo chosen a government, it doesn't matter kata ka nowuok El Molo tribe. He is a Kenyan who is supposed to serve all Kenyans. No, ok ni koro komi Eliud Owalo, ni koro Joluo mi kom. Eliud Owalo is not only for the Luos. Eliud Owalo is a technocrat, is somebody who knows what he is doing. Komiye tijno nikech onge gima onyalo timo. That's what we need. Mane siasa madwa golo. Kowacho ga ni siasa bila ukabila, that's is actually promoting ukabila. Mowacho ni koro amiyo wuodu kama. Alfred Mutua, omi komno nikech Alfred Mutua can do that work or is given to please the Kamba community. Yeah, that's a wrong thing. And that's putting a very wrong precedent. Nikech kawuono, kokaw ja El Molo achiel kata ja Turkana achiel mosomo, en ja El Molo no bo serve Kenyans koso serve El Molo tribe. So we should not be tribal in our appointments. We should choose, onego wayier joma dwa tiyo ne Kenya, joma nyalo tiyo tijego, joma nitie gi nyadhi mar tiyo tijego, joma obedo spotted because they can do it. Ok ni koro we are pleasing a tribe. Eliud is a Luo, he's a Kenyan. Before he's a Luo, he's a Kenyan. Yeah. Mano nyaka obed mano ja Kenya kanyo mokwongo. Pachi kotenore koda chenro gi duto mag kawo jotend migepe kata jogi migwelo. Sana aneno ka giwuotho e gwenge mopogore opogore. Wan nyaka moko mapok ogwel kata moko mapok report igolo odiochieng' makiny. Kapok ogol report ma kama mondo oyang ne dieri magi jok mopuodhi mondo obed jotend migepe. Kineno ka giwuotho kendo weche ma kamagi donjo singo ma osemi dhoudi ka dhoudi mantiere e pacho kae. En ang'o minyalo wacho e wiye? John Githongo nondiko buk moro ni It Is Our Turn to Eat. To ndiko mar go buk mar John Githongo no paronwa gik manotimore chon. Gima giparo no chon en siasa machon ma owuok mane owuok e telo mar jatelo mano osenindo Daniel Toroitich arap Moi. En ni siasa mbaya maisha mbaya. Ni siasa ni ema dhi ng'iyo kaka ji dak. To mano en miriambo. Anyalo miyou ranyisi. Ka ndalo mane Moi ne nie sirikal, wan joluo ne wan kata gi ministers. Ma seche moko ne dhi kata mana ang'wen. Oloo Aringo gini, Otieno Anyango gini, ne wan gi ministers mang'eny. Dong pod uneno ka joluo pod waonge pi e thuchewa. Koso wan gi pi. Nitie ndalo moko kata kane judiciary kane ing'iye ndalo mane court of appeal ne en e court maduong' mogik e Kenya ka. Kuom judges mane dhi mana abiriyo, inyalo yudo ni seche moko auchiel ne gin joluo. Eh? Osekonyo jowa nade? Koro omiyo paro masani mar Kenya ni o ni nyaka waluw mana ng'ato, nyaka unang' mana sianda ng'ato. Ni kendo iyudo ni jatelo biro e pinyu to iwachonu ni o ni asetemo manyo ng'atu ni otamore biro ni koro un udhi bedo e sirikal, udhi bedo e pingo sirikal kech biro chamo. Ok en siasa maber ahinya. Sirikal moyier oyier sirikal ne ji te. Kata ne bed mana ni cabinet minister, an ndalo moko ne an South Africa to osiepna moro napo karomogo, en be ne en ng'ama olony matin e weche mag siasa mag Afrika gi. To openja ni, to Kenya u kanyo un uloko president pile ka pile. Nikech wasebedo gi Kibaki, obedo go Uhuru, sani koro wan gi Ruto, to ka chon ne wan gi Moi. To gin Cameroon, Paul Biya osebedo kacha higni madhi mana 40. To ang'ise ni a marwa ni gini be opogore nikech iyudo ni kuom president moseloko te osea mana e dhoudi ariyo kende. To ng'isa ni ma it's not a problem. Why is that a problem? As long as nitie government policies to margi cha iyudo ni president en odak Ufaransa to nyathine ema wuode ema tayo piny. To gima konyo jopiny be onge. Marwa moselokore mang'eny be gima osekonyowago malong'o onge. Kata mana Central kaka kidhiye ibiro yudo ni nitie joma pod nigi mineme tiendegi. Marach. Kidhi Baringo iyudo nitie joma pod riyo kech. Bas. Koro miyo siasa marwa ni odi un uonge sirikal ni ok bi konyo ng'ato. Jopiny ng'ato loko ohande. Gik ma sirikal onego kaka kelo ne ji pi e gwenge. Ok ochuno ni Kalonzo nyaka luw bang' Ruto. Dhi yweyo hyacinth mantiere e Lake Victoria. Ok ochuno ni Raila be nyaka bed president. County government nigi pesa. An mano e gima anyalo wacho. Gik mane ma inyalo tim? Iwacho kanyo ni oganda koro nyaka tim gimoro ma opogore mondo mi ngima odhi nyime, Dr. Agnes. Adwa wacho ni ayie gi Maxwell kaka Maxwell owachono. We don't have to be in the government of the day for development to happen. Every government mokel, government no onego kony jopiny. Koro gima adwa wacho, adwa wacho ni counties mas Siaya, Homa Bay, Kisii, Nyamira, Migori gi Kisumu. We have governments. Those are the local governments. Kaka United States, we have states. The states are independent. Governors mekwa on many mondo gilos thuchewa. Jopiny joluo kik bed piny ni koro warito Walo mondo Walo konywa. Walo is not going to help anybody. He's going to work for all Kenyans. Wati gi lwetwa. Wachak tiyo, wachak yawo pachwa. Nitie a lot of economic things we can do in lecture. Wapenje nyathiwa. Lecture timo ang'o? Parie ni wantie gi lake ma nam rech wuok e nam to rech ikelo Thika. Why can those counties think about having a fish place in Kisumu? Ma rech go nyalo a Kisumu airport miluongo ni international airport cha. To gigo dhi kaka Dubai, dhi pinje te. That airport should be made to be an economic zone for the whole of Nyanza and beyond. E gini adwa kwayo ni transport minister midwa ketni omanyie kaka cargos can come to Kisumu. Donge iluonge ni international airport? International airport maonge cargos, maonge international flights. How? Wach machielo ma koro mikelo kanyo. Lera ne nyikwa Ramogi Ajwang'. En ang'o ma rach gi golo rech e nam Lolwe titero Thika? Koso en ang'o marach ka igolo rech Thika titero nam Lolwe? En gimane matimore? Gole kitere e chiro Thika, ka jo Thika ema oyie nyiewe, ok ginyiewe anyiewa, koso nyaka use mana oko koka okel yuto. Adwa wacho niya, gole e nam titere Thika, meaning the workforce there, joma ondik Thika cha, donge inyalo ndik Kisumu? To wadwaro ni nyithindwa tich. Make employment possible by having it there. Tang'o momiyo igole e nam ma Nyanza kitere komoro? And these are products from our zone. It should benefit the people there before it benefit people from other Ka jok mani parts. Kata pok oyudo yuto, Daktari Maxwell, onego tim e yo machalo nade? Nikech gigi duto mantiere, kata ka iwacho ni telo mag jogo ma koro sani keto sirkal tesre. Ng'ato nyalo wacho ni dongruok biro kaluwore gi kama intiere, koso dongruok ni to en ratiro mari kaka ja Kenya mondo mi iyude kata ka ok orangi ni intiere kweth mane mar sirkal. Iketo sirkal tesre kata ka ponono intiere sirkal kacha eka ok iyud olemo machalo kamano. Mano adier. Dongruok, ratiro jopiny nigi ratiro mar dongruok kata gin e sirikal kata gionge sirikal. To jopiny iwacho ni seche ma in gi ratiro ni to in gi chik monego iluongo ni right also create duties. True. Jopinywa an gima anyalo wacho ni bedo ni kembe oger kuonde mopogore mopogore kaka mopogore kaka mag rech ae ok en onyalo bedo gima rach, onyalo bedo gima ber, lakini gik moko kaka fish processing, manufacturing, mano first of all gin individual enterprise. Kik wan kata gi kembe maloko maloso kibrit Kisumu kanyo, maloso nyaka mkati, to magi kembe mag ji achung' kenda. Nitie gik moko ma sirikal nyalo timo. Sirikal nyalo biro mana gi chike kaluwore manyalo konyo jopiny, lakini gimoro kaka koro factories wa mekwa kaka mag manyalo bedo kaka mar mchele kata mar rech, mano individual enterprise. Onego bed ni ng'ato kuomwa gi ng'ato wuok ok ochuno ng'atno ok ochuno nyaka mana Nyanza wa kacha, oa kata kamoro, kata ka en Mindi moro, kata ka en ja international community moro, to ochako factory kanyo. Koro chike mabeyo ema biro konyo. Gima nyaka koro wang'e ni sani chike mabiro govern kaka factory ka ng'ato set up, kata kidhi industrial area kacha iket kambini moro mar loso chuma, county government ema biro konye. Nitie gima sirikal maduong' nyalo timo. Kata king'iyo katiba, nitiere e tije mag sirikal maduong', lakini gima joluo nyaka wang'e, wawere uru gi siasa mag mifwadhi. Siasa mag mifwadhi mag luwo jomoko ni nyaka wang' waluw mana sirikal. Nitie gik ma wanyalo timo. Koro miyo kaka county government marwa masani Anyang' Nyong'o tayo, onego bed ni giwuok oko to gidhi to gimanyo investors ma giwach ni kuom higni mang'eny ogandawa osebedo jomodhier to wan gi opportunities. Kidhi e pinje mamoko kaka kidhi Toronto, Toronto be ni mana gi artificial beach molos alosa gi lwet dhano, ok ma natural ka Mombasa. To ndalo sama ndalo ma chieng' rieny ji ni kanyo kabisa kendo giloko ohala kabisa. To individual enterprise dhi beto togo mana tie bath nam ka tifilo tiketo kidi tiketo a private beach, mano sirikal ok chuno nyaka konyi. Idhi tiwuoyo gi county government to gibi license to gi lease kata lobno for some time tibiro duoko ticreate jou jopiny tije. Koro miyo wabedo gi paro moro mar mifwadhi ni o ni Raila nyaka kaw telo eka Eka dongruok eka dongruok. Mano paro morem. Aya, mana kama daktari oweyo kanyo. Daktari Agnes, ang' waduogo mondo mi warangi ni weche mage manyalo bedo kata ka warango. To kinyi ma kawuono, ka koro wantiere, Kalonzo Musyoka, ogai mar Wiper, ne olimo kaunti ma Homa Bay, mano chopo e nyasi kopo mogik mar wuon Peter Opondo Kaluma, jaod bura ma Homa Bay Town, kaachiel koda kalimbe manotimo ka entiere Kisumu. Nwaneno kacha kochopo nyaka e dho wath ma Nam Lolwe kacha kendo orango chenro mopogore opogore. Kata kamano nitie weche mag motenore kod siasa mane olose kaachiel koda dongruoge mopogore opogore. Wanyalo winjo ane kaka ne oloso mane e kaunti ma Homa Bay, kaeto wawinj kane oloso e kaunti ma Kisumu duto mondo watim nonro no kinyi ma kawuono ka warango ni kwethno to koro ochomo kanye. Tusife moyo. Tutajaribu kuwakosoa na tukiwakosoa wasione kama kuna shida. Jana tulisema haraka ni ya nini? There is no cabinet in place. Mheshimiwa Rais angeenda akatoa mamlaka, matamshi yake akawashukuru mashujaa, akawashukuru, na kisha baadaye hawa ingawaji kuna maajabu. Nilisoma maajabu ndugu Jim today between Linturi na gavana Waiguru. Wanatuambia maajabu na bado wanataka wawe clear. Hata kama wananunua 50 hiyo tubaki 100. Tutaenda vita ya kukomboa Kenya hiyo na watu askari hawa 100 will declare each one of them buffalo soldiers and there will be equity and justice in this country. Mheshimiwa Ruto, wewe ushapata kiti sasa. Maneno ya kutuambia ati mimi ni mtu ametoka kwa baba ambaye hajulikani, hiyo imekwisha wakati wa kampeni. Wakati wa kutupea manifesto hiyo imeisha. Sasa sisi tunataka kazi ifanywe. Twakurre uru joka nyanam. Ng'e uru nogendni me Kenya ka oluorowa. Luor ma giluorowago, giluorowa nikech riwruok marwa. Riwruok e teko. Owacho ni kobiro kaka jatelo mar piny, to wan kaka jotelo moyier nyaka miwa notice mondo wabedi. Mar ariyo, wabro kobiro kaka sani awinjo nobro duogo wantie. Wabro rwako dongruok. To mbaka mar siasa ananyawa ng'ayo karomo go gi ng'ama chielo. Nikech wan jatendwa mar siasa en Raila Amolo Ng'awa Odinga. When you have the judiciary compromised and you have the parliament compromised or bought, because some of our colleagues unfortunately accept to be bought with money. Imagine Kenyans, we steal from each other, we oppress each other, and we want to assume that tomorrow is going to be business as usual. This country needs deliverance. And now the church, please, let us regain our national conscience. The signs are showing that we are going to have more suffering, where you have a government which does not believe in subsidizing the poor. It does not believe in subsidizing those who cannot have a square meal. Mano ote mag jotelo buora to kano tele kanyo kod wacho ni nyaka sani ka Raila Odinga onge pacho ka jal madong' kata ka nyabedo ni loso e lo Azimio Kalonzo Musyoka ne nitiere kar kacha kendo kano chopo e iko mar Aluma mano wuon Peter Kaluma e kaunti ma Homa Bay kato chuo nyaka e kaunti ma Kisumu wawinjo kata kano limo gwenge ma Nyanza gigo manowacho jotelo moko be nitiere kacha en kwayo mondo piny owacho kendo kata gima otemo kwayo en ni chal ka gima piny owacho masani nitie gigo ma ok orangi kendo monyalo wacho kacha ni adieri wabed ka wamiyo pek wacho ni nengo mar ngima monego bed ni idwoko piny mane gisingo bang' ndalo manok pok otimore nyaka sani weche ma kamagi gisechako mana tich mar keto sirkal tesre koso onego mi sirkal thuolo moro matin mondo mi gitime tije moko ariyo adek mondo koka wachak Cleophas, erokamano. Adwa wacho ni 100 days mane gi promise wa pok orumo. Lakini gima adwa wacho ni serikal modonjo gi the opposition, opposition has to politic. But serikal sani onego ti. Gik ma politics ne akia nang'o, akono ang'o, awacho ang'o, should not be there. They should leave the opposition to do their work, which is to keep the government of the day in checks. Koro gima onego gitim, giwach ne mama mboga, ema adwa penjo, ing'e napenjo ga jopiny, nawacho ni mama mboga, e cabinet isenene mama mboga kata achiel. Mama mboga nitie, mama mboga mantie gi over 200 million. Onge ng'at mantie gi less than 200 million. Iseneno boda boda rider moketi e cabinet. So those were political things. Gima Ruto onego ng'e sani ni he is the president. He is in government. Kochiew gokinyi onego penjre ni, what am I doing for Kenyans that is different, that I promised? When kochiew gokinyi okon Rigathi olor dhoge, nikech Rigathi kowacho gimoro achiel, 1 million Kenyans are away. Nikech gik mawuok e dhoge gin gik maricho. Let them concentrate on fulfilling to what they promised Wanjiko, Otieno, Kalonzo, Mutua, and all those other names. Giwere gi Kalonzo, giwere gi Raila. Adwa kwero niya, niwach mar dragging the name of Raila kila mahali, be wabe wawe. Let leaders who are also elected in Nyanza concentrate on delivering for the people who have chosen them. Ero. Giwe politics. Make gi kanyo. Ka waduogo, Daktari Agnes Salome Wuor, dani moro da winji dala kacha. To otemo ahinya, otemo ahinya mondo mi owinji. Awinjo kanyo wacho ni kizungu mingi. Ka waduogo ang' ing'injne matoto mondo mi owinji ni dongruok mag kaunti mana kama Daktari Agnes ochope kacha Daktari Maxwell. Lero ne ni wawinjo kata ka Gladys Wanga loso to bende gino ma wawinjo ka wawacho owacho ni notice ni nyaka chiw. Yeah, very true. Ni koro ka jatend piny biro bi kata kaka jatend piny to chiw notice. Gik ma kamagi wuoni bende timore e counties mamoko. Koso jatend piny kobiro to biro abira ne ji te. Governors ma Kaluo bende oikore ni tiyo gi governors gi jatend piny Kenya masani. Maduong' manyalo wacho kuom wachno, ang'eyo ni siasa siasa ing'e ni opogore. Nitie siasa mar jopiny mane kor gweng' to nitie siasa mar be elitist. En ing'e ni nyaka igoye e yo mopogore opogore. Ang'eyo ni Gladys Wanga en jasiasa. Koro we awiyo go siasa ne. But kang'iye hie hie e yo maler en ni joluo wasego sirikal kuom higni mang'eny. To seche moko go sirikal be samoro ng'e ni ok kony. To be tiyo gi sirikal kaka ng'ato kaka governor, ing'e ni en nyaka oti gi sirikal nikech ing'e ni pesa a malo ka donjone. Ma koonge gi networks e national government, tibedo ni samoro pesa ulewo, gik matindo tindo ok nyal konyore. Nikech ing'e ni devolution onego bed ni wan nitie gimoro ni cooperation and interdependence. Ok ochuno ni koro wan wachung' achung'a kendwa ni koro wan e opposition. Gima anyalo kwayo jotend jo Nyanza en ni sirikal koro ok en ni e lwet jomoko. Wabeduru gi kanyakla e sirikal. Kata bedo ni jotendwa nie opposition. Nikech ing'e ni jopiny to onge opposition, jotelo ema nie opposition. Koro kik watim uru gimoro nyadhi, kata chaya, kata sungruok, Kata timbe moko manyiso ni wan ina, ma, joka gin aduiwa, wan waonge wasigu. Tayo sirikal onge wasigu, sirikal onego bed ni konyo ji te. Onge tiende kaka ng'ato kaka president kabiro ni nyaka chiw notice. Of course timore, ng'e ni gino to timore ga, en ama wawacho jo adiera, seche ma president dhi kamoro DC giri ng'eyo, onge kaka governor nyalo bedo mok ong'eyo. To ng'ama jatelo maduong' ok onego bed ni kwa jotelo matindo ni yo abiro kanyo, ko nyaka, be ok ochuno ni governor be nyaka bed kanyo, nikech governor samoro no odhi kata Amerika, kata odhi Ingereza, kata odhi e county machielo, governor be nigi tijege. To gima Wanga temo wacho en ni pod wan gi siasa moro ni nyaka waluw ng'ato e kibed, e kinyalo yieri. Mano e gima temo ng'ato, ma ka ng'ato mwaluwo cha ok owacho ni kiny ibed kanyo to ok ibi bedo. Aparo ni mano siasa marach. Ng'ato kaka moyiere kaka governor en ng'ama nigi wiye maringo kende owuon. Mar konyo jopiny. Koro miyo gimoro ni koro ni oorwa. Ni kok oorwa to ok wadhi. Aparo ni ma ok en siasa mabiro miyo wa dongruok, kendo en siasa mabiro bedo wadhier go for a long, kuom ndalo mang'eny. To ok awachi ni nyaka waluw sirikal ni ka jomifwadhi. Mano gima ok awacho. O, wan ok, joluo wan ok okwech ga nyaka ne piny cha. Ero iwinjo kanyo. Okecho kwa sirikal. Daktari Agnes kaka owache kanyo. Adwa Keto medo. sirikal tesre. Iwacho ni nyaka iti gi sirikal e koka bi gini bi. To bende en adieri ni jopinywa osego piny owacho e thuolo malach. Kinde ochopo ma koro nyaka giti gi sirikal. Adwa correct mano. Jopiny ok go sirikal. Joluo wacho adier. Adiera no nyalo bedo very painful kaka wawache. Ing'e ni wan wawache ga kaka wawacho, chuth ber gi receipt. Mineno ni ugo sirikal kamano. Mano koro sirikal nyalo neno ni wagogi. Lakini waketo sirikal e lera. Dok obed joluo e pinyni, dikoro gin wan gi one party system. Ma kila ng'ato wacho ni yes sir, yes sir. If the king en naked, nyaka ikone ni in duk. Mane ma joluo osebega timo. Lakini adwa be yie gi Wanga, if kata an, I'm a board chair for Ojola Girls. Kadhi Ojola Girls, I have to call the principal and say, I'm coming. To en adier adier ni serikal, ka president pok obiro, the person who is the head of any county is the governor. Nyaka joma nitie state house nyaka kon governor, the president will be coming. Koro governor nyalo wacho ni abo bet ka onge, kaka Maxwell owacho, kata abo bet ka yie, antie, because the county government is a government in itself. It's a state in itself. County ma Kisumu is a state in itself, which has to be respected. Koro wacho ni watiyo gi government, the government has to work for us. Government nyaka, wan jo Kenya duto, we all pay taxes. Kose joluo ok chul ga taxes pinyni. Koro wacho ni kuok watiyo gi government ok bi miwa pesa, mano is not the correct thing. You should not penalize somebody because the person does not agree with you. Nikech ko penalize Gladys Wanga. Gladys Wanga is not the only governor and the only person in Homa Bay. Gladys Wanga and governor running how many people in Homa Bay? Thousands of human beings. Koro gima kwayo niya, ni waluor sirikal. Let's give the respect that is due to the government of the day. Lakini the government of the day ok nyal mi thung'o ng'utwa ni nyaka we have to adore them. No. We have to do the right thing. Aya, ni koro Ramogi Jwang', koro nyaka sani konwa ni yudowa e yo machalo nade. Kinde ni osekalo dakika 30 kod abiriyo mano tok saa achiel mar okinyi wadhi kanyo koro mos ariyo ang' watieko twak ma kama to kapok warango moko bende matimore e alwora mag gwengewa ma Nyanza warang ane ote mosebedo kata kuoro ni gin mage ka ikonwa ni yudowa e yo machalo nade. Linda min Avril bende nenowa e yo moro makare onenowa ka entiere Kisaku Suba South. Erokamano ahinya. Mtongwe Mombasa ntiere chenro mano Josephat Karanja bende oyudowa ka entiere Mtongwe. Erokamano ahinya. Oluoch Paul Audi, Kenya en mana siasa 24/7 wantiere kae kodu nenowa achiel kachiel kintiere Kiembeni. Ameri Fundi Tosha wacho ni utawala nkodu kaka pile owacho ni dako kos chenro makama. Eric Okeo Kizito nigi ote moro marabora kae kowacho kanyo ni Ruto en jasiasa owacho ni mani duto leko mana kaka weche siasa to koro ma owacho ni tok yiero ma 2017 jatend piny Kenya masani William Ruto nochako wuodhe mag siasa ma bende nomiyo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne otise gi nying mar Tangatanga. Iwacho kanyo ni siasa ma kamano ema Ruto ochako. Oganda nyalo paro ni nowuotho kodwoko erokamano ni jolut ombulu to ok en kamano. Ruto osechako mana wuoth mar 2027. Wach ma kama nyalo bedo ni en adieri kaka urange un koro ka uwinjo. Ma ote ma ng'ama neno chenro ema ogolo pache kotenore kod chenro ma kama. Nyalo bedo ni osechako mana wuoth. Daktari Maxwell. Osechakore achaka. 2027 osechakore achaka. Emomiyo ineno kata ka Zad Baba be osechako ringo. Owacho ni wanonuru ni nonro manyicho gi jiro manyicho timore ni. Oseketo komiti aput moro matin madhi ng'iyo gima nyicho timore. Kalonzo be uneno ka swedo. Ing'e ni chon nyicho Kalonzo ok wuothi. Chon nyicho ok wuothi. Sana osechako wuotho Nyanza odhi kuonde mopogore opogore. 2027 osechakore achaka. Ma en chal mar Kenya, mar siasa ma Kenya mapile. Jo Kenya go siasa pile ka pile. Be gima ji wacho pile ka pile. E pinje maoko jomoko ji wacho ga weather. Un kawuono piny chiwo nade to weather ema ji pogore, ema ji pogore. To be king'iyo kata e od keyo, fwambo kod keyo, iyudo ni samoro giwacho mana weche mag ohala, mag business, kawuono stock market ne chalo nade. Kenya ka en siasa pile ka pile. Gima anyalo wacho en ni Baba osegolo koke, Kalonzo osegolo koke, Ruto osemana chako. Emomiyo kata kineno cabinet kaka olose, iyudo ni hustler onge iye kata achiel. Jok mana nie man joma a kuonde ma kuonde, manyiso ni sigingi, siro madhi make kocha kochung' 2027. Osechakore achaka. Ero osechakore, osechakore komno mar gavana, awinjo ka Wanga bende noloso kar kacha. Osechako mana ikre 2027 nikech nyaka odhi tam ariyo. Baba, mane ma mano mane mosebet ginene mara, kwayo mara. Ni be nitie chieng' moro ma josiasa mar Kenya boling'ie ma giwach development instead of siasa. Kaka Ruto timo ni, obo dhi kila mahali. Ta, gima apenjo ga jopiny, ni pile pile gigi itimo ga mana ei kanisa. Ok oluonge hustlers mano mama mboga ka. Mondo kon mama mboga ni bei mar mogo pok odhi piny nikech kama. Bei mar mafuta manyocha kono ni bobet piny. Mafuta inyalo punguza gi siling achiel. Koro sani oketwa ni nyaka wachul taxes. Donge nokon hustlers ni onge ok bi chulo kata loan gi interest. Nyocha winjo kiwacho ni onge pesa manono ubo chulo loan no gi interest. Koro gima otimo sani ayie gi Maxwell kaka Maxwell wacho en siasa. Kata Wanga kacha kineno ka go dhog it is siasa. Lakini sani koro akwayo jo Kenya ni giyaw wengegi. Wane leaders manyalo miyowa gimoro. Nikech kata Jakom be need leaders who can make a difference in Nyanza. Yeah. E gigi duto matimore okinyi ma kawuono en adieri ni ka ji chulo osuru, osuru ma ichulo ni wacho ni en kujitegemea. Yes. E kinde ma ichulo osuru to ma bengi moro monego bed ni wapuonjo ogandawa. Kaunti ma Homa nyocha nochako chenro mag choko osuru. Gichoko kacha mondo mi giyud dongruoge mopogore opogore. En gino mwago tik. Osuru machielo michulo komachielo ni bende oganda onego bed ni ichulogi. Kama nyalo bedo ni iwacho ni to jatend piny Kenya ne wacho ang'o? Hustler Fund ka. Hustler Fund kae koro iwacho ni kama en omenda momiyi onego bed ni iduoke machalo. Wacho kanyo onge omenda manono ka omiyi gi timo ohala tibedo mana kisebedo gi riwruok moro eka ok iyud thuolo mar yude. Kama chielo kanyo bende ote pod medo mana donjo. Professor Ndwati mano mawuok Migori County kwa high school mano KWA koso kwa aya wawegi kanyo wacho ni chiewo yo makare Cleo wacho ni Ruto temo mana lua Kalonzo to kill multi-party democracy in this nation. Owacho kanyo ni Kalonzo nyaka koro kony demokrasia. ka ochung' kar kende gi pache. Ruto obedo kacha kaka jatelo kendo mano pache ka nitiere kwa high school. Erokamano ahinya kuom ote mari ma bende ioro sani. Nyakwara Ndiko Junior owacho ni ahero twak ahinya, owacho ni mature and worth listening to. Erokamano ahinya jo owacho ni oluwo chenro achiel kachiel. Kuom mano iyudowa ka intiere e gwenge mage. Nyakwara Mogi Jong wantiere ka kendo koro nitiere campaign masani nyabedo ni jok moko osebedo ka chako jood bura mathoth ka nyaka sani koro wuok oko mar konyo. Wacho ni campaign masani oganda moko osebedo ka bayo dhogi e yo moro marach manyalo bedo ni giloso marach e wi Raila Odinga. Wasewinjo ywak kawuok kuom jotelo mopogore opogore okinyi ma kawuono. Ne wakelo e weche manyien okinyi ma kawuono. Bende koro kata ka wanyalo yudo thuolo moro mana mondo mi wawinji jotelo mag kweth siasa mar Azimio mano kane giloso ka giwacho kanyo jogo ma loso marach e wi Raila Odinga. Giwacho kanyo Raila Odinga ema pod jatendgi kendo mano pod gibiro winjo. Wawinjo ne kaka giloso kaeto wakawo pach jolony ma wan go e studio okinyi ma kawuono. Omiyo chunywa to lit ndi. Chunywa to lit ndi. To waweuru chako wuoyo magalagala kaka wawuoyo cha. Ka Zambia nyoyude bang' ndalo 7. Wato koro eka wachopo e 4 ni to waywak ka. Waywaguru to waywe pi wang'wa. And we shall not apologize also for our political choices. Our political leader remains Raila Amolo. Gimwa winjo wan ema wang'eyo. Ng'e ni jok moko nitie miluongo ni jokihiehie. Gin ka ji dhi kata ne lweny, to gin ging'iyo mana tang'o ma an adhi yudo. En en ong'iyo mana kacha nitie ring'o moro midhi ginene kanyo, midhi chut kanyo. To koneno anena ka lweny kata dwa leng'o wuoyi matin ni i, en koro osedhi oringo. Jowadgi ma koro idondrigo ni ng'ane, ni an ng'ane rach, kia ng'ane rach, ng'ane rach. Wadog wakudre uru jodalawa, wakudre uru mondo wane ka koro wadhi. Kendo ang'e ni jotendwa gibiro nyisowa yo maler kama waluwo kwadhiye. To wakudre uru joka nyanam. Ng'euru ni ogendni me Kenya ka oluorowa. Luor ma giluorowago, giluorowa nikech riwruok marwa. Riwruok e teko. Raila osekonyowa. Gladys Wanga nigi billion koro sani Homa Bay. Nyong'o nigi billions. Ochilo nigi billions Migori. Orengo nigi billions Kisumu. I mean Siaya. Wadwaro ni governors wa gi wajumbe otim gima iluongo ni value addition gi products ma wan go. Mondo jo oyud kama ginyalo resore ka girito mabiro no. Wadwaro niya, rech kik water Thika. Walos processing factory moriwo Migori, Homa Bay gi Kisumu. Mondo nyithindwa ondiki to jolupo oyud pesa. Remember that a fellow colleague is in the county. We do not want anything, none, other than service delivery. Politics is behind, development is forward. We don't want jokes, correct checks and balances, and we work. Ero, owache kanyo, owacho ni politics behind, dongruok ahead. Owache kanyo, waywagi, watieki, dongruok nyaka dhi nyime. Gima giwinjo, magi jotelo ema loso, lit ma giwinjo, gin ema ging'eyo. Iwinjo weche ma kamagi ka wuok kuom jotelo, kendo nyaka sani jatendgi en mana achiel, Raila Odinga. Gino mineno nyaka sani Dr. Maxwell Miawa, ka inyalo chako kodi, weche ma kamagi wuok kuom jotelo mane oyier, kendo lit pod nitie e chunywa, kendo nitie oganda ma pod osewuok oko, ka giwacho kanyo ni nyaka Kenya dhi nyime, dongruok nyaka bi. Bayo dhok, tiyo gi weche maricho, ka oganda yanyo jotelo mane orem e yiero mokalo. To ahinya mano nyalo bedo Raila Odinga e yiero no mar laro komno mar tend piny Kenya. Kuom mago ma jotelo gi owacho, inyalo mede ang'o? Joluo wacho ni kata nyathi inyuolo to tho. To kinyuolo nyathi to tho, to ok ochuno ni ok ibi yudo nyathi machielo. Inyalo yudo moko, kendo inyalo kata yudo rude. Koro miyo jopinywa, ang'eyo ni wan gi lit, kendo lit ni chuny ji mang'eny. To lit mane chuny ji mang'eny, ma jopiny nyaka ng'e ni ok gin e chuny joluo kende. Gima ji ok ong'eyo ni Raila ok en jotend joluo kende. Jaduong' Raila sani inyalo luong ni en jaduong' sani, en jotelo mar jopiny duto. Kendo koch Raila mang'eny nyocha owuok Kisii, nyocha owuok Coast, nyocha owuok kamoro amora ka nyocha ing'iyo map. Koro ka wan joluo, wan ema koro wabak kidi e odwa. Wan ema koro wabak kidi e odwa. To wan mwadwa ni mondo meli onim gi ei ot ka. To meli ni oting'o oganda mopogore opogore. Oting'o ji kidienje ka kidienje. Manyiso ni ok wadhi maber ahinya. E pinje mamoko ok ochuno ni jaluo nyaka bed president nikech oganda nyaka bed gi jatendgi. Kata mana jo Israel nigi jatendgi. To kendo nokawo gi higni 40 mondo ne giyud lony kod ouru. Ma giwuok kuom wasigu. Koro wan manyoro ma marwa nyochako higa mar 92 ni. Ang'o momiyo wan gi chuny magore? Wabeduru mos nikech kata ma jaduong' Raila no en be nyicha osewacho en be en dhano adhana, en be en mana gi ndalone kata ka chieng' oonge. To ok ochuno ni kane ok okawo sirikal ni koro no koro wadwa ringo, waringo wadhi kanye? Ere jatelo mwaringo wadhi ire? Sirikal kata kudonjo udonjo nang'o? Donge kata ka jo West nodonjo gi Mudavadi to gi Wetangula. Un udwa donjo gi wiu nono. Or maonge ng'at matayou. Ing'eyo ni kata Muma wacho ni kidwa pogogi to kidwa pogo rombe tirodho diere kama to giskata. Gikere kama. Seche ma gikere tiyo kodgi yot. Kendo tiyo kodgi kaka wasumbini bing'e ni yot. To seche ma giriwore to en mijing'o ma pogogi bende tek. Koro miyo kik wabed uru gi chuny maluor. O ni koro koro wan koro chunywa gore ni koro nok wayudo telo. Hapana, seche ma wategno ni be momiyo jatelo machon nyiche okawo lwete moungo ne Raila Amolo Odinga. Nikech ong'iyo tegno mar Raila to gi jopiny maluwe. Jopiny pod luwowa. Koro kik wabed uru gi wich, kik wami jomoko wich kuot. Nitie jogo madiro weche mok ni kare. Dr. Agnes. Yes, mano hot topic. Hot topic. Cleophas, adwa wacho ni Raila Amolo Odinga nok ochung' kamoro mokwayo ji ni mondo olose kingpin. Raila Amolo Odinga nok ochung' kamoro mokwayo ji ni mondo oluonge ni baba. Raila Amolo Odinga nitie gi following in the 47 counties. Koro Raila Odinga ok en kingpin mar joluo kende. Raila is a national leader. To parie wich kuot ma wantiego ka national leader igoyo e odgi. Ma ji koro chikore ji yenyo ji yenyo. Adwa penjo ni joma yanyo Raila sani sani gi. Dine giyudo kombe mane gidwaro gi. Dikoro giyenyo. Donge dikoro giwacho ni ndio baba. Kata Ruto miwacho ni. Ruto donge no insist 6 piece motimore Rift Valley ma jomoko dong'. Kalonzo ma iwacho ni Kalonzo insisted on 6 piece motimore Ukambani. Ang'o momiyo Wakambe ok go Kalonzo? Every person, kata kineno elephants kok jikusanya. Elephants, there is always a leader. Elephant iluongo nang'o gi dholuo? Liech. Liech. Liech nitie ga gi leader maluwogi. Kata kidhi e termites iluongo ni biye. Biye nitie gi mother biye ma biye duto luwo. Kich be. Kich bende nitie kich ma ji luwo. Koro kichwa wan jo Kenya iluongo ni Raila Amolo Odinga. Ang'o miyo Raila kodhi e kos ji ywak? Lit mane otimore, antie gi nyathi moro ma Mkamba, ma neighbor mara, nobiro nyocha obiro e oda mokona, haki mami, shosho, giluonga ni shosho, nikech an dan gi. Shosho, baba hakupata kiti. Ma nyathi ma 9 years old, noywak ma pi wang'e ochwer. Lit pod wantiego. Ing'e guok kogo maber ok ywag. Gini nogowa marach baba. E gino ok waywag. To lit ma wantiere no, kik ng'ato chak golo kidonda no. Ni koro yanyo baba. Baba be en mana dhano. Obe owinjo lit. Family ne be winjo lit. To osekonyo jo Kenya. Baba is not a Luo leader. Baba is a national leader. To joma go baba gi, akwayo gi, ni ka gidwaro, gibe gilos alosa party gis go, kose Maxwell. Gilos alosa parties go, Raila ok otamo ng'ato kik los party. Mondo ji odonjie. Party moko nochak kaka Kalausi. Akia kuma Kalausi go nolalie. Koro ng'ato chak mare mondo obed national leader kaka Raila Amolo Odinga. Let him invest without abuses. Wabed gi luor gi respect. Nyakwara Moge Jwang', bedo gi luor e kindegi duto kata ka oganda ni kanyo kod weche ma opogore opogore. Sani koro wadarango kama chielo ka watieko, dakika odong' mana 8 to watieko twak okinyi ma kawuono. Kinde ma wadarango ni midhiero mokwako piny Kenya nyaka sani en mane ka warango wechego mag oro. Oro ma nyaka sani okwako counties moa 23, counties 29. Duto ka irango gi, odong' mana counties manok kende ma pod oro ma kama pok ochope. Kirango counties moloro alwora ma Nairobi ka, kech ma kama nitie. Juma mokalo Nyakura Monge Jwang' ne wawinjo jodak e kaunti ma Kiambu, Gatundu North. Kech nitiere kacha. Magi oganda ma pok ong'iyo gi kwayo chiemo. Pok ging'iyo gi chiemo moro ma ikelo kaka chiemb kony. Okinyi ma kawuono wadarangane ni bende counties oikore e yo makare. Nitie romo madhi timore e pinyno mar Misri mano dwe manyien. Romo ma kamae kadhi chako timore, gima duong' ma gidhi temo rango. Kiwacho kanyo ne en ma kelo pinje mopogore opogore gi jodito. Irango gi ni ere kaka idhi time mondo mi dongruok obi kaluwore kod lokruok mar kor lwasi ma sani koro okwako pinje mopogore opogore. To ahinya e pinywa mar Kenya e counties buora nitiere kod weche ma kama. Piny Kenya osebedo gi chenro mar chwalo chiemb kony ne jogi ma ohinyore to sani koro wawinj ane kaka jatelo mar Wiper Kalonzo Musyoka loso kotenore kaka piny Kenya osebedo ka kedo mondo weche mag kedo gi oro odhi e yo moro makare. This regime already seems to be insensitive to the suffering of our people. Kwa hivyo mimi nawasihi tu Wakenya, ingawaje tuko na uvumilivu wa hali ya juu, tusife moyo, hasa wakati kama huu. Tunatarajia Mungu atujalie tupate mvua ya msimu, tupande vyakula vyetu, lakini tusipande vya GMO tafadhali. Ukipanda GMO basi umekwisha na you not be able to replicate even your seeds. We have to stand for what is in the best interest of us, the current generation and the future generations of Kenyans. We will do so fearlessly, but with due regard to the rights we have under our Constitution. As Azimio la Umoja One Kenya, we are putting our house in order, absolutely in order, to be a working, relevant, official position. May God bless our country once again. The president has just to be patient. Yesterday was his first public engagement on a national day. He didn't have to take that route, where he opens himself to the kind of criticism that all of us are able to articulate today. Waduto nwawinjo kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso chieng' no ma Mashujaa, okenge ma oketo mag rango ni adieri okedo kod oro makoro okwako piny Kenya e counties buora. Wacho ni jalupne mano Rigathi Gachagua ema koro ochung' ne chenro mag rango ni loso kod counties mopogore opogore kaachiel kod tudruok kodgi maneno ni kech kaachiel kod oro makoro okwako gwengego inyalo ne kaka inyalo res jodak e counties ma kamagi. Daktari Maxwell Miyawa, e chenro gi duto en mag rango en tich ma itimo nikech en adieri kech mana kaka wasewacho nyaka e county ma Kiambu ka gin jogo moseng'iyo ka golo chai, jogi pidho bando, jogi pidho kahawa, jogi pidho gik mopogore opogore nikech gin e got kacha. Sani koro kech omonjo nyaka e got kanyo. Kechni kodonjo Nairobi ka, ji dhi timo ang'o? To bende ka irango kata gwenge mamoko ma kaluo bende, kaunti ma Migori, Nyatike nitiere oro kendo kech nitiere alwora ma kamano. Inyalo timo ang'o mopogore gi telo mag counties mondo oresgi? E telo mag counties gi telo mar sirikal maduong'. Kamano. Kech en ga gima timore, osebedo kotimore e piny ka kuom higni mang'eny. To maduong' mokwongo ka kech timore, indictment or gima gino nyiso en ni sirikal otiyo morem kamoro or ok otiyo maber kamoro. Emomiyo kineno ka national government koro oketo komiti moro mar Rigathi Gachagua motelone ka gidhi ng'iyo wach mar kechni. But an hie hie gima anyalo wacho kanyo en ni mano is a knee jerk, what kisungu moro luongo ni knee jerk response. Ok wanyal deal gi disasters e yo machalo kamano. Onego bed ni sirikal bedo gi chenro molony kendo chenro mopangi maber kaka chon. Iyudo ni ne wan gi gimoro National Grain Reservoir manyalo konyo ji. Program kaka makoro jatelo maduong' wacho, Ruto wacho ni odhi chako gero dams. Mano program maber kabisa. Mano e gima inyalo tim maduong' manyalo deal gi weche mag kech. Iyudo kaka koro dhok tho Turkana, diek giri tho, pith rumo. To gima wanyalo wacho ni ka dipo ni sirikal wacho adiera kendo ginyalo singo dhog-gi ni gidwa deal gi kech mawuok machamo jopiny bang' higni kata 3 higa ka higa, to wang' ni pesa mowuok e sirikal kigero go dam kik ng'ato kwal. Ka pesa owuok bilion 60, ging'iso ni 60 manyo odong' ni nyoko nyiewo tissue paper kata nyiewo tiles, ging'iso ni pesa ni otiyo. An mano e gima anyalo wacho maduong', kik giwuondwa nikech iyudo ni sirikal Kaka koro ji tho ni gidhi golo kata mana bilion moko kata mana 10. To ng'eny pesa ni dhi dhi mana kocha. Moko dhi ni e, dhi ni e. Nikech ng'iewo ne ng'ato chiemo kaka koro dhano tho, adier dhano tho. Kata in be kinyalo neno. Nyiewo ne ng'ato chiemo, imiyo ng'ato gorogoro ariyo, odhi chame ndalo adi? Mano be idil gi drought? Eh? Kiwacho awacha adiera. Koro omiyo wabed gi a comprehensive program ma giket gi gima iluongo ni infrastructure. Turkana, dala, I mean, thuchewa mag Nyanza, mag pi to kod mag pur. Gi, eh, gima, example mwanya tiyogo maduong' en kaka Oluch Kimira. Oluch Kimira mantie e Kochia cha. Lakini jopiny be ok joma tiyo matek. Iyudo ni project machalo kama jokelnu to be koro ne onindo aninda kanyo, dhok ema modhe, michele monego bed ni ipidho onge, nyanya monego bed ni ipidho onge. Koro omenda sirikal nyalo mana konyo, lakini jopiny be nyaka ti matek ni project ma sirikal omiyougo un butiyie kode maber. Kik we sirikal onind, I mean, kik we puotheu onind mel. Joluo ong'eyo ni onindo mel, puodho onindo gi buya. Cleophas, adwa mana medo ni Kenya, kaka Kenyans, most of our politicians gin reactors. We don't act. So the disaster management program in this country onego bed onego ket kamoro on the top line. Ok wanyal ga bet ni wadeal gi the disasters. We should find out how to mitigate disaster. To mitigating disaster en kaka gima Dr. Maxwell wacho. Wan gi pi, pi mar Lake Victoria cha. Kwaketo ni watimo irrigation, onge ng'at manyalo, Nyanza can be a bread basket in this nation. Kwaketo ni pig cha, wa reserve the rain water for drinking purposes. Wanyalo bet gi a lot of ginen, a lot of water that we can even sell. Look at Egypt, look at Israel. These are semi-arid nations. Isewinjo ni kech chamo jo Israel. To pi ma gitiyo godo onge a Lake Victoria marwa ni, kadhi e Nile to dhin gi. So how can we, to ji osegabet kitero Israel, ji osebet kitero Egypt mondo gi learn from it. What do they do? What do they do? Look at Lake Turkana. They have a lake there, yet the animals are dying because of lack of water. Pesa manigolo ga ne iloso dams, kaka wacho. The first thing that Ruto has to deal with is corruption inside his own government. And then the counties also corruption. Nikech ka pesa biro to ng'ato dhi gero go ot, ng'ato dhi timo go biashara ne. Onge ni gimotimo ni jopiny no be lit ndi, and he will pay at the end of the day. Yeah. Nothing is for free. Koro akwayo ni jopiny ma, kaka Maxwell wacho, joluo be kik warit, ing'e ni joluo ok kwech. Ok sech lakini wakwecho. We should not be waiting to be given. We should be hard working. Gimopuonjwa nyaka wane. Gima ber ni Nyanza kech ok ka gi ji ahinya. Kama e game pok aneno ka ji kech kayo ji. Lakini also planting trees. An apidho ga yien 100 every year. I have a forest in my home. I tell people I have a forest. Koro pidho yien no. To gima adwa kwayo kata an e station ka. Adwa kwayo, we have investors. I have investors who can help Nyanza people. Let's bring those investors down to our Nyanza. You can get my number. If you have any governor who calls, I can help them. So that we help our people. Thank you. Erokamano. En dongruok monego bed ni wabedo go e kinde gi duto. Sa ariyo osekalo gi dakika achiel. Odwa ni watiek twak okinyi ma kawuono. To ka watieko twak, ka ang' oyiena mondo mi wako mana pachu mogik e wach ma koro wadabedo ka warango ka en chal mar piny Kenya. Koro ka wawuok e twak ma wan go sani, mane koro warango kanyo kedo kod oro, to wapenjo bende ka geno nitiere. Koro sani ka warango chal mar piny Kenya, medna mana mae wach mari mogik. Lwenje mag udi, Kiambu nitiere piny mar dweche, mok tin ne dweche 2 mokalo. Ringre ji 17 osewito ngimagi e kaunti ma Kiambu. Lwenje mag udi inyalo ked kodgi e yo machalo nade? In kaka okil, magi moko ma uradogo, ere kaka inyalo ked kodgi, kaka inyalo tiekgi mondo oganda odag e yo moro makare ka gitiyo kod jogo mantiere e alworagi? Gi wach mari mogik, mana mapiyo piyo e bwo dakika achiel waduto mondo mi watieki. Achako Daktari Maxwell Miyawa. Wachno to ok alony go malong'o, en mana anyalo wacho ni ji odag gi kwe. Ka nitiere pogruok moro e udi to uloso alosa, jodongo nitie, sirikal be nitie, chik be nitie. Koro gimoro ni ng'ato nego chuore, ng'ato nego chiege, ok en gima ber ahinya. Koro kata wadgi. Mano e gima anyalo wacho. Yor machal kamano ok an bende gi lony, lakini kwe e udi ma ji odake ber moloyo ywagruok kod muodo lak. Erokamano. Erokamano. Iwacho ni dak law ywach. Adieri koso ting'ad wach mari Mano, mogik kar ka. to gima adwa kwayo, gik matimore Kiambu gi, en man koro Kiambu obedo highlighted. Gima adwa kwayo jomodak, Gipenjre gima ne gichako dak gino. Ne gichako dak nikech mwandu ma giyudo, kose ne gichako dak nikech hera. And that is a very important factor. Thank you. Erokamano ahinya Daktari Agnes Salome Awuor kaachiel kod Daktari Maxwell Miyawa kuom thuolo matwa kod okinyi ma kore Ramogi TV. Jogo duto mane ochopo ka mondo mi watwagi wagonu erokamano duto. Chenro mabiro kendo sani mano koromo kanyo koro saa ariyo osechopo kendo koro wantiere kodi kae. Thomas bende koro rangowa kanyo ote ne ochopo Reverence Samuel Ojiayo ote mari ochopo kaka wacho ni Asla billionaires timre nade kod cabinet mekwa mantiere e pacho kae. Agoni erokamano ahinya kwa Ramogi Ajwang' kuom thuolo matwa koda. Nyinga Cleophas Luoche thuolo ni duto mwasebedo kodi. Twak mabiro Victor Otieno Makajuma nitiere ka. Koro kik idhi mabor. Ma en Ramogi TV chenro mar upiny koro ka watieko sani mabiro kaka wanene donjo ikete mana ka. Med yudowa kinde duto kagoni oriti masani ang' waduogo kendo saa 4 gi chenro mar mbaka oromo ka Joyce Oduor ang' ni kodwa ka koro kik idhi mabor. Oriti masani. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Karanga foto! Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Be in kod penjo moro amora? Hello, penj laktar. Hello, daktari. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro terowa achiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni to owacho ni in gi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar ariyo. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wiu wil kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak malich din. Kata kamano, hera pod riore kendo medo loth. Aheri ahinya tata. Ka jomamoko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Wate kae wan anyuola achiel. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno mana e Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyanam, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? E wawinji maler, penja ne penjo ma in godo no. Ng'ato kik iluong ni mheshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang' mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lawo ohala chik. To sani ma koro chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo obed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere e alwora mari. Ka en gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro ma kama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'awo mana e Ramogi TV. Machiegni jahera mar chenro mar Penj Laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Oyawore kamoro amora ma intie nyakwar Mokajwang' okinyi machielo ma en chieng' wuok tich tarik 24 dwe mar 10 higani ma en Ramogi TV kod Ramogi Radio chenro mari ma kaka wanene biro ni achiel kachiel okinyi ma kawuono. Kaka pile wago mbaka mbaka makelo konyruok gi dongruok ne oganda Luo. Wabiro fuono weche mopogore opogore kaka pile kawuono ni wan gi hawi mar bedo kod yawuot Luo kod nyaluo mabende oselal gaming'a e chenro ni kawuono yudo thuolo mar bedo kodwa ka kendo waikore mar rwake. Roslyn Obala oyawore kendo machiegni. Ilal mana Twin Towers ka. Alal ma Twin Towers ko kama bor mana machiegni ka. Erokamano. Tich emomakowa mang'eny. Amor kaneni. Amba amor kaneni. Erokamano ahinya. Wago ne Nyasaye erokamano nomiyowa ngima kendo waromo wanyalo twak. Erokamano. John Riaga kane kaunti ma Kisumu oyawore kinyiso ni Europe oru nade kawuono? Erokamano Victor, achiew maber dala mar Europe. Ok aneno wach kang'iyo kata aneno ka chieng' otuch maber kendo aneno ka jopiny wuotho koni gi koni. An bende akawo thuolo mar gone Nyasaye erokamano nomiyowa ngima kendo wamor. Akowo mos ne nyar Uyoma ma in godo kanyo kaachiel kod welo mamoko. Erokamano. Erokamano ahinya. Riaga kochako kodi inyalo liekonwa ni to kuom thuolo ma dakika achiel kende kinyiswa ni to nitie gik misebedo kelo mang'eny ang'eyo maber gi marach. Anyalo wacho erokamano Victor, wach ma anyalo wacho ni ne ok ber ahinya, ageno ni samoro wanyalo yudo thuolo mondo wawuoye. En wach manowuok nyoro mane duol makedo ne weche mag mibadhi EACC manogolo siem ne counties ariyo, Homa Bay kaachiel kod Meru, ni gindiko ji tok chik. Aparo ni en gima lit ni sani korka wachako magi governors manyien ma de ber ka gichako e yo maler. Koro ang'eyo ni en mbaka ma pod biro mbele kanyo, wabiro ng'iyo ane ni to obedo nang'o. Wach manyalo wacho ni ne berna abro golo e twak mane President Ruto ochiwo chieng' Mashujaa Day. Nowacho wach moro ni idhi yaw ayanga gimoro miluongo ni Climate Change Council. Climate Change Council, gimomiyo awacho ni wach ni mora en ni sani ing'e ni ji duto go mbaka e wi weche mag climate change, gik moko timore mang'eny kaluwore kod effect mag climate change. Omiyo bura kata duol aina ni kinyalo kete to wanyalo yudo kaka wago mbaka weche mag climate change, kila ng'ato, jolony, jondiko, nikech ing'e ni weche mag science gi gin weche manie chunya ahinya. Erokamano Victor. Erokamano nya Fred oyawore. Oyawore ahinya Victor. Erokamano. Kinyiswa ni mano misebedo kilo maber ni gima rach ni. Erokamano ahinya Victor, mokwongo yiena mondo amosni kwa Ramogi kamoro amora ma gintiere okinyi masani en odiochieng' maber kendo kinde duto awacho ni ok en automatic mondo mi wawere kata wadhi e nindo otieno to wachiew. En ng'uono mar Nyasaye mondo mi wabed mangima kawuono. Wach ma ok omora en wach mar kech kata ngaji makoro chamo dhano oganda mathoth pacho ka e. Ji mang'eny king'iyo jamni mathoth jotho, to kendo ji mang'eny kane ing'iyo e tipo nyoro tiyudo ka nyithindo mang'eny odhero kendo igi odwer kabisa, to ok mana nyithindo athinda. Victor, kech en gima rachie moloyo nikech kata mana in kod an ma wan ka gotieno, ma wan ka e sechegi, ka ni ponono idhi inindo mayot gotieno manyoro, to kichiewo sani to kata mana pachi ok nyal bet ka e. Nikech ng'ama odenyo kinde duto iye jawang' piyo. Inyalo mana gombo ni mondo saa adek adek mondo watiek program imany gimoro ibol e iyi. Koro kech ma dhi mbele pacho ka e higni mathoth bang' yudo uhuru kata odoko ni wawuoyo weche mag devolution gi gik mamoko nyiso ni pod wan mabor. Wach machielo ma bende anyalo pogorae gi John Riaga e paro mane ok omora en twak mar ker e kinde mane wan koda Mashujaa Day. Mashujaa Day. Nitiere gik mane ageno ni ker biro wuoye pacho kae to ne ok owuoye. Achiel kuom gi en weche motedore koda national healing. Kane ing'iyo speech mare ne ok owuoyo kaka onyalo riwo piny Kenya mondo obed wang' achiel nikech yiero mokalo gi yiero mamoko go osega pogo piny. Ne ok owuoyo bende motegno e weche mag mibadhi. To wang'eyo gik madhi mbele e nyime e pacho kae. Ker ne ok owuoyo kuom pek mar ngima ma ne nyalo bedo ni otenore koda weche mage mane owuoye mag bottom up gi konyo joma ni piny. Pek mar ngima ma sani ogo tach pacho kae kendo ji hinyore. Ker William Ruto ne ok owuoye. Bende ne ok owuoye weche mag historical injustice. Notemo mana wuoyo e competitors maggi. Notemo mana chiwo promises mamoko. To singo kata chiwo ne ng'ama odenyo ok nyal konye sechego. Koro kuom mano omora to kopogore gi bedo ni wangima ok aneno. Erokamano. Erokamano ahinya. Roslyn. Amba bro mana medo jo kama jowetena oweno mokwongo en wach mar kech. Aparo ni en gima rach kabisa nikech kineno kata nyoro kanineno NTV kuma tiye ne wakelo shida ma jok mani Marsabit nitiere godo. Mochopo kama koro ji ok nyal kata yudo chiemo, iyudo kata ka jodongo koro uso nyithindegi matindo tindo manyiri mondo okend mondo giyud mwandu ma ginyalo yudo kaka gikonyre go. Mar ariyo ne en tuo mar cholera. Nyocha ineno ka nyocha acting director general Amoth owacho ni cases nitie mang'eny Nairobi ka kata gi kuonde ma machiegni gi Nairobi ka ma ji nitiere gi cholera. Koro aparo ni jo onego ritre kabisa nikech tuo ni ok en tuo ma manyalo ng'uono ne ng'ato. Machielo en tuo mar Ebola. Wasebet ka wawacho kae ni tuo ni osebet ka nego ji. Apani kanochopo wik manokadho cha ne ji 17 mosetho Uganda. Uganda oting're kodwa. Koro aparo ni jo onego ritre nikech jok ma kocha cha nyalo kata duogo koni matim ang'owa mamiyi jowa tuo. Machielo mabe aparo nomakowa kabisa en wach obila. Ka nchi neno squad mane iwacho ni acting inspector general Gabo o disband miluongo special services unit ma iwacho ni unit ni nche tije en mana lal gi ji. Koro aparo ni mano en gima obwogowa kabisa nikech obila onego bed ni rito ngima ji, ok onego bed ni gin ema gitimo ang'owa, gilal gi ngima ji. To katieko to en mana wach mar yago ya ringo matin kendo mar Homa Bay to gi mar Meru, Meru County. mane EACC ondikonegi. Ing'e ni kane devolution obiro, devolution ne biro ni golo resources e sirikal maduong' titere counties. Mar ariyo ne en tero loch e counties. To gima sani timore ni neno ka gima waneno ni counties obedo units mag ndiko ji tije. Koro iyudo ka kata tich manonego bed ni itiyo ne jopiny ok tire nikech ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni an adhi go siasa kasetieko to adhi timo ang'o, adhi tiyo e county. Koro kiyudo budget mar county momineno kata jok mowuok sani pending bills odong' mang'eny nikech pending bills nyocha ok gichudi, gichulo salary. Koro wadich wanochulo salary, maendeleo onge counties. Koro aparo ni gima EACC ondiko ni ber onego dhi ne governors ok kata Homa Bay gi Meru kende ma be nyocha waneno ka MCAs olokre gi governor to aparo ni onego dhi e counties te, sana sana counties wa ma Nyanza ni sani monego wang'i ane ni to maendeleo wadwa kelo marom nade. Erokamano. Koro aparo ni katieko gi mano to en mana Nyasaye kaka oritowa to be ne wayudo liel moro matin dala. Mos. Wuonwa miluongo ni Joshua Ongong'o japuonj nyocha owewa wik mokadho. Mos Koro ahinya. liel wantiere godo to en wach Nyasaye. Anwada. Mos ahinya. E lo team mar kaka wanene production team mangima watimo ni mos makende Rosin Obala kaachiel kod familia te kaluw koda liel ma un go. Nyakwar Ramogi, ma en kaka wanenore chake achaka Nyakwar Ramogi Ajwang'. Achiel kuom weche ma oganda jo Kenya osebedo kaluwo en ting' ma katiba nomiyo jatend piny Kenya article 152 kare 2 mawacho ni jatend piny Kenya bedo kod thuolo mar walo jotend migawo bang'e ochwalo ne bunge mar piny Kenya maloso kamiti miluongo ni kamiti mar appointment ma bende go jogi kogno eka bang'e lipodgi ayanga ipedhe bunge miluongo ni committee of the whole house. Kaluw koda chal mar weche tarik 27 mar dwe mar 10 higani ema bende jakom kata speaker ma bunge ma National Assembly biro tayo twak mar biro puodho jotend migepe mane jatend piny Kenya masani William Ruto nowalo magiromo 22 chalo nade. Ma en gima oganda jo Kenya ne luwo. John Riaga, chenro mar gojo gi kogno ma jo ma jowagunda luongo ni vetting ni norumo chieng' Sabato kata chieng' Ngeso. En ang'o minyalo wacho kuom goyo jogi kogno manyo rumone? Be ochopo dwaro mar oganda jo Kenya? Erokamano Victor. Inyalo paro juma mokalo ne wan ka kendo achiel kuom weche mane wawacho ne gin weche mag vetting mane itimo kani. To anyalo paro ne wayiere kaka ne wantie duto ni onge gimoro malich manyalo wuok ei vetting ni kata gimoro ma mane ja Kenya moro nyalo wacho ni onyalo rito ni mondo MPs odhi otim. To nowacho ni en gimoro en aena chenro ma wayudo mondo mi wane mondo wabed gi mbaka mondo wang'e ni to ng'ane ni en ng'a to chal nade gi gik machalo kamano. Mokwongo en ni vetting ni ne ok ng'i merit, gimiluongo ni merit. Bende ng'ato en ng'at manigi siso, bende en ng'at manyalo timo tich midwa ni mondo otim adieri. Nikech mokwongo, mar ariyo en ni President Ruto ne timo rewarding, en nogo erokamano ne jogo manyocha ochung' kode. To I will not be surprised kiyudo ni samoro joma nomiyo tijgi, tijegi samoro nokawgi kata kapok ji odhi e yiero. Ka ji dhi to ng'ato wacho ni anto idhi miya mana kacha, an a support to idhi miya mana kacha. Koro iyudo ka chalo gima ne gin jok mane e kowa kowa. Mar ariyo ma bende nowuok oko ahinya en gima iluongo ni net worth. Wang'eyo maber ni sirikal mar Kenya Kwanza no nyocha o campaign e platform mar hustling kata hustler movement. Aparo ni dino obedo gima ber, mae mana pacha kaka nene, ni dino obedo gima ber ka President William Ruto ne nyalo manyo ng'at moro ma net worth mare ni bet piny matin. Edi king'iyo joka te ng'ama ne nengone ni piny mogik ne wacho ni en 80 million. Bilion 80 en pesa mang'eny ahinya kata kiwache e dhogi. Koro samoro ne ginyalo Ruto ne nyalo manyo ji achiel kata ariyo ma en gima Kiswahili wacho ni mwananchi wa kawaida ma onge lowo moro man kamoro apart from maybe ma lop anyuola moro manie nyinge, ng'at moro ma pesa ne tin, to mano aparo ni dino konye mondo o lift godo spirit mar joma nogone kura mathoth manoluongo mang'eny miluongo ni Hustler Nation. Katieko kawuoyo e wi suitability, ng'eni jogi gin josiasa. Di mang'eny iyudo ministries mang'eny ng'eni iriembo gi jok gi technocrats ma iluongo ni permanent secretary. Sani koro wanyalo bedo gi jok miluongo ni chief administrative secretary. Magi jok maringo gi ministries mang'eny. Omiyo jasiasa samoro ok onyal bedo suitable, to kosedhi odonjo kacha to oyudo ka nitiere team manyalo tiyogo maber, ginyalo tiyo. Nikech bende waseneno chien kacha nitiere ng'ato minyalo yudo ka omiye tich kaluwore gi gimosomo, to kodhi odonjo kacha to ok oti kaka ji nyalo dwaro. Naneno wan kano gi Njuguna Ndung'u, ng'ama bende osebedo nyaka governor mar CBK, omi chenro mondo mi obed minister mar finance. Ok wang'eyo ni bende onyalo kawo riekone moket e tijeno. Kineno ng'ato kaka Ababu Namwamba, en ng'at ma nosetiyo e ministry mar sports kata youth, en ng'at ma is youthful in nature, to bende en ng'at manyalo kawo gino moket e tije mobed gi results ma ochomo yo. Aparo ni mago ema anyalo wacho kaluwore gi vetting manotim. Koro gimodong' en ni wadhi e bunge mondo jobunge mondo gin bende gikel pachgi, tang'eyo ni gin bende gibiro mana puodho nikech luwore gi kaka weche osebedo. Ok ane ka nitie gimoro matek mabiro bet. Koro jogi are as good as cabinet secretaries. Erokamano. Jo nitie chik moro miluongo ni Public Officer Ethics Act 2003 mane okelo wach mar yango mwandu ma in go, public declaration mar wealth. Kane iwinjo joma ne igo kogno gi, ji dhano 23 gi, iparo ni ne giwacho wach moro mangima ma jo Kenya nyalo goye mbaka, koso is it a reflection of who they are in terms of their net worth? Koso jogi norem penjo penjo mane temo mane nyalo konyo kolo matut ni to ka Musalia Mudavadi nengo ne romo bilion 4 to en ang'o gang'o to chako tiyo karang'o? Koso kanyo norem? En adier Victor, aparo ni rem ne ni kanyo. Emomiyo wacho ni gima ni nyisowa en ni ne en superficial. Iumonwa uma wiye, iwiro wa wiye, nikech ng'ato wacho ni an nikech king'iyo kata Alfred Mutua, hotel kende ma en godo cha. Okonyowa ng'eyo ni malong'o tipime gi network mare, iyudo ka nitie pogruok. Koro aparo ni kanyo to jogo nowuondowa matin, od bura nowuondowa matin, nikech king'iyo chik mar ma ikuotno, nitiere chenro kiwuoye wi wealth declaration, nitie chenro monego bed ni iluwo, nitie gik monego bed ni iwacho. Tiende ni gigi nok onego bed ni wuok kata kuom nominees. Nonego bed ni ng'ato nosetimo gimiluongo ni due diligence, ma kibiro kaka nominee to wanyisi ni kaluwore gi chik, magi e gik ma this is your net worth, in kaka ng'ama dwaro komni. What do you say about it? To kene ka koro nwawenegi, ng'ato biro to en ema owacho ni an worth 100 million, an gi gik ma kama kama to dogo ling. Onge penj manipenje, onge nonro manitimo. Mondo kaluwore gi chik, mondo mi wang'e maber ni kiwacho ni mae network mari, to gin ang'o gini, iyudo gin ang'o, isetiyo marom nade, kuonde mage misekale. Erokamano ahinya. Wach mangima kabisa nikech ang'e ni gima jo Kenya bende penjore ni to out of 4 billion ma Musalia Mudavadi do nyisowa ni to adi madhi ne KRA? Fred. Nikech ing'e ni kaka John Riago wacho ni en superficial. Nomiwa thuolo ka jo Kenya mar ng'eyo ni jogi nengo gi romo nade, hustlers gi nengo gi chalo nade. For the first time jo Kenya nong'eyo. Aparo ni en gima ne ok okawo ji gi buok, nikech waseng'eyo ni Kenya ka e mondo ichopi e lemo minyalo bedo considered ni nyalo gweli kaka jatend migawo, nyaka bed ni nitiere mwandu mathoth ma in godo. Mak mana ni kaka iyudogi e gima koro samoro nyalo chando ji to ni iyudogi nade. Nyo wasomo report moro e Citizen Digital platform nyoro ma nyo obuoga kabisa ka report no ne wacho ni king'iyo mwandu mar cabinet ma William Ruto mabiro ni godo to oingo mwandu mar cabinet mar Joe Biden ma en ker mar Amerka. Kikawo Joe Biden ma ker mar Amerka mimedo gi vice president mare michak imedo gi cabinet ne, to mwandu ma gin godo tin maloyo mar sirkand Ruto. To gima duong' mipenjore ni king'iyo piny mar Amerka kidwa compare gi piny mar Kenya, magi e jok makonyo pacho kae, magi e jok machiwo omenda mabiro pacho kae, tinwang'o ka mwandu ma jogi nigodo oloyo. Victor, gima ne timore e parliament mana kaka nyocha ne wawache, ne gin weche ariyo. Ne watimo gima iluongo ni sanitization. Kinde mar corona cha, jowinjo nyalo paro maber ni ne gimoro biro ni sanitizer. Koro sanitizer ka ilogo godo to koro midhusi mar corona no ok nyal maki, kata inyalo chiemo achiema, tinde ji owe nyaka logo. Sanitizer ne mane ikawo. Koro outcome mane wuok kacha ni jogi bedo sanitized. Mar ariyo, ne sitting allowance mar MPs ne gichako gi okang' maber. Jok mane bedo kacha. Yes, magi weche ariyo kende mane wuok. Nikech sitting allowance mar joma ne nie committee no wuok mabup nikech thuolo malach ma gibetie. Koro magi yore ariyo, magi outcome mane wuok kanyo. Nimar gima ne timore kacha chalo gi ibada mar din. Ibada mar din kata din mar Anglican kuom ranyisi, kidhi kacha tibiro yudo kaka ji osebet piny to padri donjo ka jokwaya osewer, kaeto isomo somo mokwongo, isomo somo mar ariyo, kaeto jokwaya chak wer kendo tichak igolo sadaka, to ibada no dhi kamano. Koro onge ng'ikruok e gino. Koro kane ng'ato paro ni nitiere gimoro manyalo wuok mopogore, gima ne waneno ok en vetting e parliament. Gimachielo mane ichak ineno gi vetting no en kit penjo mane ipenjo jogi. Kit penjo mane ipenjo jogi ne ok en kit penjo mondo mi ogol gimoro manyien ma wakia. To ne en aena penjo ma iyudo ka en gima obedo programmed. Ka speaker otieko to miyo jalup speaker, ka jalup speaker otieko, ne ok waneno joma ne oikore manonono background mar jogi. Donge aparo ni achiel kuom jood bura manyo anyalo wacho kaka naneno gino miluongo ni Mbui. Naneno ka nitie kit penjo moko manopenjo, kata mano Opiyo Wandayi nitiere penjo moko maneno kopenjo to ne chal ka gima notimo nonro kata research mare malong'o. Kata mana Junet. Ne gin penjo ma wawacho ni gin superfluous penjo. Ok gin penjo, ne gin penjo ma gin penjo mabet thany thany. Nikech ji duto kata king'iyo penjo mane ipenjo kuom ranyisi kaka Aisha Juma, wang'eyo ni en gi case. Donge mano en gima wang'eyo ma waduto te wang'eyo. To dini ibed gi ng'ato moro matut manyalo dhi nono revelations, nikech kata king'iyo gik mane indiko e oboke bang' penjo, to ne ok inwang' gima obwogo ji kuom ng'ani. King'iyo kata mana kuom omenda ma gin godo gi, mani iwinjo ka Mudavadi wacho ni en gi 2 billion. To Victor, 4 billion, sorry. Kinde duto wang'eyo ni kineno ng'ato wacho 4 billion, to mano mana mondikie nyinge. Mondikie nying monde kata ka en gi dhako, mondikie nying nyithinde. Nikech wang'eyo ni kaka jok man gi mwandu gi deal pacho kae ni companies matin mibiro yudo kondiki, jogi joma riek kabisa. Gin gi proxies. Gin gi proxies. Jogi joma riek ok gin joma owu. Macha mana ma kidhi nono e bengi tibiro yudo. Achiel kachiel gi nyinge. Achiel kachiel gi nyinge. To ne ok waneno ng'at monyisowa ni bas kambi ma kama ondiki gi nyingi, nomi tenda ma kama. Ineno, mae mana ma onyalo lando to ma KRA mana kaka iwinji penjo to adi ma gichiwo ka KRA kogik sa ushuru. Allegations mage mosebedie gigi. Ne onge ng'ama nopenjo Mudavadi e weche mag mane tene koda wach mar kamiike ji monindo. Kamiike jomonindo. Ka ginyalo kwalo nyaka ne jok monindo monego bed ni yweyo gi kwe. To gichak gitamo gi nyaka yweyo gi kwe. Penjo ma kamano ne ok obiro. Koro ne gin joma ni koa koa. To kata kiweyo kata ne gipenj gi penjo gi, ne ok wang'eyo, ng'eto wang'eyo ni onge ng'ama ne dhi rem. Nikech joka nigi majority. To kata ka gin gi majority bende wang'eyo ga gik matimore e parliament. Mak mana ni nonego bed ni at least ketgi e tago maliet. Koro tago maliet ni ne nyalo konyo jo Kenya ong'e joma biro. To gima nochako kawa gi wuoro en ni joka jomomewo te Victor. Ma kata ji wuoyo e kech sani. Joka jomomewo te, joka jomomewo nikech ng'ama mwandu ne tin kacha, ng'ama mwandu ne tin kacha yudo ka ni mar lands 80 million. 80 million. To mano mana mowacha wacha. Mano mana mowacha wacha. Joka en cabinet mane warite ni to mama mboga moro manyocha ne wer ne jogi ka. Mana kaka Josia nyocha ne otemo ma onominate jal moro matwang'o wuoche ma be bet nigi ng'ol. Ne wagombo mondo mi wane ng'ama nigi ng'ol kacha. Mineno ng'ol minyalo ne ok ng'ol ma igina gina ok waneno kata achiel. Sirikand Uhuru bet notemo. Koro joka joma nie klas margi giwegi. Koro ka magi e jok miparo ni biro ng'iyo kaka ngaji ma sani chamo ji pacho kae chalo. To ng'ani pok noneno kaka transport sector ma sani koro thago ji gi weche mag matatu pacho kae. Magi e jok ma urito ni biro kedo mondo bech mafuta odog piny. Aparo ni nyaka wapar diriyo. Erokamano. Wach ma ngima mokalo. Roslyn ang'e ni nyocha ni ne bunge ndalo mane loso chik mar Public Declaration of iluongo ni Public Officer Ethics Act 2003 cha. En gima isebedo kiluwo ndi. En ang'o mane kwanyo kuom nonro kata piedho jotend migepe ma nowal kod jatend piny Kenya manyien ni? VOJ ka waseluwo at least wasebet kwaluwo kata mane oyangi mar manose retire Uhuru Kenyatta higa mar 2013 kane oyango cabinet ne kendo 2017 kane okelo joma nyien. To an gima nyalo wacho ni ok naneno gima nyien. Gima naneno kacha cha en mana pile kaka gipuodho ji to mana gima ne wasewacho ni the majority will have their say, the minority will have their say, majority will have their way. Manyiso ni ripod ni ka kiny okel saa 8 e bunge ma National Assembly to gibiro mana kadhe kendo tich adek Wednesday wabiro mana neno ka jogi chamo muma to ngima dhi mbele. To mana kaka ichako sami iwacho ni gima nobugo ji ni kane iriwo mwandu mar jogi te. Jogi ne nigi mwandu mar bilion 15.25. To king'iyo sirikal mar Amerika, Biden gi Kamala Harris gi cabinet ne te ne gin worth bilion 14. 14. Koro ineno mae wan bilion 15 kapok waketo ang'owa, kapok waketo president gi deputy president. To gima nobuoga kabisa, aparo ni wadhi machiegni dala. Ne wan gi cabinet secretaries ariyo mawacho ni koro wuok Nyanza. Machogu mowuok Kisii, mano owacho ni mwandu ne en 590 million. To wan gi wuodwa ma Jararieda, Owalo manowacho ni worth ne en milion 655. Tapa ni nitiere gima nopenje ni to mwandu ni ni kinyalo poge ane mondo wang'e ni tang'o ma intiere godo. To nonyisa ni nowacho ni Nyanza kuchocho, dala kuchocho en gi lo eka 200. To lo ni opidhe yien eka 20. Tapani ne nitiere penjo manoluwo mano kipenje maber ni to lo ni nitiere kar kanye to eka achiel Nyanza dalawa kuchocho en pesa adi ma mano nokoduoki. Mar ariyo, ka wagolo mano ma koro wanyisi ni koro ka nitiere gima nokotimre, aparo ni ne watimo atima gima iluongo ni cleaning, kaka itero nanga e laundry tiluoko. Ne nitie ji ariyo manobiro e komiti no. Achiel en Simon Chelugui, manyocha cabinet minister e sirikand Uhuru mane duogo, to gi gavana ma Kwale, Salim Mvurya, manochung' gavana 2013 kendo timo term ne ariyo notieko. Mvurya kanopenji ni higa mar 2013 kanichung' gavana ne mwandu ni adi? Owacho ni mwandu ne tin mar bilion 10. Yes. To sani kanobiro to mwandu ne en adi? Milion 120. Koro higni 10 oloso milion 110. Ka wabiro e Chelugui, Chelugui wacho ni koro higa ka higa milion 10 10 oloso. 10 10. Chelugui kane openj to wacho ni higa mar 2018 kanoyiere minister mar water and sanitation. Kanobiro mwandu ne 793. Kanoduogo sani mwandu ne koro 993. Koro penje niya higa mar 2018 gi sani oseloso milion 200. Milion 200 ni jakonyiswa ni ogole kanye to miwa KRA mi penjo cha mondo wanene ni to usuru ne oduok adi. To wacho ni a usuru ing'iyo kiuso lowo. Koro an aketo lowo mantiere godo manyiso ni eka bei mar eka idhoga higa ka higa. Koro king'iyo mano gik moko ariyo penjo mano penjono gi kaka ne jogi wuoyo ineno kadieri gini ne en aena laundry mane waluoko godo ji. Mar ariyo ni ineno ka weche moko nowuok matek kabisa, especially kuom jok mosebedo ga gi weche E doho. mang'eny e doho. Kata ok doho, kata ma kuonde ma gitiye osebedo gi weche. Tineno ka ng'ato ka ng'ato ne biro kaka Mithika Linturi mano owacho ni e doho en gi kese 35. To kanyo to mwandu ne en bilion 1.2. To wacho ni mano mowacho awacha kata doho no kes ma intiere godo no be nitie pesa midhi chule, koro pesa ne dhi bedo mang'eny moingo ang'owa mano. To gik ma intiere godo e doho gi to wacho tetete ni otim ang'owa, ohangne. Koro aparo ni report ma kiny biro ma wajumbe dhi kelo ema koro Kenya bro ng'iyo gi turubin mondo wang'i ane ni to wajumbe wagi gima wasewacho ni ne giluoko jogi, ne giluoko adieri koso ging'iyo gik matimo ang'owa matimo jo Kenya. Taparo ni gima ji bro ng'iyo ahinya en ng'ama dhi e treasury miluongo ni Njuguna Ndung'u, mane en former central bank governor higni 8, nikech mare nobedo weche mang'eny kabisa. Mokwongo kaka ne Imperial Bank ochulo ne chiege modhi e holiday Thailand, ma kane wach owuok to lead collapse mar Imperial Bank. Ne wach mar Grand Regency owuok kanyo ero kaka Grand Regency nousi. Aya wach mar Delaru printing contract, mar Delaru nowuok. Collapse mag local banks nolwar ndalone. Koro weche nowuok mang'eny to mane gitieko go ne giwacho ni bunge mapuodhe ni nitie report mane gikadho mane giwacho ni ok en fit to hold public office. Waduoge Public Office Ethics Act. Koro wabro neno ka wajumbe gi bro umo wang'gi ma giwacho ni ne wakadho to ma koro sirikal manyien wan gi numbers we wamiye tich. Ka Rashid Echesa no obedo vetted mopuodh gi bunge ma okalo chien, to ang'o mopogore gi jogi? Chalre to romre. Chalre to romre, wabro To wadhi neno adhiya koro nyinge, kaka- wayiere ayier ni ma en Kenya wa. Igoyo to Nikech dhi. nikech achiel kuom ng'ikruok manobedo en higa mar 2003 ka sirikal no 13 ka sirikal ne chako tiyo, mane bura mar Africa kod migepe moko nodonjo ne Uhuru Kenyatta gi William Ruto nikech kes mano magedo mar ICC, nikech chik wacho ni nyaka i exhaust appeal channels te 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 te. Nikech chapter 6 ni kata ibedo ni wache no to chalo gima itale atala to tiyo kuonde moko to kuonde moko chal ka gima ok oti. Ndalo moko Justice Odunga nowacho niya ni chapter 6 no nok en cosmetic, ok en maridadi mano okete katiba. Omiyo kata ka samoro wawacho niya ni rights ni oingo ethics mari, to kata in owuon onego ing'iri ei dendi mondo iwach niya sama atimo gima kama to jopiny onge gi confidence kuoma, abro timo nade ka jopiny owuon onge. Dong kata ka en kes mar doho na tawacho ni we akuong atieki mondo jo Kenya one ni nohangna. Bas koro kata ka biro to jo Kenya be wacho ni ng'ane to nogolre adieri. Kes ni ne waparo ni entiere godo to kotim, but ma Kenya ok apar ni mano nya timre. Victor, aparo ni Victor, med matin. Aduogo ir matin. Riaga. Erokamano. Adwa kawe mana kama Rosie wacho no. Aparo ni chapter 6 marwa en gima onego ng'i. Wabunge onego bed e bunge mondo ng'i chapter 6 mondo ng'i ni to ere kaka onyalo konyo. Nikech kata Justice Odunga nowacho ni ok en maridadi. Taparo ni largely en gima nie constitution kaka maridadi, en gima ing'iyo ang'iya kanyo. Nikech ng'eny ji ng'iyo ni idhi against chapter 6 mana ka in e court. To onego bed ni kata kapok oteri e doho, kata kapok ofwenyi, bende inyalo wuok oko kendi miwach ni yawa, an to gimudwa miya no, to nikech kama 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 ok awinji. Mar ariyo en gimoro manotimore e bunge ma aparo ni achiel ng'ano osewacho, Fred osewacho kanyo, ne en sitting allowance. Gimachielo mane aneno ka timore en ni wabunge noyudo thuolo mar kwayo projects from national government. Iwinjo ng'ato ang'ata ka wuoyo, kaka nawinjo ka Wandai nyiso Ababu na Mwamba ni ibi parna NYS wa moro ni kia kure. Ka ng'ato ochung' to wacho ni ai constituency na be nitie gine moro kanyo ibi parna ma nyaka speaker ne nyisogi ni a ng'ani pok opuodhi to gidwoko ni oe kobi kopuodhi tibi parna kama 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 ibi parna project ma kama kama ibi parna gik machalo kama. Ochalo indirect Wigi ne canvassing. Ochalo indirect canvassing. En ena direct canvassing mane gima ne gitimo. Erokamano Fred. Adwa wacho gimoro Victor. Ing'eyo ni wan bende seche moko wachando jotelo. Kendo kaka wachando jotelo chalo kama. Victor, dhiang' nyuolo mana dhiang'. Ogwang' bende nyuolo mana ogwang'. Koro kapok warango jogi mapok wawuoye chapter 6 gi gik mamoko gi. Tipenjori niya, dhiang' bende nonyuolo bende nonyuolo dhiang'. Koso dhiang' onyuolo punda. Ng'i ane weg jogi manooro jogi. Rangane ker to gi jalupne. Kasto ipenjori ni to nyithindo ma ginyuolo ni be ket kodgi. Be chalo kodgi. Kiwacho ni Linturi ok ni kiwacho. Linturi wuon owacho ni en gi 36 cases e court. Tipenjori ni Gachagua to ne nigi adi. Jalo wuon gi ma jatend piny nigi cases adi. Weche mag mibadhi adi moseteme. Koro nwachalo gima wadwa ni mondo mi wayudie gima ler ma kuom gima ok ler. Ma mano ok nyalre. Koro ng'ani kata gigi dhiang' onyuolo mana dhiang'. Itemo wacho ni Ogwang' bende onyuolo mana ogwang'. Koro ogwang' kata dhiang' ka nosechiwo nyathine kata nyaroche ma dhiang' to onge gima parliament nyalo loko nyathi deni mondo olokre mbura. Mano ema wabiro bedo godo. Wach mar chapter 6 kuom sani ka ok mana reforms mochako timore mobedo revisited wagalore be ok apar ni onego bed ni wawuoyo kata mana chapter 6 nikech dina chapter 6 tiyo Uhuru Kenyatta ok dobedo ker pacho ka. William Ruto bende ok dobedo jalup ker. Koro kache mane koth ochako gowago. Nyaka wang'e ni koth ochako gowa gi kanye. Kata mana governors masani governors nitiere mamoko ma ok dobedo governors sani. Dine ng'iyo chapter 6. Emomiyo lweny mar kedo kod mibadhi kata weche mag chapter 6 gi gibiro ga kaluwore ni ng'ato ochung' komane. Are you politically correct? Sama in politically correct ndalo moko governor ma Siaya mane governor ma Siaya nowacho ni ka ok mana jatelo moro maduong' pacho ka to kata en nochopo e airport ni timake. Jopiny nowito pesa gi. Koro gigi itiyo godo ni to ng'at ma gigi teno kata ng'at ma chapter 6 gi teno otenore komane. Ka en korka piny owacho to obiro bedo maber. To ka en korka komachielo ma korka piny owacho e piny owacho ma sechego to ber. Ne wang'iyo king'iyo governor machalo Anne Waiguru. Weche nomake kacha mapek mag NYS to giko chako duogo luoke mopuodhe. Bang' kochako dok komachielo to gigi ochako duogne ma cases gi oduogi. Koro jopiny nyaka ng'e ni weche mag chapter 6 gi gin gik mana mitiyo godo. Ok ti kode kaka katiba ne envisage ni nonego bed ni ochopo kare. But gima lit ni ng'ama hinyore en japiny. Wach malit ahinya. Nyakwar Mgajwang' wach ni ang'e ni ji biro goyo mbaka ka warito ni tarik 27 dhi bedo nade bunge mar piny Kenya e kinde ma bende Committee of the Whole House biro go mbaka matut ewi joma ne owal kaka jotend migepe kama bende bunge mangima biro bedo kod thuolo mar go e iye kanyo. Mopogore kod mano, siasa mar Azimio gi Kenya Kwanza bende ne onenore apiaya ndalo moko kata chieng' vetting no nitiere penjo moko manyi penjo nominees mamoko to Kimani Ichung'wa naneno ka gima temo dok ne joma moko bende yiero sirogi kata deputy speaker. Koro bro chuno wacho ni nyaka wadag adaga gi ngima wayiero ni nikech ose. Mopogore kod mano nyakwar Mgajwang', siasa ma kaluo ochako mitni kendo ahinya to mar ikruok ne telo manyien ka bende yawuotwa gi nyiwa mamoko osebedo ka sedo kawacho ni chal ka gima koro to onego nyuol Nyanza manyien e bwo telo manyien ahinya to e lemo mar ruodh ogaye mar oganda. Wawinjo anena kaka mbaka nobedo e liel moro e kaunti ma Homa Bay kamoko kuom jood bura ma oyier nowuok tung' mosuo kod joma osebedo ka sedo kod injili ni kinde ochopo mondo oganda Luo obed kod ruodh oganda machielo manyalo miyogi direction kata yo e paw siasa. Kama kaka weche ne chalo e liel moro e kaunti ma Homa Bay. Omiyo chunywa to lit ndi. Chunywa to lit ndi. To waweuru chako wuoyo magalagala kaka wawuoyo cha. Ka Zambia nyoyude bang' ndalo 7. Wato koro eka wachopo e 4 ni to waywak ka. Waywaguru to waywe pi wang'wa. And we shall not apologize also for our political choices. Our political leader remains Raila Amolo. Gimwa winjo wan ema wang'eyo. Ng'e ni jok moko nitie miluongo ni jokihiehie. Gin ka ji dhi kata mana e lweny, to gin ging'iyo mana ni tang'o ma an adhi yudo. En en ong'iyo mana ni kacha nitie ring'o moro midhi ginene kanyo, midhi chut kanyo. To koneno anena ka lweny kata dwa leng'o wuoyi matin ni i, Dere koro osedhi oringo. Jowadu ma koro idondrigo ni ng'ane, ni an ng'ane rach, kia ng'ane rach, ng'ane rach. Wadog wakulre uru jodalawa, wakulre uru mondo wane ka koro wadhi. Kendo ang'e ni jotendwa gibiro nyisowa yo maler kama waluwo kwadhiye. To wakulre uru joka nyanam. Ng'euru ni ogendni me Kenya ka oluorowa. Luor ma giluorowago, giluorowa nikech riwruok marwa. Riwruok e teko. Raila osekonyowa. Gladys Wanga nigi billion koro sani Homa Bay. Nyong'o nigi billions. Ochilo nigi billions Migori. Orengo nigi billions Kisumu. I mean Siaya. Wadwaro ni governors wa gi wajumbe otim gima iluongo ni value addition gi products ma wan go mondo jowa oyud kama ginyalo resore ka girito mabiro no. Wadwaro niya, rech kik water Thika. Walos processing factory moriwo Migori, Homa Bay gi Kisumu mondo nyithindwa ondiki to jolupo oyud pesa. Remember that a fellow colleague is in the county. We do not want anything, none, other than service delivery. Politics is behind, development is forward. We don't want jokes, correct checks and balances, and we work. Opogi Nyasongo mano woman rep ma Homa Bay County ka tieko loso kanyo. John Riaga mbaka magore ni en ni riwruok marwa kaka oganda Luo gintie gik mang'eny mosebedo ka riwowa e siasa kaka wagoyo ombulu wagoyo gi duol achiel kaka joka ng'at achiel. Be riwruokwa ni osekelonwa konyruok osekelonwa hinyruok kaka oganda nikech e chuny wach ma kiwinjo kaka jogi loso oyiengore mana kod wachno gi sani siasa ma koro oseyudo e piny Luo joma koro wacho ni oyo gini osebedo ka watemo to pasore e lwetwa kinde koro chako biro mar chako a conversation twak mar yudo kitelo manyien ma wadwaro kaka oganda Luo. Victor, riwruok mar kisiasa mosebet e gwenge Luo en riwruok maber. Gi pacha aneno ni en riwruok maber nikech wasechopo kama watime negotiations kaka oganda to mana nikech gik moko duto nitie berne gi rachne. Nitiere bende gik ma wanyalo paro ni wasehinyore godo kaluwore gi hinyruok kaluwore gi riwruok ma wasebet godo kaka oganda. Koro entie gi berne to entie gi rachne. Tadwa wacho kama kaluwore gi siasa masani koro igo kaluo ka. Namba achiel en ni Victor, nitie generation moro joma nonyuol ka Kibaki donje telo higa mar 2000 ka. Sani gin johigni 22. Kane ikawo ombulu, jogi nonyisi ni biuru mondo ukaw ombulu nikech wadwa dhi gone Raila kura. Nikech Raila osetiyo matek ne Kenya. To onge ng'ama no explain negi ni tij Raila matek ni en tich machal nade. En ang'o momiyo nyaka wagone ang'o? Nyaka wagone kura. Omiyo ng'enygi ne ok okawo kura, kendo mane okawo kura bende ok owuok oko mogo kura. Ang'o momiyo gima kama notimore? Tiende ni wasewuok e generation machon, wan e generation manyien, to pok wawilo messaging marwa kaka joluo, in fact kaka Kenya mzima. Nitiere jok ma gin kinyise ni Raila osekedo ne Kenya, to nyaka ilere ni en kedo e yo mane. Nikech obiro penji ni is that the reason momiyo idwa ni mondo adhi ago kura? Ne ok gigo kura. Omiyo message kata sani jok mawuoyo ewi liberation, kapod giwuoyo mana ewi Raila, ni wan wadwa ni mondo wakony joluo mondo wawuog e lwet Raila Odinga, to they are the same people gipenjore ni Raila osetimowa nade. Tiende ni messaging ema dhi go jogi piny. Namba ariyo en ni aparo ni king'iyo kit siasa mar Raila Amolo Odinga gi jok mosewuotho kode nyaka nodonje siasa in the early 90s, nitie jok ma oseyawo negi yo ma oyudo tich ei sirikal kata obedo ni en oko. Nitie jok ma bende osenacha modongo politically ma sani koro otegno, kendo moko no aneno ka bedo vetted mondo obed ministers. Kata gin ka giwacho to ginyisi ni they owe their political growth to Raila Amolo Odinga. Omiyo an awacho niya, kata king'iyo ng'ato kaka Odoyo Owidi, yie na luong nyinge kata oonge ka, gi approach mare ma okawo. Kinde moko nogo koko gi gimoro ni Luo dialogue, mowacho ni Raila rach, party rach, to To ka nomiye tich e Lake Basin mobedo jakom, nodhi moling. Kendo nwaneno kowuotho gi party ma sani koro wacho ni rachno. Miyo abet kama bete tang'iye tawacho ni ng'ani en ng'ama odenyo ma kata sani kaka owuoyono kikawo kuon mikete dhoge to odhi ling' thi ma wiye wil gi gik manowacho. Nitiere Riaga wabiro luonge ka kinde mondo moko odwok chien penjono. kacha nitiere kinde moko chien kata mane josiasa moko osetemo wuok mo otemo gima timore sani ni. Pogruok mantie en ni Raila mane kinde cha ne bet otegno, ne bet go siasa motegno kabisa mopogore gi Raila masani. Miyo katieko Victor, gima nyalo wacho e wachni en niya, adiera mantie en ni nitiere a need for leadership change ei alworawa ka. To mano nyalo mana biro gi approach moro ma mondisore maber. Ok iwuogi tiwacho ni Raila rach, kiketho nying Raila, tipo idwa ni mondo in ma mondo iwuog oko ni ber. Ng'ama biro rwako wuoche ma Raila Amolo Odinga orwako kaluo ka, ok obi wuok nikech oyanyo Raila. Ok obi wuok nikech oketo nying Raila kamarach. Obiro mana wuok kaluwore gi policies mage. Ineno gimomiyo awacho ni jogi gin jok modenyo. Nitiere CS nominee miluongo ni Owalo ma gweng' gi Roslyn Obala. Ing'e ni en nowuok e okapu mar Raila modhi komachielo cha ka ndalogo Raila ema ne nie telo kendo Raila ne nigi chiemo minyalo wach ni nyalo cham. To ahero Owalo nikech aparo ni en ng'at ma is principle. Pok awinjo kowuok moyanyo Raila. Tiende ni en nitiere yo manyaka direction manyaka ikaw. Atieko kawacho ni jaluo moro amora madwa rwako wuoche ma Raila Amolo Odinga orwako, approach mare nyaka bed mopogore gi ma waneno sani gayany gang'o miwacho godo ni ok inyal liberate i liberate jaluo from what? Nikech Raila is just an individual. Sama iwuok oko kucho ni idwa liberate joluo, ng'ato biro penji ni jaluo no bonyisi ni en othagore ni midwa liberate from what? Omiyo liberation kwawuoye to nyaka obed gi gimomiyo, nyaka obed gi direction nikech thoth ji gigo chalo negi mana koko. Erokamano. Ing'e ni chon cha Roslyn, ma en wach mane tek wacho kata go mbaka e piny kaluo. Anyalo paro ndalo moko nabedo gi ker mar Luo kanatiyo e studio e station moro Kisumu to oboke moro ma pacho ka nong'ong'e e lela ni nitiere ng'ama iboyo manyalo bedo ruodh oganda Luo. Nobedo wach kabisa. Sani piny olokre mana kama iwinjo ka Riago wacho maber ni sani king'iyo joma go kura gin jok manonyuol e yango mar NARC government ka Kibaki koka donjo, manyiso ni ng'eny gi kata kinyisogi ni second liberation en ang'o to gipenji ni second liberation miwacho no to en ang'o. Koro aparo ni kata siasa wa kaka siasa ma Luo Nyanza kaka igo sani nyaka ging'i mbele, nyaka ging'i ni nitiere jok manowuok ndalo second liberation mong'e kuma ne waaye gi gima Raila osetimo ne jopiny Luo to gi nyithindo masani mobiro ma jo TikTok iluongo ni generation Z gi millennials makia gik miwacho negi no ging'e mana mbele ni to gitimo gidhi nade. To mar ariyo, pile pile wasebet kawacho ka ni siasa mar Nyanza en siasa ma ng'ato ka ng'ato mako koti mar Raila mondo mi one gimotimo ang'owa moyudo. Ka ng'ato koyudo mano tem ineno ka koro giduogo giwacho ni koro gi liberate ang'owa joluo. Joluo. Koro nyaka mano be wawach maber niya Raila ok osebedo gi jok manitiere kuome mane kode ni ideologies ne gik ma ochung'ne gi kaka ging'iyo nodhi mbele. Ng'eny gi biro ga kanyo ka ng'iyo niya an kasebet kode ang'o madhi yudo ka kok ayudo to magi ji maringo mokwongo chako timo ang'owa chako gore kode. Kata siasa mawacho sani ni nyocha ka wawuok e ombulu pok watieko kata higa achiel to sani wasechako wacho ombulu mar 2027 ok watine kata jopiny nikech ing'e niya gik momiyo wayware magi te Raila okelo ne ji devolution. Devolution ka dine koro nitiyo maber sani ok dikoro ji ng'iyo kata niya ni to ng'ama obedo ker malo kacha cha sani dine owacho niya billions ma owacho ni Raila omiyo biro e counties go wanyalo loko nade mondo kata wajumbe wa oti kaka jopiny dwaro. Mondo eka koro wane niya to wanyalo timo nang'o. To siasa ma wago sani en siasa, ndalo moko nyocha wacho ni siasa mar Kenya olokre siasa miluongo ni tumbocrats. Ng'ato ka ng'ato ng'iyo niya to iya bro yudo marom nade. Koro kata Nyanza ka siasa mwago sani en siasa mar ich. Nikech kane en siasa mar maendeleo to kata Nyanza manyien mowuoyeno bro mana bira bira. Ok ochuno ni wajumbe chaka chak wachonwa sani. En ni wabro ng'iyo niya mjumbe mane mokawo ideologies mag Raila. To Raila be onge kaka ng'ato nyalo wuok kok opuodhe. Nyaka en emopuodh ng'at mabro timo ang'o mabiro nikech osebedo leader mar Luo Nyanza higni mang'eny. Koro kata odwa wach mana ni sani koro en e sunset days ne. To ok wanyal wacho ni koro obo wacho ni Nyanza manyien obi abiya ma koro joma chon ka wacho ni ya Raila no be mare nosetimo ang'o osetieko. Nyaka wang'i kaka wa infuse joma chon go gi generation Z masani. Erokamano. Abro biro iri Fred, wabro kawo yueyo moro madundo nyakwar Mgajwang'. Sa 3 wadong' kod dakika maromo 2 kende. Ma en kaka wanene Ramogi Radio kod Ramogi TV. Iparo nade nyakwar Mgajwang'? Bed kodwa nimar inyalo oro ote mari machuok mar SMS kidhi e Facebook gi Twitter handle marwa. Bende kanyo inyalo kete pachi kaka jalut ombulu mawinjowa kata mawinjo dhok mawacho ni kete mana ka. Ti kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina? Ama will it finally go home to England? We already have the games on Shabiki.com. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Penj laktar ok en chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pill ni giwere monjo gino kapere mende giketho system. Wakelo ni gima ikwayo koa kuom lakteche man gi lony makare. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kendo malit ema songo madhi adhi adhiya very good. Riwri kod Ruth Otieno ka openjo penjo to osomo SMS. Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. To okawo simbi. Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa jonenowa. E penj laktar saa 12 odhiambo wuok tich nyaka tich abich mana e Ramogi TV. Baba mano ofis mar Drove. Ok anyal donjo e iye kanyo ka in onge. Jogi nyalo riembe e odni sa asaya. Kar nok ging'uono ne Dhruv, an bende ok ginyal ng'uonona. Kowuok kawuono Bihane mabo tayo chenro kae. Un udwa miyo Bihan tijno? En obonyalo nade? Wiu owil ni Bihan nowe skul e klas 3 jothurwa. Opak Ruoth, an iluonga ni Sarah Brenda. Mondo mi iyud wendani kaka skiza tune mari, di mana star 860 star 418 hash to parie Ramogi TV en e ot mar jower duto. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Aneno ka nitie kod ote kaendi mag jokanyanam. Ezedu Oula Abon Kamotho okona kanyo ni siasa mar riwruok mar oganda osenyuolo achaya kuom jotendwa moloyo ber mosekelo. Eriko Babu Makoracha Victor chon oganda Luo ne winjore maber kendo gi duol achiel. To nyaka ne wachak bedo gi wach jo Central gi jo South wan kama tek Twitter. To make matters worse, injili mar joluo mowar gi joluo jokafiri to ema koro dwa nyosowa mar atari. Divided we fall, hashtag. Moro kaendi bende wacho ni maka joma onge gima joluo nyalo timo e wach nikech oganda moko oluorowa. Jaluo ok nyal ling ka gima rach timore, oganda moko gi ok wach gadiera. Adiere manegowa kaka oganda Luo. Nyinga en Omolo Omondi Omolo wacho kamano e ote mare. Erokamano ahinya. Moro kaendi bende wacho ni maka joma adieri makende en ni siasa mar Luo mar go mbaka matut. Succession is very mature enough this time nikech jakom bende nitiere e sunset years meke. Ng'ata ng'ata mapingo wach mar twak madhi nyime mano ng'ama ok ong'eyo nikech kik wabi wayudre kuma jo-Kikuyu noyudre e lwet Uhuru Kenyatta mano bedo gi bagni e yiero mane okalo ni. Moro kaendi bende wacho ni joma koro wacho ni jakom rach gin jok ma ne omi kata mana lemo gi party mar ODM gi jakom owuon. Dagi pim ne jopiny gima ne gitimo e thuolo mane omigi no. Wan wasegedo ne party to kata mana a reward pok wayudo to pod wakedo within the party structures. Nyinga en Jacob Odhiambo Ndajo kani Mombasa Mtopanga wacho kamano e ote mare. Erokamano maduong' ahinya. Machielo kaendi bende wacho ni maka joma oyawore pogruok marwa ok ber. Riwruok mar oganda Luo ema osekelonwa konyruok ndi. Kama Edwin Wuod Kanam wacho ni riwruok marwa e yor siasa osehinyowa thoroughly ka gwenge moko to dongore to wan to wasiko gi opposition ma ok kony. Siasa mar agoko, chest thumping osehinyowa kabisa. Abinto Morris, riwruok ok rach to kopo ni osehinyowa to kare ng'ato ka ng'ato omany mare. Secondly, kata obedo ni chama achiel ema osehinyowa to kare ng'ato ka ng'ato oyaw chambe mondo odonjgo e riwruok moro modwaro kende en owuon. Mae wach mantie kaendi. Abraham Swanda Odongo, Victor, riwruok mar ogandawa osetigo marach kabisa. Josiasa mathurwa ka tiyo gi nying Raila Odinga e chopo e lemo ma gidwaro to ok gikony Raila chopo vision maduong' mar ogandawa. They are joy riders. Nyaka wayie adiera ni kama piny ogikeni, nyaka joluo ochak manyo a strong alternative voice but under the tutelage of Honorable Raila Odinga. Mae gima gineno. Ne awacho ni kaduogo abiro miyi thuolo mondo imbe ngeke wachni matin. Pogruok sani chal ka gima koro mienjo gi kit dhok ma waneno kigoyo e piny Luo. Inyalo wacho ang'o? Victor, gima fwenyo ni onge gima tek e piny mamwalo ka kaka bedo Raila Odinga. Gik moko te tek e piny ka, lakini onge gima tekie e piny ka kaka bedo Raila Odinga. Nikech bedo Raila Odinga ni bedo matek nikech kitimo gima ber to ber ne joma itimo. To ka gima rach timoreni to ji ringo weyi. Nikech thoth joma support Raila Odinga mana kaka Roslyn wache osebedo kopogore gi jopiny. Jopiny ma kamoro nitiere e kiwango mapiny mosebedo ka goyo ombulu gi chunygi. Thoth jotelo ma oseteno jakom osetene nikech gima giyudie. Koro ka sama giyudo gima giyudie to gitene, kendo ka sama omigi direct ticket e tok chik kata yo ma jopiny ok omor godo to giwere kendo gipamone. To ka sama ok giyudo gima gidwaro to giyanye, giracho nyinge, kendo jogo mok oyudo gima dwarogo ringo kadhi komachielo kata kuom jowasike. Mano e kaka osebedo pacho kae. To kata mana Yesu bende nopenjogi ni donge uluwa aluwa nikech makati mamiyuni. Koro ok en mana Raila kende. Donge uluwa mana nikech jotuo machango. Donge uluwa to ka nogik sama weche ne tek to ndhogruok ma koro dwa wuok kaluo ni kata mana Yesu bende nondhoge. To nondhoge nyaka gi joma nochango nyithindegi. Nyaka joma nochango jotuochegi. Koro Raila dhana dhana ni en to ok dang' goye kata ok dang' ndhoge e yo mane. Omiyo gima duong' madwa wacho, ncha na awacho juma mokalo kane wan ka e Ramogi Radio kocha. Nawacho ni chiro kata town onge ng'at mabedo kata jogweng' moko mawacho ni weuru wachak chiro ka. Chiro chakore kende. Boma maduong' bende chakore achaka ka kiosk moro ni ng'ato wacho ni an e jodalawa ka dhi loka kucha bor, we akete makati gi mandas moko ariyo. To ng'ato bende kiny ochako keto sweets moko kae to ng'ato ochako mafuta. Kasto chakore achaka. Koro ng'at madwaro ni mondo obed kingpin mar joluo kata mar oganda luo, ok ni Raila biro mako lwete kasto wacho ni in ema koro aketi. Telo pok nobedo ga kamano. Ng'ato biro mana wuok kende. Koro ng'at madwa wuok ni owe temo ka gima odwa wuok ni mondo ogo Raila eka owuogi, kata mondo oyany Raila eka owuogi. Adwaro miyo ng'at ma kamano advice ma free ni king'iyo gik momiyo Raila obedo Raila, ne gin national issues manokedo godo. Koro ng'at madwa wuok sani ok onego bed ni wachonwa gik matimore kaluo kende. Onego bed ni o address national issues ma sani thago jopiny. Achiel kuomgi en pek mar ngima. Sani ne okel mbolea mobedo subsidized ma omi jopur bando kata jopur oduma gi mamoko. Onge ja siasa mosewuok kaluo modhi kata jok mane romo gi William gi monyisowa ni to wan to pur mar niang' dak miwa mbolea mobedo subsidized. Koro kiwuoyo e gik mamulo jopiny to iyudo ka jopiny luwi aluwa. Sani wan koda pek mar ngima, wan koda gik mang'eny ma sani omako jopiny. Sani wan koda weche mag corruption man pacho kae. Wan koda wawuoyo weche mag cabinet ma sani osir. Onge ng'at moko kuom jok mawuoyo gi pok ong'we kata tear gas, ong'e ni tear gas chalo nade. Be pod ok ging'eyo. Mondo gitemie rodhgie matin, iwinja. Ng'weyo tear gas no en achiel kuom rapim mar Tiende niya, ng'weyo tear gas seche mi challenge the national government kifight ne jogi, ok kiyanyo Raila Odinga, to nitiere kaka sirikal ok bi eri. Nitiere kaka sirikal samoro ok bi mor kikedo ne jou mondo jou oyud gigi. Koro magi ema biro miyo jopiny rally behind nikech jopiny dwaro ng'ama thuon. Jopiny kinde duto e telo ma Afrika e ji dwaro ga ogai mar ng'at mane telo ni ne en ng'ama thuon. Koro ng'ama thuon ni ok wuogi nomak badi, kata bende ok ibed thuon kuom yenyo, bende ok ibed thuon kuom bedo gi dhok mabor, tibedo thuon kuom chir mari ma in godo. Emomiyo ibedo ogai mar dhano. To Kenya kae mondo mi gima ma timre, king'iyo kata William ne en ng'ama thuon, ne oteko Uhuru head on. Kendo BBI ni neno kodunyore go, rudhore go, rudhore go, mogo piny. Kochako duogo e dynasty kae, ochako rudhore go, rudhore go, rudhore ma dynasty gi keto mana ni deye, keto mana ni mae, molok nyaka pesa ne kech en. Wang'eyo lok nyaka pesa ne kech en gi gik ma kamagi. Koro iwuok ng'ama thuon, to kiwuok ng'ama thuon, to ok ibed thuon e gweng'u. Ok ibed thuon nikech kidwa bedo gai mar luo, tiende ni ok iked gi joluo. Iwuok idhi kedo gi jok mamoko ka. Koro kaka itelonwa kwadhi kedo gi jok mamoko, jok mamoko ka gin ang'o? Gin dhier, gin koso dhi sikul, gin kech ma sani koro kaji, gin national issues. Ki address gi to koro jopiny luwi. Other than that, wa ka ok watang' to wadhi bedo kumiluongo ni swing vote. Wan ema wabiro bedo kama koro wachalo kaka oganda mantiere e gwenge mag Kisii kata gwenge ma Western. Miyudo ka opogwa nikech koro ng'ani owuok nikech jodong aich bende siasa kinde duto. Victor, asewacho katieko kae ni jasiasa e ng'at ma ok genuine. Jasiasa tiyo gi problem mar japiny mondo oyud gima odwaro, ok nikech ohero jopiny. Ka pi onge e studio kata biro wacho ni an kabiro tabiro make sure ni pi nitiere kae, ma samoro amora mantie break to umodho pi, ta koro wamodho pi, to ok ni nikech odwa ni mondo wamodh pi. Mana kaka niwinjo awacho ka sani koro wan e dwe mar 11, onge Disemba ochopo. Ang'o ma nyocha timore kinde machalo kamae? Disemba josiasa te manyocha ochung' noketo tournament mag football. Sani sikunde idhi lor. Idwa nyisa ni koro talent cha ochako lal mar football cha dhi mana duogo bang' higa 5. Ok iwinj ka sani nitiere tournament. Mano e kaka isero kura. Wanga gini noketo tournament, ng'a gini noketo tournament, ma en tournament mitiyo gi pesa CDF, omi joyudhe mpira gang'o gang'o. Idwa nyisa ni bang' higa 5 eka kendo Nyasaye biro duogo chiro talent ne ewi kijendewa manyalo go opira. Erokamano jo, erokamano ahinya, wach mangima kabisa. Erokamano maduong' ahinya, John Riaga. Ka watieko wachni kaachiel kod Roslyn gi Fred, king'iyo kaka siasa ma Kisii osebedo ka gore, of course kaluo wasebedo gi duond buche mathoth mag siasa, Kisii wasebedo gi duond buche ma bende thoth mag siasa, to jowetewa ma gin jo Kisii jirandewa osebedo ka gitiyo kod duond buchego e manyo telo mar piny. Ma kidhi Kisii ji ongelre ongelre, nitiere jo Ford People nitiere kanyo, nitie jo Jubilee nitie kanyo, jo ODM nitie kanyo, jo UDA nitiere kanyo. Taneno ka bet ka gima gikwala nong'wech weche mag dongruok. Dibed ni mano e rem marwa, nimar ang'e ni ODM ema osebedo gi siro maduong' e gwenge ma kaluo. En nawacho Victor ni riwruok mosebedo kaluo nigi berne kendo nigi rachne. Berne waseneno mang'eny kendo rachne bende nitiere kuonde moko ma iyudo ka koro kaka koro miwachono. Nikech ing'e ni siasa ka en ni ubiro nang'o. Kila ng'ato biro mana kien. Iyudo ka samoro igoye individually, kila ng'ato biro mana kien. To ok ang'eyo ni development, in terms of development, gik matimore e gwenge ma Kisii en nikech gin jok ma aparo ni jo Kisii gin jok ma naturally gin industrious maloyo jaluo. To nitiere added advantage mabiro negi, kuom ranyisi kanopog sirikal mar bar wa bar, iyudo ka jomoko ne ni kocha manowuok Kisii to jomoko bende ne ni koni manowuok e gwenge ma Kisii. Samoro wanyalo temo kaka joluo mondo mi wawach ni okay, wan bende Fred oluonge ni swing vote, wan be wabed ane swing vote dichiel mondo wang'i ane to benefit mage mobiro mondo mi wayude jo ODM moko kanyo, wayude jo UDA moko bende kanyo, mondo mi wang'i ane ni to pogruok mane manyalo bedo, nikech waseneno direction achiel kinde mathoth. To Victor, kiyiena kawuok e wachno, aparo ni jogo matemo rwako wuoche ma Raila Odinga orwako sani kaluo ka, nikech ne waneno gi kata chieng' Mashujaa, gin e joma ne gin kata gi mesa gi kane ginyono mogo State House kacha. Ok ang'eyo ni mbaka mane ma gigoyo gi William Ruto kata ma gigoyo gi sirikal mar Kenya Kwanza kopogore gi igi chiemo madhi e igi, nikech nitiere twak moro manowuok ka, namanyo audio to ok anene makari, mane wachore ni Rigathi kowuoyo ewi Kalonzo ni korifa to liel mane Kalonzo odhi e Homa Bay mane ok owuok mamit ahinya. Koro ok ang'eyo ni jo Homa Bay mane ni e state house kacha kane gichiemo ka, kiwinjo gik ma kamagi tiwinjo nade? Nikech chal ka gima Kiwuok Homa Bay to in ng'at moro mathinie mogik, in ng'at mok onego bed kata ni chung' kama ji nitie. To ma e ng'ama idwa nyiso ji ni kucho emonego bed wadhiye. Kinde moko President Ruto nowuoyo ko describe jaluo kowacho ni a small militia from a certain part of the country, kendo se kowuoyo seche moko to ni jo keth gik moko bende gi bende gi impress upon ng'ato kaka president donge mondo ginyisgi ni John Riaga, president nowacho ni it's only a fool ma ok lok standpoint mare. Mana ng'ama ofuwo kende ma ok nyal loko chung'ne e wach moro amora. Victor, koloko standpoint mare, nitie wach moro Fred nowacho ni kanowuoyo chieng' Mashujaa, to achiel kuom gigo mane onyalo wuoye ne en national healing. Ka dipo na adieri pache oselokore moloko standpoint mare ma koro ok en a fool, to nowacho owuok ok ayanga, to owacho ni an ayie ji te. Adwa ni mondo wati kanyakla gi ji duto. To nitiere weche moko ma pod pusore e dhogi manyisi ni jogi nitie kaka pod ging'iyo. Kisungu luongo ni gi contempt. Pod ging'iyo jaluo, pod ginyalo wacho ni ng'acha a Homa Bay, ng'acha a Siaya, joka a Kisumu. Omiyo wang'i mopogore gi kaka wang'iyo jo Kenya mamoko. Ok en, aparo ni ok en direction maber. Erokamano. Roslyn, ka walung'o wachni. An apogra matin gi Riaga. Ing'e ni king'iyo Luo Nyanza, wan wawegi nche wan gi candidate mar ker. Koro ka in jake idwaro kom maduong' nyaka ichak dala. Manyiso ni dalani nyaka i make sure ni kura miyudo ikele mesa iwacho ni ma awuok godo kuma awuoke en block. Koro kabiro e mesa takwayo niya ma ema antiere godo un unyalo miya adi. Kaunti kaka Kisii gi Nyamira gin jok mosebet kapogore nikech ok gisebedo ka gigolo president. Koro nitiere jok madhi to sana sana Kisii osebedo ga ka kar ODM kata ka gidhi gi jo Jubilee kata side machielo. Gima waneno Kisii en gima osebet katimre kata Western Kenya. Ma waneno Maragoli, Vihiga gini koni gin jo ODM nyaka Busia kocha. Kidhi Bungoma tineno ka kendo sana sana dhi ga side mar sirikal. Ndalo mar PNU ne neno ka gigocho ne PNU. Ndalo mar Jubilee ne gimiyo Jubilee. Sani kendo koro ne gidhi gimiyo UDA mabe gimiyo kata UDA mang'eny moingo mar Wetangula mar Ford Kenya. Koro iyudo ka gigi be timre gi scenario ma wantiere godo. Ting'e ni joluo mana kaka jo Rift Valley kata jo Central manche chon nche go kura block. Ing'e ni higa ni emokwongo mok gigo kura block Mount Kenya. Mane gipogre nikech gin be ndalogo olemo mar ker ni ne gionge gi ng'ato ma gitimo ang'owa ma giketo ker. Lakini dine bed ni gimbe gichungo ker motegno to kanyo bende dinotimo ang'owa dino bedo block. Koro aparo ni wan ema nyaka wang'i ni siasa wa to kadhi mbele to wadwaro nobed nang'o. To ok wanyal wacho niya ni nikech koro kuonde moko osebet ga ka yudo olemo nikech gipogore, wan be koro nyaka wapogre kaka joluo Nyanza mondo jok moko odhi koni mondo wayudi. To nyaka wan be wabed strategic nikech ok wanyal bet ni nyaka ne wayud loch nyaka sani. Wan ga mana e opposition. Wan be koro nyaka wang'i sani ni nikech donge ichulo ushuru. Onge kama iwacho niya ni koro jogi gin gisebet ga e opposition koro gin kik gichul usuru jok moko gi ochul. Maendeleo mayudre e pinje moko counties moko go ema nyaka joluo Nyanza be tim ang'owa Yuda. Yudi. Koro aparo ni leaders ma wantiere godo gin be nyaka ging'i mbele. Sani ne wasego kura wan gi jok mantiere ofis. In kata sama iwacho ni idwaro check ka gima government timono to nyaka in bi penji ni to an joga go chul ushuru wayudo ang'o. Erokamano. Koro magi gik ma nyaka wang'i nikech kwadhi mbele kata ka wan opposition in fact wawacho ga ni e sirikal ni king'iyo en pure presidential onge opposition. Nikech wan gi majority gi minority e bunge kanyo kama intiere no wayude minority voice mondo iwach ni an to mae gima naneno. Pile waneno ga mana majority voice sani wane minority mondo jopiny onen adieri jowagi be wuoyo kendo dwaro ni mondo jogi otim ang'o oyud maendeleo. Erokamano ahinya. Nyakwar Mkajwang' ne jowa mane winjowa kokalo kuom Ramogi Radio waseduogo e yamo kendo bang' weche manyien ma osomnu kanyo kod Vincent Otieno e lak sa 3 mar okinyi ma kawuono kane gin weche ma otuche kor gwenge. Nyakwar Mkajwang', ma en kaka wanene Mede pod wamedo tuomo kendo fuono weche mopogore opogore. Mopogore kod mano, achiel kod mwandu mane jaluo nogeno mokalo en mwandu mar nam. Nam osekelonwa ber to ywak be osebedo ka nitiere ewi mwandu mar nam ma komoro osebed kiwacho ni ok osebedo ka okonyo oganda luo ni e yo mowinjore. Wachom kanyo nyakwar Magajwang'. Tinende oganda matimo gimiluongo ni fish cage farming osebedo ka ywago dhogi tieko ewi wach mar lil mar nam kaachiel kod tho ma mako rech e nam Lolwe. Yande ka kweth mag jowa mamoko ne ywak e dho wedhe moko mane ywak ni rech tho kendo ging'eyo kama koro gichom. Jolony to wacho ang'o? Magi kaka jomoko ma sanja ne loso kaachiel kod wuon jolony bende e wach achiel nogo ni. Walal ka kich kej achiel moting'o rech 5,000. The lowest minyalo yudo en 500,000. Rech motieko tam ne 1 year. To notieko 1 year, ne dong' mana notieko odong' mana 1 month to wauso December. Rech no en e chiemo, pesa mawuok kanyo en e chiemo, en e school fees, en minyalo gole kimiyo ng'ato goni go tong'o nikech ionge kamoro ming'iyo. Koro rech otho te, ma kaka ditimruok onge, nyithindo bende walewo go, nyithindo onego bed ni dhi sikul. Uchumi bende ni malo, ok wang'eyo ni wadhi chako gi kanye. Nikech lupo ma e nam kaendi bende imakowa, kendo itweyowa malit ahinya. Pini kosedonjo ka molil, otieko 2 days ka rech pod ber abera, lakini kimiyo rech chiemo to ok chiem. Koro wanda ni to pini seche moko ne waparo ni en gi chiemo moro ma mi rech chamo. Third day, koro rech ochako gamo muya malo. Koro kwaseneno kar gino miyo rech ni ok chiem, kar ne ok en e hali maber. Koro rech ochako gamo muya malo, ema koro rech chako thoe. Ei pond ka, rech mantie ka e, onego bed ni igoyo pi kowuok ei nambni. Koro sani, pi ok nyal go kawuok ei nam kabiro ka nikech kapod obiro pod rech biro medo tho mang'eny mohingo kaka gisetho. Kata mana wasego mbaka gi jolupo ka gigo simu ka gipenjo gima timore to wa assure jolupo ni mae en wigni matimore bang' ndalo ka ndalo to en natural otimore onge ng'ama opango notimore. Koro wakwa mana jolupo ni wamed consult gi departments ma tiyo gi rech kaka county government wan ready ka un gi problem moro amora to pod wabo solve. Thogi ikelo gi nikech nitie gimoro miluongo ni upwelling. Upwelling en pi mang'ich mantie malo dhi piny to pi maliet man piny biro malo. Koro sama gini timore e nam kaa to weche mag muya bet manok. Koro muya mabet manok e nam ka ema kelo sida ne rech ma koro gimiyo gibedo maonge muya to bang'e to githo. Onego wakaw insurance. Kwasekawo insurance to gimoro amora kosetimore machalo kaka magi to insurance biro compensate wa mondo wamed dhi mbele kata wamed dhi nyime e yore mag nwang'o pesgi. Safe practice, any dead carcass, get it, dispose it according to the laid down guidelines for your own health and also for the health of the ecosystem. John Riaga, ang'e ni ma in e chuny wachni ma nyocha otimore kama iluongo ni Othany Beach Seme sub county e county mano ma Kisumu mana machiegni kodi kanyo. To ang'eyo ni en midhiero ma osebedo komako jolupo kuom ndalo buora nyaka ne kel chenro miluongo ni fish cage farming ma oganda matindo gi joma dongo osebedo ka yudo yutogi margi ma pile ka pile. Inyalo wacho ang'o? Kata obedo ni jolony mag jo Kenya Marine Fisheries osewuoye kamano, to mano pod ok nyal mono wagoye mbaka matut. Ya, erokamano, erokamano Victor. Ka nachako mbele kacha to nawacho ni achiel kuom gima ne omora e speech mar William Ruto ne en wach mar keto gimiluongo ni Climate Change Council. Gik matimore nam Lolwe sani gi gin gik mabiro as a result of climate change. To climate change mbaka ma sani igoyo, aparo ni waduto wang'eyo nitie gima biro Egypt ni COP27 ma ji dhi wacho ewi climate change gi gik ma osebet kamano. Aparo ni achiel kuom kech ka wawuoyo ewi climate change to wawuoyo ewi gimiluongo ni mitigation measures. Ere gik ma wanyalo timo kech kama wasechope to climate osekethore. Nitie gik matimore mang'eny ma gin ranyisi ni alwora marwa osekethore kendo pod gibiro medo timore mang'eny. Koro wapenjore ni gin ang'o gini ma wanyalo timo in mitigation kata mondo mi wageng' godo masira ma pod nyalo biro kaluwore kuom effects mag climate change. Jumbe moko ariyo mokalo nyocha wane twak kamoro kwawuoyo ewi wechegi to nyocha wayudo ni kaka ne Nyasaye ochweyo piny kata kaka ne piny olosi, piny olosi mondo obed ni onyalo regulate gigene owegi, chieng' marieny, koyo mang'ich, koyo mang'ich gi kaka piny chalo, nonyalo regulate kende. To nikech gik ma watimo kaka dhano, wa introduce gik moko miluongo ni iluongo ni greenhouse gases. Tiende ni koro watamo wang' piny. Kuom ranyisi Victor, en ni ka teko mar chieng' goyo piny, awach ni degree kata 100, to onego bed ni kaka piny en, kosego piny kodok malo, to odok piny kaka nobiro degree 100. To nikech effects gi human activities mosebetie, sani kobiro degree 100, tiyudo ka samoro 80 kende ema dok, 20 tamo tame kaka odogi. To magi ema hinyowa ka. Gima temo wacho en ni management mar Lake Victoria nyaka koro ng'i Lake Victoria owuon with regards to climate change. Gimiluongo ni upwelling no, ng'ato awinjo kowacho kanyo ni it is a natural occurrence. En gima timore owuon, onge gima dhano, ok inyal wacho ni dhano ema nokose ka opogore gi effects mag climate change. Omiyo kama wasechope, aparo ni en gima lit ahinya. Awinjo ka ng'ato owacho ni cage achiel nyalo miye 500,000. To ka rech otho e cage mangima no, tiende ni en ng'ama oyudo odok chien maduong' ahinya. To bende wang'eyo ni Lake Victoria ka bende ema wayude tabu mag migingo, wayude weche mang'eny oluorore kanyo. To wach ma nigi nengo mawinjo ka ng'ato owacho en nyaka koro wang'i weche mag insurance, nyaka ng'i weche mag bima. Sama itimo biashara machalo kamano to wang'e ni gik ma kamagi thoro ga timore. Bende wanyalo kawo insurance kotimore kama, tiyudo kamoro milware godo, nikech gima onge ng'ama ibiro dhi gone koko, climate change ni kodwa ka, gik mwanyalo timo kanyo tin. Koro en mana mitigation. Koro ma upwelling kochako timore ma rech otho, to ere resruok manyalo yudo kaka ng'ama timo cage farming? Donge insurance nyalo miya gira moro, to awach ni o kata alal anyalo yudo kaka achako manyien. Erokamano. Erokamano. Fred, mae gima waluongo ni liquid gold ne oganda jokanyanam. To gini chal ka gima ok osebedo ka okonyo kaka ne waparo. Jorieko nobiro gi gima iluongo ni fish cage farming. Ang'e nitie regulations mane Professor Ntiba then ne olarore kod counties mekwa mondo wane kaka wanyalo bedo gi gima waluongo ni structured ways mag keto fish cages gi. To sani koro wan gi gima iluongo ni chal mar kor lwasi mamiyo magi te koro timore. 500,000 ok en pesa matin. Jogi ywago lal. Mane school fees kaka miyono koro wacho. Mane kar konyruok ne. Magi te koro olung'ore te. Yiene mondo achak agone jogo mane owito rech gigo mos. Agone gi mos makende nikech ngimawa kaka onagi otenore koda nam. Otenore koda nam nikech kindwa kaka joluo no obet, joluo ne gin joma jolupo. Koro miyo sama gima kama otimore to ahinya gi bende pek mar ngima ma wawacho cha. To iyudo ka dhano nyalo bedo gi parruok, samoro ng'ato nja nokawo loan mondo mi opidh godo rechgi mondo mi chop kanyo. To nikech jolony osewuoyo to kan jalony e weche mag pidh rech, mag pidho rech, nitie jalony mowacho ni gini en gima natural. En gima natural kaluwore ni pi maliet nitie samoro ma pi maliet biro malo, kaeto pi mang'ich dok piny, kaeto oxygen, muya mar oxygen bedo matin, koro kelo tho machalo kamae. Koro en gima adier mantie ni mae ok ema otimore mogik, moro biro timore. Mak mana ni jolony gi pod ok onyisowa ni to gini timore e period maromo nade. Mondo mi dine wang'e ni occurrence ni kata kotimore e bath nam koma kamae to onyalo kawo higa 5 kapok ochako timore, kata onyalo kawo higa 1 kapok otimore, kata en gima timore apoya nono, mondo jok malupo kata matimo caging gi obed gi gima iluongo ni proper planning kapo ni gima kama nyalo timore. Mano onego bed ni jatend migawo kata mana mar county mochung' ne weche mag lupo. Obwoga nikech ok aneno ka nosechopo kacha. Kinde duto onego bed ni sama ne wabedo gi apisas mawuoyo ka, to bende apisa ma ochung' ne weche mag lupo e county no nonego bed ni bende osechopo kanyo. Nikech mana kaka samoro ineno ga ka mach omuoch Gikomba ka e, tineno ka jotelo, josiasa, gavana ringo chopo kuno, ing'i kaka inyalo konygi. Mane county government aparo ni samoro nyalo biro bedo gi paro kata mana mar konyo jolupo gi gi fingerlings kata rech mathindo kata nyithi rech ma ikonyo mondo mi obed kamae. To gima duong' en wach mar insurance cha. Wach mar insurance ni ka opo ni giseneno frequency ma gigi timore to wanyalo bedo gi insurance nikech gima wayie ni gigi gin gik matimore. To bende kaka climate change medo bet ok en gima rumo sani. Gin gik matimore to bende kata mana chon niwinjo wach mag tho rech e nam. Ok en gik motimore sani kende. Koro onego bed ni wang'iyo to sani ma koro wan gi caging ni po nono gima kama otimore to ng'ato ne o invest omenda manyalo romo kata mana milion 1, omenda mathoth maromo kamae. Ere kaka nyalo konye ka gima kama otimore? Mana kaka iwinjo dhiang' bende inyalo pidho to samoro dhiang' otho. Dhiang' tho ma kata dhiang' ma koka nonyuol ma koka ichako nyiedhi tipo ka dhiang' otho mochako wegi nyaroya kanyo. Gin gik matimore. To onego bed ni waikore negi e yo machalo nade. Koro aparo ni weche mag research kuonde gi ma koro onego bed ni migawo mochung' ne weche mag lupo e nam e county level to bende nyaka e national level donjie. Magi gik miwinjo awacho ni ng'at madwaro telonwa ka. Koro magi gik monego bed ni gikawo to gibiro gipenjo penjo ma kamagi e bunge, gibiro gipenjo sirikal mamalo ni ere kaka inyalo. To maduong' katieko Victor, chido mar nam bende en gima nyaka wawuoye. Ne asomo kamoro tayudo ka chido mar nam sani koro dwa dhi nyime e okang' ma samoro ok owinjore nikech ing'e ni nam ni nitiere joma modho pi nam kaka entiere. Nitie joma kamoro chwake achwaka to modhe. To kinde duto ineno ka nam osekonyo, nitie jamni madhi modho pi namni. Sama jamni dhi omodho pi nam, tiyudo ka jomoko oweyo owuoyo mar dhano kata minyaga gi donje nam. Donjie nam. To ka gidonje nam to dhok chamogi, dhok modho pigni kata jamni modho pigni, ji chak duogo chamo jamni gi. Ji chak nyiedho chak moya kuom jamni gi. Ji chak duogo chamo diek momodho gik ma kamagi. Ji bende samoro go abal kata luokore tiyo gi pi nam. Koro iyudo ka tuoche mamoko iluoko nyaka geche e dho nembe moko. Geche e dho nembe. Koro tuoche gi biro kuom dhano momiyo ji penjore ni to tuoche matinde ng'eny gi to ne waonge kodgi. Koro chido mar nam, aluora mar nam nyaka ng'i. Kata mana weche mag caging gi bende pod ok wang'eyo ni to research mane mosewuok mok wang'eyo ni to rech gi komigi chiemo ma gichamo ka dipo ni nitiere chemicals mobedo released, ere kaka gigi bende affect ngima dhano matiyo gi pi nam. Iwacho wach magima kabisa. Rosie, luoro manitiere ni rech manyothogi, I hope ni gionge chiro. Oya chak gigo ne jolupo mos, jok ma timo fish caging. Ing'e ni mano en loss maduong' kabisa. Kinyalo lose nikech mano your entire investment, gimisekete ngimani miwacho ni kae mantie. To kapok aduoko penjo mipenjono, to gima adwa penjra niya, Kenya kae wan ga reactive, ok watim preventive. Nikech kata jok mawacho sani ni onego wakaw insurance no, kawuono eka ne ging'e ni gima kama nya timre. Nikech Ker Uhuru Kenyatta ne wuoyo ahinya e wach blue economy. Makata mana bura, makata bura moro nobedo Kisumu Royal Swiss Hotel mar blue economy. Kendo nomako gino matek kabisa. Wan gi jolony ma mane tijgi ma sirikal ondikogi. Aparo ni e county kata e sirikal maduong'. Idwa nyisa ni wabiro rito ma nyaka wawinje ni rech otho e nam, e caging, koka wacho ni ji nonego kaw insurance. Aparo ni sama itimo ne jo nam capacity building, minyisogi ni kamae e kaka inyalo timo cage farming. Dong' magi options mimiyogi te, i build gi inyisogi ni kaka idhi ikaw loan e bank cha. Pesa no be nyaka ing'i niya gik moko nitie manyalo timre ka disruptive. Kata ndalo Covid onge ng'ama nong'e ni Covid-19 biro biro. Koro achiel kuom gik maduong' en wach mar insurance ni to dang' nyaka inyis ji niya nyaka insure biashara mitimo. Kata ka obed mana ni en mar nam, en natural. Lakini gimoro amora nyalo timre mana kaka giwacho ni koro upwelling ni koro timre sani. Koro en gima ok ni gima opoyogi madine nyalo timre. Koro kaduogo e penjo mipenjo ni, tawacho ni nyalo bet malit ahinya. Ka adieri nitiere kaka rech mothogi oyudo yudre e chiro. Nikech koro inyalo yudo ni magi ing'e ni rech mosetho en sum. Koro chal ka gima ikawo sum ichako imiyo jou mondo otim ang'o? Ocham sumno. To awinjo ka jalony no wacho maber ni nyaka wang'i kaka wa dispose. Ko en wacho en achiel. En kaka jalony. Onyiso jogi ni udispose nang'o nikech sani dine wang'e kata niya ni rechgo kanogol kanyo nitie kama nodhi oketgi owang' gi Ma waneno. Ma waneno. Be itemo wacho ni e presa ma neno nonego wacho ni wasekawo okang' mar chako disposal mag gigi. Mar gigi, yes. Nikech kok owachonwa, en onyiso ji niya ni ng'iuru kaka udispose. Nikech aneno kata gweng' kucho ka jamni moro tho to en iyang'e ayang'a Iyang'e ga piyo piyo to ipime e kor gweng' kanyo tichame. Iwang'e moko itwoyo bambla iketo kanyo, iwacho ni we watuo mae kaka chon kaka ne wa preserve ga ring'o chon cha ikete chumbi. Koro aparo ni mane kama koro onego wadoge sani. Conversation en niya rech osetho. Sani koro penjo monego wapenj niya dispose rechgi no gibedo dispose nang'o? Nikech kok wapenjo penjono wanya yudo ni e chiro sani mage rech ma sani koro itimo ang'owa iuso ne ji, nikech nyisa ni ng'ato wacho niya rech ne otho ma nus milion kong'iyo adieri ni mae gima odhi wito ang' noyie nodhi wite te kamano adieri. Yes, ero rech to osetho. Koro aparo ni mana gima ipenjono onego wapenj to kata county government, mana kaka iwacho ni ok waneno ja county government mobiro kacha cha. Sani ema de wawinjo kata ka county government wacho ni gima kama otimore to mae okang' mwakawo kaka county government, nikech county government be nitiere department matiyo gi wach mar blue economy. Nikech county kaka mantiere Nyanza, kuonde moluwore gi Lake Victoria, ok inyal wacho ni department no onge county. Sani no onego bed ni ging'iyo kaka gidhi dispose to gi kata kaka gidhi konyo jok mane o incur losses gi mondo ing'e ni kata kiwe ng'ato kamano ni ero gino nosetimre, then what next gibro timre nang'o? Koro aparo ni magi gik monego wang'e. Mar ariyo, awinjo ka jogo wuoyo e wach mar mako ni mako gi ahinya e nam sate sate. Aparo ni magi conversation monego wang'i ni te ere kaka jogi nyalo bedo licensed, kaka ginyalo timo biashara maler mok ni sa asaya imako gi, nikech mako gi ne en ga fishing nets ma gitiyo godo gikiuka chik moketi. Koro ere kaka inyalo konygi kata associations gigo mondo county gi sirikal maduong' okonygi mondo ka en biashara to gitimo maler. Komaki to maki amaka ni koro in i decide ni koro chik ok iluw kata itimo gik maricho. But iwacho ni wan economy marwa en blue economy. Koro aparo ni en kama onego wagad jealously kabisa mondo jo oyud kaka gimbe gi build capacity margi. To bende Victor, kuom dakika achiel kiyiena, wageno ni meko no ok en meko machalo gi ma obila pedho godo geche e ndara. Nikech ponono milumb pesa mobila ni godo e ndara ka e mineno ka girito godo Nissan moting'o ji imanyo kendo idado e kind lori kodhi e nam kucho, to tiende ni odhi bedo abeda meko ma oyaye ma nikech janam ni kacha to koro obila owuok, nikech ong'e ni ja obila owuok, ong'e ni kodhi odhi e nam odhiambo to mana kaka janam onego bed ni duogo gi rech e kaka en be oduogo gi gimoro e fukone. Koro kik obed meko ma oyaye mar thago jonam. Erokamano, erokamano ahinya, Roslyn. Lake Region Economic Bloc, ang'e ni ang'e gimomiyo achako mana kodi. Ang'e ni kiny counties 14 go bedo kod romo mar hingo higni 10 nyaka ne chuoge mar go machiemo ni to ang'o ma gisetimo, ang'o mosetimore Lake Region Economic Bloc ka nyaka ne wabed gi entity. Ang'e ni wach mane chendo ahinya en mar loso bank. Yeah. Taparo ni mar bank no be pok osongo ahinya kata ka buche gisebedo go. Ing'e ni rieko mar LREP ne ni mondo okel counties kamoro achiel mondo ging'e kaka gi share resources ma gintiere godo. Nikech ing'e ni county ka county nitiere gima gintiere godo ma county moro onge godo. Nitiere wach mar kata hotel, iseneno kata ndalo mantie devolution conference nitiere kata conferences ka iyudo ka ji dak ok e county achiel, gidak e county mopogore opogore. Magi teko mar LREP kaka ne gibiro kamoro achiel, manyiso ni gimoro amora ma gintiere godo giketo wigi kamoro achiel. To mancho owuok motegno maparo ni wanyalo wuoye en mana ntiere ma task force mar COVID advisory committee, maparo ni mano be nokonyo LREP kabisa, nikech ne wakelo figures manitiere kendo ne watiyo Task force ni ne nyiso county kaka ginyalo empower ji, kaka ginyalo nyiso ji odhi mondo opimgi oyud test, kaka giyudo vaccination, kaka chirni. Inyalo paro ndalogo ne wanyiso ji kata chirni kaka nyaka uket ler, usanitize. Koro aparo ni LREB kata kobiro sani higni 10 osetemo, to kapani entiere kama ne joma noyange cha ne dwa ni mondo obede, nikech biro mar counties 14 ni sana sana ne en wach mar economic empowerment. Ne ntiere kaka yawo chirni, ne en kaka bring development infrastructure. Ineno kata roads, nitiere roads moko ma okadho counties 3 4. Koro ung'iyo mano nade mondo une kaka unyalo bring resources kamoro achiel mondo ukonyru. Machielo ne en wach mar security. Ineno nitiere counties momakre gi borders. Borders go ere kaka unyalo make sure ni security mantiere kuondego ni maber. Koro aparo ni kata sani ka gibiro ni gi celebrate 10 years, en mana ng'iyo ni resources ma counties nitiere godo gi be wa tap to maximum, koso kuonde mane manitiere rem ma ginyalo timo ang'o ma ginyalo jiwo. Wach mar trade ka gi industrialization ka pod wathemba themba. Mano pod ing'e ni kama moro amora mantiere ga biashara kata kama nitiere pesa, iwinjo ka ichako maber niya ni kae achiel kuom gik mane wadwaro ni financial institution ma pok wayudo financial autonomy no ok en gima yot. Otek. En gima tek. Anyalo paro ka nitiere paro manotere e county assembly moro ma Nyanza mane onego bed ni county ka county ne commit pesa moro. Nobedo wach. Nobedo wach. Nikech ing'e ni ineno biro ma kamoro achiel ni mokwongo county assembly ka county assembly nyaka yange mondo mi koka LREB ni obed gi authority ma strong. To ne nitiere counties mane pok otimo ang'owa, mane pok okadho chikno. Koro ineno ka mano be pod ywayo LREB ni chien. Taparo ni king'iyo riwruok mar counties gi, ne nitie manochako Central, ne nitiere mar Coast, Jumuiya ya Pwani nitie. Nitiere mar Rift koni. Aparo ni momoko mwanyalo wuoye en mar Lake Region Economic Bloc. Erokamano. Koro aparo ni kama gintiere, wanyalo wacho mana ni gisetemo to ginyalo timo maber moingo kama gintiere sani. Erokamano. Fred, kapok wadhi ir John Riaga. Maendi kaka nokele ne oneno ka gima en chapter manyien ne dongruok mar 14 counties go. Lek ma kamano chal ka gima pok obedo realized. Aparo ni bo onego inyis jowinjowa ni counties 14 gi gin mage. Erokamano. Auchiel mag Nyanza, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Kisii. Nyamira, Nyamira. Busia, Vihiga, Kakamega, Trans Nzoia, Bungoma. Wan gi Kericho, Kericho. Uasin Gishu. Ah, ah, No, Uasin Gishu onge. Kericho, Bomet. Nandi gi Bomet. Bomet. Yes. Koro Victor, aparo ni ne en paro maber, paro mar biro gi LREB, mak mana ni ne obiro mapiyo nikech oyudo ka koka devolution bende ochako. Koro nonego bed ni sani sama koro wawuoye ni bang' yiero ma notimore ni e kama koro nonego bed ni gini koro pike maber, nikech ineno ka counties gi nyocha ne keto foundation kuom higni 5 motelo. Ne giketo foundation margi, koro keto mise margi, to kendo gidwa keto mise mar LREB ni ne bet odwa betie matek mana kaka iwinjo ni nitiere kata mana county assemblies mamoko mane pod ok opuodho gini. Kaeto weche mag omenda bende to ok, gima ok ang'eyo ni to bende ne gise develop strategic plan margi, nikech ing'eyo ni gik machalo kaka LREB, gik machalo kaka gik machalo kata gige sirikal machalo kaka magi onego bed ni gibedo gi strategic plan. Koro strategic plan ni e yardstick monego bed ni koro kwa wanono gini to gisego okang' to wang'iyo ni kane giwuoyo weche mag yawo bengi man yande ne gileko lek mar yawo bengi, gisechako ka gi gik ka gine giwuoyo weche mag trade to gisechako gi gik ka gibiro e weche mag pur to ne gi gik. Koro bedo ni strategic plan margi kang'eyo kata Roslyn osenene, an awuon pod ok anene. Ka onge strategic plan to onge kaka wanyalo measure kama gisegike. Koro odong' mana lek kata sama ji dwa ringo. King'iyo jok maringo ng'wech ng'we ahirititi to gigo chonggi kaeto iwinjo ni on your mark. Ready, set and go. Koro aparo ni gocha ogo to koka gichako. Koro omiyo pimo gi ka gidwa ni mondo mi gidhi e ng'we irititni kata ka en luoro pap to koka gichake. Koka gichake taparo ni nitiere gik mang'eny momiyo samoro ok wanyal seyogi. Aparo ni nikech the legal framework Yes, mane yes. holding. Ng'e ni legal framework ne ema miyo authority. Ema miyo To authority. execute. To execute. Kaeto bedo ni bende nitiere gik mamoko mang'eny ma samoro ne iyudo ka county ka county pod yware gi mekgi ka giwegi. Koro ka gikawo a team and a very strong team ma visionary man gi gima gidwa achieve within a stipulated period, nikech gimoro amora moweni obed kanyo chieng' nwabed gi bengi, ibiro rito arita to bengi no ok idwa neno. To e strategic plan gi ni kane giwacho ni kogik 2025 to onego bed ni wasetimo ma. Koro gidok bang'e to ging'iyo ni 2022 ochopo to ma pod ok watimo. Mana kaka ineno ni wabedo gi vision 2030 to gi vision de mamoko go. Koro kata mana in iwuon ka higa rumo tiwacho ni higa ni chakore tadwa ni ka higa orumo to onego bed ni magi mae gima timo. Koro onge mar mano miyo bedo matek. En ena gima nie rumbi, en ena gima iwacho kopo ni nitiere gimoro mabiro kata meeting moro biro kata nitie gima idwa ni tim ka gin gi rombego, lakini ng'eyo kama gichung'e to pod samoro bedo matek. Erokamano ahinya. John Riaga, en okenge mage miparo ni LREB ni osegoyo nyaka ne chuoge? Ang'eyo ni nobedo kaka ranyisi mar riwruok mag counties. Achiel kuom gik ma chendo kapok amiyi thuolo ne en gima iluongo ni cross county levies. King'iyo finance bill mane opuodh kod sirkand county ma Siaya, Kisumu na kadhalika, ne gibedo gi paro mamoko ni be nitie kaka ginyalo harmonize tax regime mar these counties mondo ng'ato kogolo mwananas kiwuok godo Homa Bay County kidhi kode Kericho County to nitiere levies mamoko ma ok ichul mondo okel yot mar timo ohala e kind counties gi. Erokamano, erokamano Victor. Weche ariyo ma Fred gi Roslyn owacho kanyo, namba achiel en legal framework. Namba ariyo en strategic plan. Paro mar Lake Region Economic Bloc ne en paro maber ka kinone maber kech seche duto ber ka ji kelo wigi kamoro achiel eka dongruok bedie motegno. To en hawi marach ni higni 10 bang' devolution pok waneno ka lek manyocha LREB ni godo osechopo mochopo kamoro minyalo wacho ni koro waneno ka gik moko mabeyo timore. To Victor paro ni nitiere gik machando king'iyo weche mag legal framework gi strategic plan. Nitiere weche ma pod chando LREB ma onego ging'i matut ka wageno ni dongruok moro nyalo betie. Namba achiel en within that legal framework mang'iyo weche mag human resource. Ere kaka jok matiyo ne LREB indiko? Kinde moko chien kata nyocha abet gi twak gi CEO mar LREB, Victor Nyagaya. Natemo penje wechegi to nyisa ni gima timore sani en ni kata Roslyn kuom ranyisi kada bedo director mar communication mar LREB to nyaka odhi Siaya, nyaka governor Orengo ema ndike kato ore Kisumu e secretariat mar LREB. Koro ineno ka mano miyo kech LREB owuon secretariat bare onge autonomy, legal framework ok oyiene mondo omany ni kuom ji auchiel gi ere ng'at manyalo bedo director of communication manyalo tayo weche wagi kaka wadwarogi. Positions duto man kacha nyaka iyud ni governor ma Homa Bay oori, governor ma Siaya oori, governor ma Kericho oori. Koro iyudo ka ji ochopo e secretariat to tich bedo matek nikech gin jok ma oor gi governors kata county governments maggi. Omiyo area mar human resource ni kinyalo lose maber ma ang'eyo ni an ondika gi LREB to ma e tich madhi timo tadonjo kacha tatiyo ma ok ang'eyo ni governor mara kata ng'ama noora e LREB paro koda paro machalo nade. Weche mag funding aparo ni Roslyn gini osewuoyo ok adan wuoyo. Wach machielo matimo LREB en ni wang'e ni siasa ma Kenya ka en siasa ma iye otedore kabisa kendo kata sani gibiro e romo to governors go bende biro nikech ing'e ni kanyo oting'o king'iyo Kericho, Bomet, Nandi. Bungoma gi Nandi gin governors mag Kenya Kwanza. To moko gi gin governors mag Azimio. Bende ginyalo weyo siasa mar Azimio gi Kenya Kwanza oko mondo gikel wigi kanyakla. Koso gavana ma Nandi biro wacho na a gini kwatero Kisumo to joma nogo kura ne Raila Odinga ema dhi benefit, to gavana ma Homa Bay biro wacho ni a gini kwatero Kericho to jo Kenya Kwanza ema dhi benefit. Koro wechego ka ginyalo keto kando ma giwachi ni koro wan ka kae koro onge Azimio, ka koro onge Kenya Kwanza, ere kaka wanyalo gero oganda wa? Nikech gikone to Kenya Kwanza kiny biro bet maonge, Azimio kiny biro bet maonge, to ja Kisumu en mana ja Kisumu, ja Bomet en mana ja Bomet. Ewi wechegi mogik katieko en ni nikech nitie the political wing mar LREB, atemo ng'iyo ka bende the professional wing mar LREB nyalo kawo thuolo mondo gibi kanyakla mondo gik ma josiasa pod ok tim be professional wing nyalo timo. Bende wanyalo yudo jofwambo manyalo bet kamoro achiel e bwo umbrella mabul mar LREB to giwach ni wan jofwambo mawuok e counties 14 gi gin ang'o ma wanyalo timo within our spaces mondo mi wawuo e wi weche matimore ka. Erokamano. Awacho wach ni kategno kang'e ni Roslyn mabede e board mar MCK en nyako motegno ahinya. Erokamano. Mamaka monyalo bet Erokamano. mogo mondo mi wang'e kaka wanyalo loso. Wambe wanyalo dole gi Rashidi gini e karwa kacha cha. Wang'e anena ni kaka wanyalo riwore kodgi donge. Erokamano. Erokamano ahinya. John Riaga, wach mari mogik miweyo godo jowinjo mag Ramogi Radio kod Ramogi TV. Wachna mogik en ni wamed mana tiyo matek kaka oganda Luo. Weche mag climate change ni kodwa ka, effects magi pod biro biro. To gin anyalo tieko kapenjo ng'ato ka ng'ato mawinjo kawuono ni in en ang'o mitimo minyalo gerori godo mondo iket chiemo e mesa, mondo ipidh godo dhok 2 kata 3 ma ok joodi. Aparo ni ka wakawo paro gi ma waketo kamano to wanyalo konyore kaka oganda. Erokamano. Erokamano ahinya John Riaga kane e kaunti ma Kisumu. Wago erokamano maduong' ahinya kuom bedo kod okinyi ma kawuono. Fred, wach mari mogik. Victor, ng'at ma oming' ema pimo tut mar aora gi tiendege 2. To ng'at mariek kuongo luto tiende achiel, koyudo ka tut to duogo chien. Erokamano. Roslyn. An katieko tachako gi bura mar LREB machako kiny. Aparo ni achiel kuom gik ma ginyalo ng'iyo design ne nitiere mane gi puodho 2019 mar strategic plan mane otim ndalogi gi lead council Eliud Owalo ma koro sani dhi bedo cabinet secretary koyange gi bunge e wigni. Koro aparo ni ginyalo ng'iyo strategic plan no wang'i ka en ma ginyalo gine kata ginyalo modify mondo okony jowa. To katieko takwayo jowa pile kane wan gi Charles ka Charles nosiko niya wapidh yien. Aparo nadwa mapenjo nyikwa Ramogi ni ipidh adi. Sirikal nyocha owacho niya ni within the 5 years gidwa ni mondo wabed kwa pidho yien bilion 5. Bilion 5 ni wakwanre iye kanyo. Climate change ni kodwa. Dala kacha cha kineno king'ado 1 pidh 4, king'ado 2 pidh 6. Aparo ni mane kaka wanyalo konyre. Mane mawego nyikwa Ramogi, Nyasaye oritwa nyaka wik mabiro. Erokamano ahinya kuom mano nyakwa Ramogi Ajwang'. Ambe ma kwanye mana gi kanyo nikech wabiro bedo gi nyasi moro mar pidho yien tarik 28 e kaunti mano ma Kisumu. Wabiro ng'isi mathoth mokalo kaluwore koda bura ma bende dhi bedo e piny Misri kuom thuolo mokwongo, ma bende pinje ma jokanyo biro go mbaka matut e weche mag ng'eyo kaka dang' kony wach mar climate change ni. Oriti ma kawuono nyakwa Ramogi kuom keto iti kata chiko iti kendo kuom neno wa e chenro mar kaka waneno okinyi ma kawuono. Nyaka juma manyien ubedo kod kinde maber. Nyinga Victor Otieno Juma. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha, eh? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Yedhe mabecho mag thieth nitiere. Tudri kod jolony mag thieth mag jamni mondo olosni chenro mar kago jamni maromre kod rang'iny kata kwan mag pith mari kod lek magi mag pur gi pith. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Unipiganie vita dhidi ya watesi wangu, na uniandalie meza mbele ya adui zangu. Nibariki wakujue, wewe ndiwe Mungu tu. Vipi wa Kenya? Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi, bonyeza star 811 star 274 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Oyawre kendo nyaka Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Chenro ma bende chakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Nyaka Ramogi Ajwang' gi sani wadwa dolo twaka e chenro ni mar Mbaka Oromo. Ka bende antiere kod wendo kae ma bende oselimowa e studio marwa. Ka thuon wach ma bende wadwa twake okinyi ma kawuono en kotudore kod nono sirikal. Mano ma bende idendo ni sirikal mar Hustler. Mane en tok ka bende nwaneno ka bende osepiedhi jotend migepe ma bende ne idayo dhogi e od bura mamalo kacha, ka bende ne nitiere jotend migepe 24 ma bende nochopo e od bura maduong' kacha, mano e nyim kamiti ma bende ochung' ne dayo dho jogo ma bende yande owal kaka jotend migepe mopogore opogore. Ne waneno kacha ka bende moko kuomgi noduoko penjo, moko kuomgi bende notomo ywak kaluwore kod penjo kata kit penjo ma bende nipenjogi e od bura kacha. Kata kamano ne waneno kit mwandu ma bende ne giyango ni gintiere godo e od bura. Mago duto nyakwa Ramogi Ajwang' e weche ma bende wadwa twake okinyi ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono mar nono mar kata mar neno kaka sirikal mar Hustler kata mano ma bende iwacho ni mar Hustler biro bedo. Ok an kenda mar mondo mi abeda kod twak maket kod mae nyakwa Ramogi Ajwang'. Okinyi ma kawuono antiere kod janon weche mag siasa mano Wilberforce Otieno ma bende wadwa bedo godo kod twak maket kod mae mar mondo mi watem nono sirikal no mar Hustler. Machiegni ahinya Wilberforce e twak marwa okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce kuom luonga e Ramogi. Amor kendo Nyasaye oloso thuolo mondo wawuo gi jopiny. Erokamano ahinya. Wilberforce, ne waneno ka tarik 27 mano dwe mar 9 mano ma higani jatend piny Kenya William Ruto ne owalo jomopogore opogore ma bende ne dhi pong'o lemo kaka jotend migepe mopogore opogore pacho kae. Mano kochakore e lemo ma bende nopodne Musalia Mudavadi, mano lemo mar jatend jotend migepe duto e pacho kae. Tok walogi ne waneno ka nyinge ma kamago ne ochwal e nyim od bura kacha, mano tarik 6 dwe mar 10 higani. Tok mano kamiti od bura kacha nochugo kamiti ma bende nonego bed ni piedho kata dayo dho jogo ma bende nowal kaka jotend migepe. E odira mokadho kata e juma mokadho ne waneno ka jotend migepego ne oseda dhogi. Ka in kaka janon weche mag siasa, chenro no mar dayo dho jotend migepe nineno kodhi e yo machalo nade? Joyce, an kaka Wilberforce pod odhiera ni to ang'o matimore Kenya. Kwachako gi jaduong' Mudavadi, odhi kacha ni mondo obed vetted, to ong'eyo maler ni gima obedo vetted on onge kata e katiba. Koro ka achiko ita winjo to aneno ka pod joka nie siasa, nikech ng'ama naparo ni nyalo bedo neutral ma en speaker bende koro en ena jasiasa moloya kata kama beteni. Ka koro nyo wang'iyo gicha, iyudo ka ng'ama owinjo bed ni timo vetting. Ineno kaka koro itimo na interview ni. Ok owinjo bed ni in ma koro i protector. In owinjo bed ni penja ta duoko. To macha cha iyudo ka ng'ama owinjo bed ni timo vetting ema protect the nominee. Koro gicha cha dho ngere luonge ni total mess up. Nyiso ni kacha cha ne en aena gima nitimo ma waluongo gi dho kizungu ni for formality purposes. Mondo kik hiny Wilberforce ma winjo weche mag siasa ring dhi e doho ni nyo ok gitimo vetting e bunge kaka chik dwaro. Koro nyaka sani dhiera nikech ki nyo ing'iyo kata joka kaka wuoyo nominees moko kia kata tich ma gidhi tiyo. Iyudo ka ng'ato nyis ni to ere certificate, to ni certificate ni dala to nodhi e panel for vetting. Koro idhiero To nong'eyo makare ni mago achiel kuom gigo midwaro. Ok ni nong'eyo. Onyise nyoro ni nyisa ni mondo kabiro ka to agik ka kapok oromo saa 4. Koro kadwa nyise ni nakia ni saa 4 oseromo, mano nyiso ni ang'ama janeko ma wiye okethore. Koro ni mae ng'ama dwa bedo trusted gi ngima mag jo Kenya ni bedo cabinet secretary. A total mess gi dho ngere. Koro an ok amor gi kaka gicha timore. Mar ariyo, ikuot wach moro gi dho kizungu ni hustlers. Joma nobedo nominated kacha, the nominees, all of them, gin joma iluongo ni millionaires. Hustler moro manyo uso mtura, mtua boda boda moro, ok aneno kacha. Aneno ma joma ochako, ng'ama ne the maximum mane nigi pesa mang'eny, 4 billion. Ng'ama ne nigi matin million 100. Koro idhier ni to Hustlers mane onyiswa cha gi gima timore koni, ere kaka gigi donjo? Koro an kaka ja non siasa owuonda nikech adier mantie ni ng'en koro gisebedo e ofis. Koro gin e administration gi dho ngere. Koro ng'en nyaka walu gima giwacho. But there's a total mess up nikech iyudo ka katiba mana jakom okedo ne kabisa okelo gimiluongo ni devolution tend gwenge. Ministry no onge kacha. Koro idhier ni to ang'o madhi timore kacha? Gikawo tel tich ma jatend migawo mar kor gwenge owinjo tim, gidhi giketo ne Gachagua, deputy Mano president. jalup jatend piny Kenya. Jalup jatend piny Kenya. To gini bi ichak iyudo ni ochak opoge tel tich ma jalup ker owinjo tim cha. Ochak opoge ne Mudavadi. Koro idhier ni to jogi gikawo tuk pinki ponki mane owadwa wacho cha koso ang'o matimore ka? Inyalo wacho ni paka chako miel e disko kae. Kata kamano, iwacho ni e kinde ma bende ni ipiedho jo jogo, dho jogo ma bende nyando owala kaka jotend migepe. Moko kuomgi iwacho ni ne kia gima gidhi timo. Mano nyiso ang'o ne ja Kenya ma po nono ne dhi luwo machiegni, kata ne luwo machiegni kaka chenro ma kamano ne dhi mbele. Par ni moko kuomgi bende nitiere buche mopogore opogore mane luorogi. Mago koro nyiso nang'o? Gima dwa nanyis jo Kenya en ni kama koro wagike kaka oganda, ahinya ahinya oganda mar Kaluo. Sani koro winjo wa watim gima iluongo ni ere gima dhi konyowa kaka oganda. Nikech kiyudo ka joka obedo nominated, nominees moko, kata mana class 12 ne giyudo D minus. Koro profesa moro ma Asla manyo riembo boda boda Migori kama acha ok nyal bedo nominated. Total failure. Gicha kama koro ogike cha. Aneno maka koro in the near future an ok an ga prophet mar doom. Lakini kapok wagik next year to weche ok dhi bedo maber ahinya nikech iyudo ka ng'ato ket obedo nominated ni in idhi bedo public service kaka Aisha Jumwa. Ng'ani ok osomo onge gima ong'eyo. To en modhi bedo jatend professionals te. Mano jatend jotije piny owacho. En modhi bedo jatelo jotije te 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 mag piny owacho. En motelo negi. To ang'eyo ga ni kapok ibedo interviewed tinyisi ni kel papers ni te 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 kadi idwa bedo kata mana jatend staff e county kucha ibro nyisi ni nyaka ibed gi degree holder to jatendi e national to nyo orem kata degree no kia kanyo oket moro ni agriculture jaduong' cha jaduong' cha owacho ni certificate ne ni pacho koro idhier ni to ang'o matimore ka jogi los ang'o to gima chak dhiera Joyce jogi pod ni e siasa nyoro Kitui pod awinjo ka giwacho ni jomoko owinjo bi nyo giluongo Steve Kalonzo ni mondo obi gimi gimoro koro idhier ni jogi kare post ma pod gi create mang'eny gi to gigolo kure koro joka dwaro mana ni ka wabedo piny kaka jo Kenya to seche moko walemo negi mondo Nyasaye omigi wisdom dhogi wacho ni gilemo molowa to gidwaro ni mondo olemnegi nikech macha is a total failure already nikech ing'en kizungu wacho ni ka idwa fail to i fail to plan ma already gima gitimo cha ni gise fail already tiyudo ka gima ni penja cha iyudo ka nominees gi te 95% margi nigi weche mag mibadhi. Kasto gima koro chak dhiera iyudo ni gidhi gitimo gimiluongo ni hacking e judiciary kocha e doho. Joma nyo nigi cases te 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 nyaka mano neko nyaka mano kwalo nyaka jalup ker makia ni en gi pesa di e account kipenje ni to alufu milion 202 ni tigolo kure ok onyal explain to ni mage joma dhi telonwa kaka jopiny. Koro ka wan e bunge mar jo wananchi kucho wawacho ni to ang'o dong' watim mondo waring wadhi e doho. To bende wachako wadhier ni doho ni ema kitero e wach moro to giwacho ni oteya. Koro emomiyo awacho ni jogi nyaka koro lemnegi alema. To bende ka wang'iyo kit mwandu ma bende jogo ma bende noseda dhogi kaka jotend migepe nitiere godo, ka wang'iyo jal ma bende ne nitiere kod mwandu mathoth, mano ne en Musalia Mudavadi ma bende opodne lemo kaka jatend jotend migepe duto. Entiere kanyo kod mwandu madirom bilion 4. Ka ng'at ma bende noyango ni entiere kod mwandu matin mogik, nitiere kod milion 80. To ka wang'iyo e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto ne timo kisera mare mar ombulu, nowacho ni obiro tiyo kod hustlers kata jogo ma yuto gi ni piny. Ahinya ahinya nowacho ni sirikal mare biro bedo kod jogo ma uso alot, nitiere kod jogo ma ponono goyo hand boda boda. Ka wang'iyo kit jogi ma bende giyiero, bende en gino ma ponono biro miyo kata jo Kenya bedo kod geno ni adiera adiera jogo mantiere piny ngima margi nyalo lokore e sirikal manyien ni. Joyce, kizungu wacho ni politics is a game. And kizungu chako wacho ni nitie political statement. Anyalo biro kata nyisi ni Joy bang' show ni tadhi nyiewo ni pizza. To kawuok awuoka makalo kani tanyisi ni anyisi ni Joy nitie pesa moma winjo ng'ato orna to pok ayude, koro rit matin. I will communicate. Ing'en ka sama anyisi ni I will communicate, an ok an committed. Koro idhi yudo ka asebagie e laini. Mano e gima nyo ng'acha timo. Kana chako nawacho ni nowuondwa. Ruto nyo wacho ni obiro tiyo gi jok mikwanogo eko te. To ka gikni ng'ama okwongo yiero en ng'ama nosebedo kata vice president ma en Mudavadi. Higni mang'eny ma samoro jomoko ne pok onyuol. Nyaka kawuono iyudo ka pod en ma imiye telo at the expense miwinjo ka en gi pesa miluongo bilion 4. Koro gima nyo timore ne ng'at cha noketo manifesto. Manifesto is one of the tools mitiyogo e politics. En aena tool mitiyogo. To gimoro ni ibiro kete into practice, macha to kik jopiny kete e pachgi. Alafu mar ariyo, shida ma wan go, nyo jaduong' cha okawo expectation mar jo Kenya, odhi ong'awo at 90. Ma jo Kenya ong'e ni, oh, Aslas, wang' ni adhi bedo cabinet secretary. Nyaka gone kura. Kowacho ni wan ema wadhi bedo e table, to mano koro kura nyaka wagonegi. Tiyudo kaka wuono, mano ok otimore. Sani ka koro gik, odonjo ni to wiye owil kata gi Aslas. Nyo wanyiewo mogo 100. Owacho ni mogo ma nyo wanyiewo 100 ni ok nyalre koro. Koro en gima lich ahinya ne jopiny. Kendo kiwuotho oko ka kata ka in gi simu, Joy wach ma bende dhiera, iyudo ka WhatsApp groups, joma dwaro school fee, joma kata gima ochamo onge, ichiewo achiewa gokinyi to missed call opong'i. Nyiso ni jowa thagore kabisa. Onge nothing to smile about. To bende par ni tok ka kamiti ma bende yande piedho kata dayo dho jogo manowal kaka jotend migepe, kata obedo ni jogi nose da dhogi ba owinj gigo duto ma bende ne gintiere godo kaluwore kod penjo ma yande ni penjo gi nyaka e od bura kacha. Kamiti ma kamano notieko chenro mar dayo dho jotend migepe duto 24 chieng' ngeso. Tok mano ne gidhi e romo margi mar mondo mi gindik lipot ma bende gibiro chwalo e od bura kacha. Mano lipot mar ponono lero kaka ng'ato ka ng'ato e kind ji 24 kaka ne oda dhoge kacha. Lipot ma kama onego bed ni chwalo e od bura mamalo kacha. Gikone onego bed chieng' tich ang'wen mano ma jumani. Kapok ponono koro onyalo bedo, akia ni onyalo bedo rakruok kendo e kind jo Azimio kaachiel kod jo Kenya Kwanza. Kaluwore ni kosepiedhe kacha, jood bura duto koro biro bedo kod thuolo mar twak kotudore kod jotend migepe ma yande oda dhogi. Ineno ni twak nyalo bedo nade e od bura kacha kaluwore kod chenro ni mar jotend migepe ma yande oseda dhogi? Joyce, en adier ni warito duoko mar komiti manyocha obedo chaired gi Speaker Wetangula mondo table gini e bunge mondo jobunge otim gima iluongo ni approval. King'iyo cabinet nominees manoyiergi, 95% of them are politicians. Gin josiasa giduto. Kaka koro un kani donge un e office utiyo gi ji, ing'eyo ni ma ng'ane, ma ng'ane. Inyalo reach out on a personal ground, bana approve, approve, approve. And ing'e ni joma dhi timo ma gin josiasa. Mar ariyo, iyudo ka speaker no orule ni jo Kenya Kwanza ema nigi majority. To ing'en kocha gima duong' ahinya en gima iluongo ni numbers. They have the numbers already. Koro mondo gini tamre kalo through bedo matek. Mar ariyo, ing'en gimoro chanda Joyce. Ng'ato kaka Aisha Jumwa osebedo katiyo e parliament higni 10 kaka mbunge. Kotimo gimiluongo noloso chik. Koro idhier ni to ere kaka nyoloso chik higni 10 ka kata degree oonge go. Ichak idhier ni to ng'ato kaka agriculture nominee Linturi kipenje certificate bende oonge go. Koro idhier ni to jogi ere kaka osetiyo. Tiyudo ka en bende nyo en senator. Koro gima duong' en ni jogi dhi bedo approved gi te. Gidhi bedo approved gi te nikech Kenya Kwanza nigi everything. Gin gi speaker manyocha ineno ka protect the nominees. Gin gi numbers. Mar adek iyudo ka jog the nominees themselves ng'eny gi gin ma josiasa mong'ere. Gisebedo kanyo for more than 10 years. Ng'ato kaka Murkomen obedo nominated kaka jatend migawo mar yore. Koro gima dhiera ni to ng'at mong'eyo mana weche mag laws e court oduogo e senate court ere kaka odwa dhi ng'eyo kaka the best way quality maber mar barabara minyalo ger. Koro an kaka Wilberforce aneno ka there's a serious mess. Nikech kidwa golo ng'ato e law kaka in koro ka ni Joy koro adwa goli kana adwa teri ni mondo ibed daktari. Nyalo bedo matek. To kiwacho ni ponono kaka iwacho mana katiyo koda dhok ma bende itiyo godo ni there's a serious mess. Ma ponono ni nitiere to moro maduong'. Kar onego bed ni jatend piny William Ruto tiyo kod yo mane e kinde ma bende ne oyiero jotend migepe gi mana kaka iwacho ni ng'ato ok nyal gol e ponono e loso chike tikete e migawono mar ponono ng'iyo wechego ma tiyo kata ma olure kod wechego mag ndara. Onego bed ni otiyo kod okenge mage mar neno ni ng'ato ka ng'ato mowal okete lainde maber kata okete e sekta no mabende onyalo tiyo ne godo jopiny e yo makare ma ok oyudo ng'ikruok moro amora ponono sekta no mowinjo iye e yo makare. Ing'e mano yo ma nyo Ruto owinjo bed ni tiyogo ne yom. No bedo piny gi technocrats mosebedo go e committee ne. Kasto gi come out with a team manyalo golo Kenya kama Kenya nitie kawuono. Remember economic mar Kenya rach nikech nye wan gi corona, bang' corona weche mag Ukraine mokelo lweny cha, fuelo chako bedo, drought bende nego jopiny. Ineno ka ji tho Turkana kucha. Koro nyo owinjo bed gi team mar jomosomo lony, jolony. Nyo luongo jolony to bedo go piny to giwuoyo. Ting'e nikech anyisi ni siasa bende nitie interest. En nyo dwan mondo oserve interest mag joma nyokonye go siasa. Wanyalo wacho ni ponono oduoko lwete ne jogo ma ponono nochung' kode motegno oduoko lwete koro. Nairobi ka wawacho ni nyo alikuwa anacheza kiyeye. Koro mano e gima nyotimo. Odwan mondo man, and ing'en gino lich kabisa. Iyudo ka ng'ato wuok e governor to donjo e CS. Ng'ato wuok e mbunge to donjo e CS. Tiyudo ka joma nyo osomo maonge tich. Kitimo nonro ubo yie koda ni joma osomo ng'eny maonge tich kabisa. Mar professionals. Tiyudo ka jomoko somo kata joma nyo tiye e government. Iyudo ka ng'ato koro dhi resign wuok e senate dhi bedo CS. Koro iyudo ka nitie loophole. Lakini nikech koro jasiasa en ma jasiasa. Nyaka ong'e ni ka amiyo ng'ane gini to kura ma Ukambani amako. Komiyo walo to omanyo jomoko matin matin thurwa kucha. To ng'eyo ni 2027 ing'e ni Ruto en ng'ama chako siasa immediately ma election mokwongo rumo. Koro en sani gima obiro timo en nodwa endelea gi siasa. Nyoro ni iwinjo kowacho ni onyalo dwaro Kalonzo mondo obi ire Kitui. Koro iyudo ka en already osechako siasa. Mano emomiyo nyocha ineno ka en thurwa Homa Bay. Kodhi Homa Bay to owuondore ni koro odwa nyisowa kaka ong'eyo roads te gi nying gi. Ng'acha wuondowa. Iyudo ka kata mana ka, gimomiyo anyisi ni en oduoko lwete. Nominees iyudo ka ji 10, 13 ni Central Kenya. Gimotemo timo en ni odwa no o blackmail joka ma, an kodu dong' neno kwatiyo pamoja. Koro odwa mano makgi for self interest. Ok en gi interest mar Asla manyocha wacho cha. Wach Asla cha nyocha oserumo. 22 Hustler no wanyalo wacho ni en mana mar siasa. Macha, macha tool mar siasa. There's nothing mibro wach ni nyo wacho josiasa apenji Joyce. Ka nyo wacho adier ni en rais mar jo Aslas. To kodonja donja ni i mokawo mo moketo piny kaka nyocha wacho cha. To kawo mogo oa e 100 to 250. Kawuono kidhi nyiewo ka in gi 1000 Joyce, tidhi nyiewo mogo mar kilo 2 gi sukari kilo 2 gi majan mo matin gi bag mar Uhuru bag cha. To ng'en mana 1000 rumo kata chako ok inyiewo. To nitie ng'at ma mondo ti mondo oyud 1000 no otiyo ndalo 2. To seche moko ndalo 2 no ok oyudo tich. Oyudo tich mar 500. Koro nyiso ni ng'ani dhi medo thagore to gini bende koro kama ogikeni dhi kelo kata kuo manoserumo. Koro en gima owinjo bed ni bedo reviewed. Kama kawuono Kenya ogike dhi bedo reviewed kata kiwuotho e boma ka iyudo ka idlers ng'eny. Idlers ng'eny gima ji tiyo onge to gin jomosomo. Koro aparo alternative maparo ni nyalo bet nyalore en ni ka koro PSS iluongo gi dholuo ni jogoro mag jotend migawo permanent secretaries. Jogoro mongirore. Ing'en kacha chuny tich. Mostly cabinet secretaries gin jomiyiero ma serve interest mar administration modonjo. But joma koro nyalo kelo lokruok. Ne walama lama ni kane nyalo bedo maber to joma gidhi yiero kaka permanent secretaries gi obed joma technocrats. To ing'en magi joma tiyo to nyalo kelo lokruok. Nyalo advise ni rais ka owinjo bed kama, owinjo bed kama, owinjo bed kama mondo wakony oganda. To bende gima dhiera kata gima permanent secretaries go, iyudo ka duoko lweto cha pod endelea. Pod gin mana jogo ma pod notiyo kode kata nobedo e toke motegno e kinde mag kisera mag Omolo. Nikech kiyudo ka nitie jakom mar IEBC oluongo ni Iro. Tiyudo ka jakom mar IEBC ma Iro ne ni chiege bende obedo shortlisted kaka one of permanent Ok ponono secretaries. en bende nooro mana kwayo mare to wanyalo wacho ni hape nolwar. Gimoro amora e siasa onge matimore accidentally. Gimoro amora matimore e siasa en intentional. Nyiso ni kotimo ma to en card. En card mi play both sides. Rumors nyo wuok ni kata nyare bende is among them. Manyo one of the nominees mar health. Koro iyudo ka gini kamogikeni en alamo. En alamo to bende samoro Nyasaye nyalo miyowa gima iluongo ni permissive request. Nikech Nyasaye ok wanyal moko, mano e kaka Muma ondiko, ok wanyal tugo gi pach Nyasaye. Nyasaye jo-Israel kanodwaro Saulo to nomiyogi moyiero ogolo Samuel nodhi otimne anointing. To bang'e no jogo nothagore sawa sawa. To bende kapod wantiere mane jogo ma bende nyaka sani oseda dhoggi ne pong'o lemogo kaka jotend migepe pacho kae. Gin jogo ma bende jatend piny Kenya William Ruto ne wacho ni en jogo ma bende obiro keto kaka jotend migepe pacho kae ok onego bed ni gibedo kod tudruok moro amora e weche mag siasa. Matiende ni onego bed ni gin migawo moketie no emineno kaka inyalo kelo dongruok kata lokruok e migawo nogo e yo makare. To ka wang'iyo jogo ma bende owalo kaka jotend migepe, thothgi gin josiasa. Nitiere moko kuomgi mane nitiere kod duond buche mag siasa, nitiere moko kuomgi mane noyier nyaka kaka jood bura. To wayudo ni wanyalo wacho awacha ni giduto gin josiasa. Bende ginyalo weyo siasa adiera ma gine ni gitiyo e migepe ma bende oyiergieno e yo makare ma ok gidonje wach moro amora mar siasa. Mano ok nyalre. Jasiasa chamo siasa. Jalendo kaka Joyce chamo lendo. Kogoli e Ramogi TV, oteri e Citizen TV, gimidhi timo en achiel, en lendo. Koro kogol jasiasa party leader to miye cabinet secretary, mano jasiasa odhi chiemo, title ema koro loki. Kaka in ogoli e Ramogi, ogol title mar Ramogi, Oteri e Citizen TV. But tiji to en adi? En achiel. En achiel. Koro onge lokruok. Matiende ni koro ka ng'ato en jasiasa to onyalo mana wacho ni pod onyalo mana dhi mbele kod siasa. Par ni wachni mar kata kwan wang'iye sirikal mokalo, wachno mar jotend migepe donje siasa en wachno ma ponono jatend piny Kenya masani William Ruto ne siko ka kwedo ahinya kowacho niya jotend migepe modonje siasa to kaluwore kod chik ang'eyo ni ponono kin jalony e weche mag chike kata kamano e weche mag siasa tiwinje e yo makare. Bende ber ka gidonje e weche mag siasa kose koro gin lek margi mar siasa onego bed ni koro giwere godo mana kamano. Ing'en nitiere jomoko ma wuondwa. Giwuondwa e yo machalo nade? Nikech ka jalup ker ndalo cha ma kawuono en ker ne wacho ni cabinet secretary ok owinjo bed jasiasa. To nitiere chik mawacho ni kodonjo e siasa to owinjo bed ni timruok nade, igole. To kacha moting'o joma osomo chike moloya, joma chalo Kindiki, joma chalo Murkomen gini, ang'ano mondo gidhi e court mondo giwach ni court ni look, cabinet secretary ma en ng'ane goyo siasa, koro wadwaro ni mondo gole. Mago nokotimore, nyiso ni jogi eki gin gitugo ma giwi jopiny. Samoro dwa nowach ni jogi donjo e siasa to ok owinjo gidonje. Nawinjo kata kowacho chiefs ni chiefs ok owinjo tigo e siasa. To chief go eko gima ne chief tiyo ndalo mane ker machon Uhuru ne nitie ema nya neno katimore Kitui. Sama nyo donje kanisa kacha nya neno chife te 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 te. Nyoka winjo mowach ni in koro in chief kik idhie e function mar ker. Koro gigi en gina gina political statements michiwonwa mondo wawinji. Koro lokruok to onge. Lokruok mantie ni chief of cabinet secretary ok bi bedo jasiasa. Koro apenji ni ande. Sama ker odhi Migori thurwa, for example, wa expect ni nyaka obed gi cabinet secretary mar security. Sama odhi kucha cha, dongo odhi kaka cabinet jatelo maduong' mochung' ne piny Kenya kendo onego bed ni oriwo oganda duto. Nyaka obed kucha, lakini koro nitie interest. Gimomiyo anyisi ni lokruok onge, jomoket kacha gin josiasa lilo. To gima gidhi timo en endelea gi siasa nikech ging'eyo ni 2027 be biro. To ka ok i serve interest mar your boss, bibiro chako bedo Ramogi. Gima boss onyisi emitimruok nade? Emitimo. Mano emomiyo ineno kata jotend migawo manyocha owuok ka ne gi serve the interest of the boss. Ya, nikech sama giketo gi office bi iting'o nyaka muma. Ni abro bedo abro gimoro amora ma jatend onyisa abro timore nade? Abro luwo. Koro onge lokruok kata achiel man kacha. En aena ni mago tinyisowa ondiki, lakini gimitimo opogore. Iluongo ga ni gik ma mane ground to different. Wilberforce adwa ni mak na parono gi kanyo matin kaluwore ni gi sani adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka kama jo IPOA chiwe twak margi odiochieng' ma kawuono ahinya ahinya to kotudore ne kaka obila osebedo kapo nono chiwo kata timo nek ma oaye e pacho kae. Wawinj ane kaka giloso kotudore kod nonro ma bende gibiro bedo ka gitimo e pacho kae. I think the concern from the gist of the questions are that even, for example, the Yala bodies, you're now updating us about it. It's been a year. So it seems like you're pandering to news cycle or to the... Not at all. Apparently, we also carry our investigations in a camouflaged way. We do not expose what we are doing to the media. You also understand our officers also need protection because we are dealing with the police. So investigating the police is not a walk in the park. So we try to also cover our investigators. So the fact that we hardly talk about it doesn't mean we don't investigate it. But most of our investigations are undercover, and we only come out when the matters go to court after the ODPP agrees with our recommendation. Excuse me before you leave that seat. Are you saying that you were not aware of the mandate of the SSU up to date? What I said is that the SSU and other formations that have been formed, we have sought their information so that we give the information to the public. We know as an authority, but for the public to know, we need that information to come clearly from the members of the National Police Service. Thank you. Another round of questions. Actually, quite a number have not been responded to. Yes. Maybe you can respond. All right. Yes, yes. Yes, on the issue of, as my colleague, Commissioner... Yes, sure. On the issue of the SSU officers and the investigation, who are now going to be arraigned in court as per your reports and what the Acting Inspector General indicated, is that the authority has an obligation to, through the Director of Public Prosecution, to request to watch brief in such a matter, and that also doesn't stop the authority from continuing with investigations. As my colleague, Commissioner and Chair, has indicated, is that IPOA, being a statutory institution created to carry out a constitutional mandate independently. And I want to emphasize for Brenda, it is indeed independent. Of course, His Excellency the President has given an indication that this is a matter that is core to his manifesto and his heart that we pursue. And Chair indicated that we have done quite a number of them, and that's why we have shared a list of 112 other cases that are under our radar or complaints that we are still considering, and so on. So we shall continue pursuing this matter despite being investigated by Internal Affairs Unit. Again, the authority has the obligation to audit what the Internal Affairs Unit does in terms of its investigations and generally how it handles disciplinary matters within the service. I also noted the question by Gordon Starr with regard to orders. If these officers under whatever formation units in the NPS were under superior, orders from the superior. I want to refer you to the sixth schedule, is it sixth schedule of the NPS Act that requires a superior officer who issues whatever order or instructions that are unlawful will take personal responsibility for the same. And then Section 51 of the NPS Act also requires and obligates an officer of whatever rank not to obey an unlawful order. And in fact, that particular person is cushioned from any disciplinary or criminal proceedings where they act, they refuse to act on unlawful order. So if an officer took unlawful order and went ahead and committed an offense under any law in Kenya, then that officer definitely will face the full force of the law. So in essence, it's not an excuse. You cannot claim that the orders were from your senior. You need to be sure that to know that criminal responsibility is in person, and therefore you're required to obey the law and not act on unlawful order or orders that have been issued unlawfully. That is as per Section 51, 1 of the NPS Act. Thank you, Chair. Right. Another round of questions. Yes, sir. Yes. Oh, okay. Just the last one. My name is Davis Perry. The name Special Service Unit sounds very sweet and pleased. And were you privy to what it was doing when it was formed, and or rather, what was its role, like job description of this unit? Because as an authority, you easily let it go when it was dismantled. Can you comment on that? Okay. All right, sorry. Yeah. We'll take four, then we can respond. Yes, sir. Please, your name and station. My name is Walter Nyambaga from Ramogi City. Just a quick two concerns. One, to begin with, at what point does this superior become the end of the investigation? Does it concern IPOA? Several times you mentioned authority, authority, authority. One last one. The last time IPOA had a voice, a very strong one, was during the IBC collaboration duty at Bomas. And they mentioned that they would always work together. But I am concerned. After the two Turkish, the Venezuela gentlemen, came in, that is Gregorio Carmago Castellano, the report was the police had handled the situation. Since then, we've not got a report from how it was handled. I don't know whether it concerns IPOA. Just to harmonize on it, Harun Ayadin was reported from Kenya under some issues. The gentleman also was part of the team who celebrated the inauguration and had lunch at State House. So at what point does this authority become a stumbling block for IPOA? Thank you. Thank you. Yes, sir. Perhaps a question from this end. The thing with this sort of cases is the bill usually flows up from the lowest person to the person highest up. And in rejoinder to my question, if you're going after the DCI, are you also likely to go after the former president who will be there? Sorry, I didn't get your name. Clive Ayuko, the Western Africa. Okay. Yes, sir. And that is the last question this round. Yes, my name is Mohamed Maina from Inoro TV, and this is my question. There are some sentiments of an overlapping mandate between the IAU and the IPOA. And now that the new DCI chief is a former IAU boss, what are your recommendations probably to the president? Should we have a restructuring of the mandate between IPOA and the IAU, and how is will it be for the IPOA to investigate those units, whereas the former IAU boss is now the new DCI chief? God. Which one do you want to take? I can take the last question. It's the one I want to take the last okay, one. It's okay, it's okay. Then you can take the other two because they are. Thank you very much. The issue of overlapping mandate is an issue we've discussed many times. It's an issue we brought to the attention of Parliament. It's a legal issue, so that issue can only be addressed through a legislative amendments to the Act. And therefore, this is work in progress. We are aware that after various entities made presentations to the Senate, the last Senate, there was a proposed bill to address a number of gaps in the constituting acts that were established to operationalize the Constitution. It's our hope that that bill will be finalized, discussed and finalized by the current Senate. And if that happens, then this issue of overlapping mandate will be addressed, because it is an issue that requires legislative intervention. And it's an issue that is not new. It's been a hindrance over time, and everyone is aware of it. So whether the current DCI boss is the former director of Internal Affairs Unit, if we are able to undertake the necessary legislative intervention, whatever office he holds is not the issue. The issue is the law that we have in place at the moment. Thank you. The other two will be taken by my colleague. All right. Thank you, Chair. To add on to what Chair has said with regard to possibility of amendment to the various statutes that are affected, NPS Act, IPOA Act, and Criminal Procedure Code, that it will go a long way. And in that, we also made a recommendation to Senate, if it is deemed appropriate by Parliament and the Executive to give IPOA prosecutorial powers, in that we do not have delays in addressing our matters. So as we seek intervention, as we seek to address Mr. Mwangi of Inoro, as we seek to address matters of overlap between ourselves, Internal Affairs Unit and DCI, insofar as a criminal investigation, especially where a police officer is concerned, then we should also include that to ensure that the authority is more effective. Nyakwara Jwang' mana kaka ineno mano twak mar riwruok ma ok mar piny owacho mano mar IPOA ma bende ong'ere kaka Independent Policing Oversight Authority. Ka bende gichiwo twak margi kanyo, ka bende nyaka sani moko kuom gigo ma bende giwacho ni gichung' motegno kod jatend piny Kenya William Ruto ewi lokruoge ma bende oseketo mano e migawo kata e sekta mar obila e pacho kae, mano moriwo nyaka wuoyo oko mano SSU mano bada migawo no mar okwach kicha e pacho kae. Ka nyaka sani moko kuom buche ma bende IPOA luwo. Par ni IPOA en riwruogno ma ok mar piny owacho ma bende kinde duto timo nonro ahinya ahinya to mago Kaluwore kod maundu ma ponono itimo kod obila e pacho kae kata nek ma aoyaye ma bende timore e pacho kae, ka moko kuom gigo ma bende nyaka sani giluwo otudore kod ringre 10 ma yande oyud e aora Mayala mano e kaunti ma Siaya. Nitiere ringre 13 ma yande oyud e aorano ma Tana, kaachiel kod jo-Kenya maderom 112 ma nyaka sani pok ong'e kama gintiere, ma bende wanyalo wacho ni gilal apoya nono, kaachiel kod timo nonro ewi obila ma bende nowacho kanyo ni kata ewi monj ma yande otimore e gwengego mag Turkana, kama bende ji 11 nowito ngimagi, mano moriwo nyaka obila 8. Magi weche ma bende IPOA luwo machiegni odiochieng' ma kawuono, ka ahinya ahinya to gitimo nonro ahinya ahinya to kotudore kod maundu ma bende itimo kod obila ma pacho kae. Jafwambo marwa Walter Nyambaga luwo machiegni chenro ma kamano kendo biro miyowa kuku kaachiel kod tiend weche e kinde ma bende pod oluwonwa chenro. Ka bende wach ma kamano podi wabiro keloni e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang' podi wantiere twak kae, ka bende antiere kae kod janon weche mag siasa mano Wilberforce Otieno. Ka podi wanono sirikand Hustler ahinya ahinya to nyaka gi sani ma bende waneno kosetiek da dhog jogo ma bende yande owal kaka jotend migepe e pacho kae, ka nyaka sani koro irito ripot ma bende ibiro chwal ne od bura, mano ripot ma bende ibiro chwal kanyo kod kamiti ma yande ochuogi ne dayo dho jotend migepe. In nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora minenowa, inyalo tudri kodwa e nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha wantiere live, iyudowa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Ka wadhi mbele kod twak marwa, we wakwong ane ichiw pachi kotudore kod nonro ma bende nyaka sani jo IPOA timo, ahinya ahinya mano kotudore kod obilago mag SSU ma bende nyaka sani iwacho ni itimonegi nonro kaluwore ni bad migawono mar obila osewach ni noyange kaka achiel kuom mago ma ponono ne miyo jo-Kenya kata ne sando jo-Kenya mathoth, gino ma bende iluongo kanyo kod dho ngere ni torture, kaeto bende moko kuomgi ninego e yore ma ok owinjore. In kaka janon weche mag siasa, wechegi ineno gi e yo machalo nade, Wilberforce? Joyce, watim mos ne joma osewito ngimagi. Ok en gima ber ahinya ka wawito jowa kaka mano timore Yala, iyudo ka ji onyum nyaka e aora. En wach malit ahinya. Koro aoro mos mara makende ne joma owito wedegi. Mar ariyo, ing'en units gi sama gibedo created, nitie bodies mang'eny mabedo involved. To yo maneno ka ker handle go no, ok ane ko handle go professionally gi dho jo ngere, nikech ng'en security, arita kwe mar piny e gima duong'. Ok dong' wabed kata kama ineno wabede ni ka arita warach. Koro sama idwa handle security mar piny, awinjo aparo no an ong'ino ka jalony mar security. To aparo no winjo bed ni itime e yo ma ok mag drama. Nikech sama iwacho ni nitie jomomaki, koro idwa nyisa ni jatend piny manokalo chande en noko en competent mar timo gigi. Ineno ka jatend DCI kaka noneno ka ker masani oketo muma piny to ndiko oboke ni en owe tich. To ineno Joyce, security mar DCI is very sensitive. Owinjo wapenjre kama wantie ni to ang'o momiyo jatend DCI resign immediately. Tiyudo ka seche ka jatend polise ma bi iluongo ni IG bende owacho ni en koro dende lit, owe tich. Tiyudo ka gik mang'eny osetimore. Ker ochamo muma, okawo okelo lokruok mang'eny e polis ka. Ting'e ni ker en jasiasa. Samoro koro otimo ma waluonge ni drama, to odwa no serve interest ne gi jogene mamoko. Odwa no demote jomoko, jomoko riembe tich, jomoko bed promoted. Koro pacha kaka Wilberforce aparo ni owinjo time e yo moro maber mo consult other bodies mo related mar related gi wach mar ang'ono wach mar security to kotime man solo mano ema nya winjo ka josiasa madongo machalo Tinga gini ywak ni ng'ani nyalo bedo gi tim moro mar dictatorship cha ka ok watang' nikech ng'eny joma odil go joma ochung' ne intelligence mar Kenya koro kama ntiere aneno ka ok odhi maber. Owinjo time e yo moro ma o involve all the bodies concerned. To bende iparo ni riwruok ma ok mar piny owacho mano mar IPOA nyalo timo nonro margi e yo makare ma adier adiera obila ma ponono oyud kod ketho mar ponono nego jokenya e yore ma ok owinjore kata ponono timo maundu moro amora ne jakenya e yo ma ok owinjore omakne gi chik makare ma wane ka adier adiera otim nonro motwe obila makare pacho kae bobedo ranyisi ponono ne jowete maggi. Kama nitie ok ane ka nonro moro malong'o idhi tim. Gimomiyo awacho kamano, iparo ka IT IBC expert no onegi. Naneno IPOA ka wacho wechegi. Wadwaro ni polis otim nonro, polis watimo nonro, nyaka kawuono pok aneno feedback. Maybe un jo fwambo kod keyo un go. To an kama bede kaka Wilberforce pok aneno. Nyo winjo ni jo India moko ariyo tho. Sani bo nyiswa kaka itimo investigation. To mondo ang' nyiswa ni corporal ng'ane ng'ane, constable ng'ane ng'ane, inspector ng'ane ng'ane ema nyo onego jogi onge. To gin bende gin dhano kaluwore iwinjo ka ng'ato owacho twak kanyo ochiwo twak kanyo ni jogo ma gitimo ne nonro bende gin mano obila matiende ponono gin bende ponono gin dhano luongo nying ng'ato kata nyalo bedo negi matek kose ang'o matimore? Nonro kaka ma dwaro gimiluongo ni political goodwill. Political goodwill en ni ere kaka idwa mano emomiyo anyisi ni mondo tim nonro ma wayud gi wayud wabed gi accurate feedback en ni nyaka all bodies independent kata mag sirikal gi obed together to giwacho ni ma e yo ma koro wadwa luwo wadwa ni watiek en gima unfortunate mondo jowa otho athoa oya iyudo ka ng'ato no odonjo oket tichak iwinjo noyude e forest to osebedo ka timore iparo kata wuoyi manotho e ofis ker deputy president machon ing'eni wachno bende otim mani otim mani political statements emomiwa un kaka jofwambo ubedo addressed to gigo odhi olal manono. Koro aparo ni owinjo bed ni joma experts ma osomo weche mag security owinjo bed ni bedo put to task with gimiluongo ni political goodwill nikech ineno kata changes matimore ka DCI gi itimo gi gi ker gimomiyo otimo gi ong'eyo nikech en jasiasa. Koro aparo ni gigo owinjo bed ni itimo gi gi professionals kata ka koro gidwa loko chik gidwa loko jotelo mag DCI gidwa ni internal ma aneno ka internal affairs concern mar DCI mama cha address Kaka jatend migawo mar arita mano Kithure Kindiki ponono en tich mane marite ahinya ahinya to ineno ni piny Kenya obedo kod arita makare jo Kenya obedo gadiera ni antiere kod arita makare obila ema onego bed ni rita no obila ok onego bed ni ema ponono chocho ratiro mara. Ngire Kindiki en ng'ama osomo mariek ahinya. En okil kamaloka ma national kendo international. Ninene ka nodhi nyaka Hague. En ng'ama competent. Kendo an gi chir ni odhi tiyo maber. In fact, e team no tete te anyalo yudo ji moko adek ang'wen Gin jomage ma pod iketo geno kuomgi? Ma ng'eyo ni nyalo tiyo maber. Ng'ato kaka Ngire Kindiki en ng'ama osetiyo. Kendo eto en kode gadieri nikech ing'en Dr. Matiang'i wuok to professor donjo ka. Ineno gima nyo otiyo maber as much as ni weche mamoko mag nek gi pod timore lakini nyo kelo a lot of sanity ka police. Koro Ngire be kadonjo an kode gi yie kendo an kode gadier ni odhi tiyo. Odhi tiyo with a lot of professionalism. Koro en an kode gadieri ni task ahead of him to odhi tiyo maber. Ng'ama kendo aneno ka nyalo tiyo maber en IT Owalo. Ing'eno nagi en ng'at mosomo kendo en ng'at mong'e gima timo. Kendo en kokete kacha To ng'eyo ni mae gima dwaro. Koro ing'e ni gima kendo chanda en ni ng'acho ong'eyo en a serious strategist motimo management kamoro amora. Koro ng'en ka bende ok odhi o serve interest mar the boss. Inyalo bedo IT expert mi ong'eyo everything to en toothless. Oonge lake. Onge gimoro amora monyalo. Ya, en koro obedo driven kaka remote, ifinye, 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 tim ma, tim ma. Koro mago are few people e nominees kacha maneno ka nyalo tiyo maber. Ya, to gima nadwa nanyisa jopiny en ni mess osebedo. Kizungu wacho ni en fuwo ywak kisepuko pi. Ok inyal jowe. Kama koro wasegike en ni nyaka wabed e bwo ker manyo oyier bang' higni 5. Koro bang' higni 5 wan kaka oganda Luo owinjo bed ni waparo ni tang'o ma wadhi timo kaka joluo. Sani kaka joluo koro owinjo wamany ni jowa manyo wayiero mwalo kocha ka dhi konyowa gang'o. Gavana ma Kisumo Ngire Nyong'o dhi timo ne jopiny ang'o? Nikech waonge table mar nominees ka. Gima IT dhi konyo go mama wa dala kucha is very minimal. Ja boda boda moro kata mama mboga moro man Migori town kacha chande. Ng'ama nyalo konye en Dr. Ochila Yako. Ogero ne chiro kucho maber kodhi to enabling environment mar timo ohande no. Mago e gik ma koro wa expect. To gimoro ni gima wadhi geno e Hustler narrative ka inyalo yudo kata nikech ng'en Hustler narrative en giwacho ni koro gidhi kele funds. To ginyisi ni funds ni bende ok en gir nono, nyaka ichule. Koro idhier ni to ng'ama idhi mi Hustler fund ni. Inyalo miye joma nyo ogone koro kaka hustlers ka. Koro kama wantie kaka joluo en ni wadog e odwa, wang'i ni to odwa ni ang'o manitie ma wanyalo chamo nyaka kej jo hustlers ni rum. Aneno ka sa marwa manomiwa oserumo Wilberforce. Dagombo mar mondo mi ichiw wachni mogik ka wachopo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Kaluwore ni wan mana kod thuolo matin kende. Erokamano Joyce, gima adwa nawach on a nutshell en ni awinjo ka jothurwa wacho ni ni dholuo wacho ni itero nyiso ni ka ng'ato tho titero chiege. Jo awinjo ka wacho ni koro Raila Agwambo chuny piny ni mondo koro retire, ni mondo owe siasa ne brokers. Ok abi luongo nying gi. Raila ne ok ng'ato tero kucho ni mondo obed jasiasa, nodhi kende. En o retire kohero. Brokers modwa timonwa broking mondo oterwa ka hustlers ka, gin koro nyaka wa reject gi kaka joluo. Wadwaro jok ma serious ma bro take wa way mbele. Kama nyo, namiyo achiwo example gi Ngire Matiang'i gi Ngire Kindiki. Nyiso ni wadwaro ng'at ma ka tinga wuok to tinga no ema nyisowa ni wuoyi ni koro timore nade? Oromo nyalo tero oganda to the next level. Ok wadwar ng'ama hook wa. Jaluo ng'ama janyasi mok nyal bedo hooked. Ni wadhi adhiya uru kama idhi miwa Hustler Fund. Hustler Fund no en ang'o? Koro gima nyalo wewa godo oganda okinyi ma kawuono en ni nyaka waket jotendwa manyo wayiero to task. Walo kod kuo manyo timore e counties wa ma kaluo koro nyaka rum mondo wager thurwa. Kama ae North Kanyamkago. Kata stima onge Joyce. Yo maber ema nya neno ka bet mbunge ma kucho cho gi MCA nyotiyo matin to wadwaro kacha koro gikete osiptal tiyo. Wadwaro ni pi mine yudo wach mar omo pi gi mbugnu norumo. Yudo ka dayo motiyo ting'o kube wiye ni omo pi. Mage ma gik ma koro wadwaro ni jotendwa manyo wayiero thurwa kucho otimne jopiny. Kaka mano to ago erokamano ahinya Joyce. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi okinyi ma kawuono mar mondo mi wabed kod twak ahinya ahinya to mano mar nono sirikanda Hustler. Nyakora Ramogi Ojwang' de wagombo ahinya dhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono mak mana naneno ka sa marwa manomiwa oserumo. Moko kuomu bende aneno ka otudore kodwa e Facebook kacha. Ote thoth ahinya, kata kamano ok anyal somo ote duto ma bende uoronwa. Anyalo mana somo ote achiel kende mar Suzy Nyarotieno Kamboka. Owacho ni onenowa e yo makare. Owacho ni en Nyaseme min Brenda kowuok Kisumu Nyalenda. Owacho ni en mama mboga. Kodonjo e twak, owacho ni en gi pache en kama sirikand Hustler ne kampen kawacho ni gidhi keto maino gi e konyo dongruok mar mama mboga gi jo bodaboda. To wacho ni nyoro nowinjo ka ker wacho ni okwayo jo Kenya duto mondo ochul osuru. Koro wacho ni ere kaka okonyo sekta gi kaka mare mar mama mboga. Owacho ni ka bende pod idwaro ni gichul osuru. Owacho ni en nyaka koro wati matek, chandruok oriwowa ji te sani nyaka jok mane sirikal. Owacho ni joma nitiere e sirikal gi jogo maonge e sirikal duto chandruok oriwo ji duto. Kata kamano, nyakwar Ramogi Ajwang' med mana oronwa ote mari. Eric Omondi bende wacho kanyo ni awacho ni Hustler Movement, owacho kanyo ni sirikal mong'eyo ber mar jadhier. Mago mana ote kata pach joneno magwa ma bende ne nenowa kokalo e Facebook kacha. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro marwa nyaka ne wachak saa 12 mar okinyi nyaka sani aneno kochiegni molo kanyo saa 5 mar onyango. Elo nyawadwa Cleophas Oluoch gi jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni yo makare. Akwayo ni mar mondo mi ibeda kod odiochieng' makare. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.